Moko ma ok ong'e bang' rawere maromo ang'wen mane osebedo ka olal kuom thuolo mar jumbe ariyo owe thuolo ka kata kamano rawere mamoko ariyo to pod ok ong'e kama nitiere. E boma ma Embu, anyuola mar Billy Mwangi onyiso mor margi bang' yudo fuong'ruok kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikadhoe ka gimanyo wuodgi ma jokedo ne ratiro mag oganda dwaro mondo mi owe thuolo rawere ariyo modong'. Gikone to rawere ang'wen mane ondhi gi jomoko ma ok ong'e wi tiyo gi mbui mar X e kwedo kit telo ma jatend piny Kenya William Ruto ka gitiyo gi tipo moko ma olosi e mbui owe thuolo. Billy Mwangi mane ondhi e boma ma Embu tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho owe thuolo okinyi ma kawuono kendo koro en pacho kod anyuola mare. Billy ne ondhi e kinde mane oriko dhi liedo kama ne ondhiye gi jomoko ang'wen manoumo wengegi. Anyuola mare onyiso mor margi e kinde mane ochopo pacho, kata kamano ne giringo kode e kar thieth mondo mi timne nonro ponono ni en kod hinyruok moro amora. Tumefurahi na bibi yangu furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Let us stay with the boy. We watch him, but the boy is okay. Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mom, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kupatikana kwa Billy Mwangi, na pia ni shukuru wananchi wa Embu kwa sababu tumepiga kelele mpaka ikasikika na ikaweza ya kwamba tumempata Billy akiwa hai. Familia mar Bernard Kavuli mane ondhi Ngong tarik 22 dwe mokadho bende oyango ni wuodgi oyudre e gwenge ma Moi's Bridge, kaunti ma Uasin Gishu okinyi ma kawuono. Kavuli ma en japuonjre ma Mount Kenya University bende ne ondhi gi jomoko ang'wen manoumo wengegi e kar dak ma Ngong. Anyuola mar Peter Muteti mane ondhi e gwenge mag Uthiru tarik 21 dwe mokadho bende oyango ni owe thuolo mak mana ni pod en kod dang'ni mar paro. Muteti ne ondhi e kar dak ma Uthiru gi jomoko ang'wen ma ok ong'e mane osoye nyamburko moro kendo lal kode bang' yudo ote moko mabuogo ngimane. Bang' keto tipo jatend piny e mbui, tipo mane oduogo rucho oko. Rooney Kibet mane ondhi kanyakla kod owadgi Kibet Bull owe thuolo ka kata kamano kia kama owadgi Kibet Bull nitiere. Huma mar Kibet Bull nolandore e mbui tok kane okewo machienglo moko mag kwedo jatend piny William Ruto e mbui. Rawere ang'wen go owe thuolo tok doho golo chik mondo mi owe thuolo rawere auchiel mane ondhi kendo nyiso Inspector General mar obila Douglas Kanja mondo mi ochwalgi e doho jumani. Magi timore bang' jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e kaunti ma Homa Bay wacho ni piny owacho biro chungo ndicho mar rawere ka kata kamano ne okwayo jonyuol mondo mi one ni nyithindgi obedo kod luor. Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Bang' weyo thuolo rawere ang'wen go, riwruoge makedo ratich oganda dwaro mondo mi we thuolo rawere ariyo ma odong' mapok oyudi motelo ne ng'anyo manochan bang'e tich ariyo makiny. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza oramo ni piny owacho ong'eyo adiera mag rawere ma indhiyo to ilalgo meru e pacho ka. Jood burago koro kwayo jatend piny William Ruto mondo ochop singo mane omiyo jo Kenya tok kawo telo ni obiro tieko weche mag ndhicho e pacho ka. E seche gogogo, bad migawo mochung' ne obila e pacho ka oyango ni okwach kich osechako timo nonro ewi buche duto mag rawere ma ondhi. E seche ma buche mag ndhicho gi lal meru kod rawere otimo newa e pacho ka, moko kuom jotelo motenore korka sirikal koro oyudo chir mar wuok oko motegno ka gilero ni sirikal ong'eyo jogo mandhiyo jo Kenya. Koloso e kanisa mar AIPCA Kinamba, jaod bura ma Naivasha Jane Kihara koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oduok penjo ewi ndhicho mitemo gi apisas mag arita kwe ma giwacho ni dwa miyo jo Kenya luoro mar kwedo gigo ma sirikal timo ma ok dhi kare. Watoto wetu wawache kuuawa kiholela. Hiyo katuni anachora ni ile mnasema content creation. Akikucreate, tumecreate ya Moi, tulicreate ya Kibaki, Eh? Tulicreate ya Uhuru na hakuna yule aliuawa, aliua watoto. You cannot tell us that the police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Kihara bende okwedo weche mane jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa owacho ni jokenya ndhiyore kendgi mar ketho nying sirikal. Ulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wa with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Jaod bura ma Gilgil Martha Wangari to korka kore bende okwedo weche mag ndhicho kowacho ni piny Kenya nigi chike ma owinjo lu kapo ni ng'ato okoso ma ok ndhiyo gi lal miru gi ng'ato. Kama mtu amekosea ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane, sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani hajui mtoto wake ako wapi for a month, hauwezi kuwa na amani. Nao judiciary wafanye yao. Bende onyiso jatend piny William Ruto mondo ochop singo mane omiyo jokenya mar tieko weche mag ndhicho, ka bende okwayo kanisa mondo kik ling' ewi weche mag telo marach kod ndhicho. Na vile president ameambia watu kwamba hizi abductions zitaisha, tunatumai zitaisha, sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Hiyo si haki, musi give up na nchi yetu. Vile mumeombea viongozi hapa, hata sasa musichoke. Korka kore, bad migawo mar obila ogolo milome ka giwacho ni okwach kich timo nonro ewi buche duto mag ndhicho ka buche mathoth nitiere e doho. Bende gichiwo ler ewi achiel kuom rawere mane ondhi ma owe thuolo kawuono ka gilero ni Bernard Kavuli mane ogo lipot mar lal mare e tesend obila ma Ngong' ne ochiwore owuon kawuono e tesend obila ma Moi's Bridge kendo okonyo e timo nonro. Bende gisingo ni gibiro tudore kod rawere moko mane ondhi ma owe thuolo kawuono ma gin Billy Mwangi, Rooney Kibet kod Peter Muteti mondo gikonyre kod obila e timo nonro. Ma biro e kinde ma rowere 4 mane ondhi owe thuolo ka 2 mamoko to pok oyud ndachgi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jumbe bura mokalo, moko kuom josiasa machiegni kod jatend piny William Ruto osebedo ka goyo poro mar pako sirikal kata odoko ni oganda jo Kenya to ywak. Jaod bura Matiati mano William Kamket ne onyiso Ruto mondo odin ite ne ywak mag jopiny ewi lal mag rawere makwedo sirikal kawacho ni Ruto nyalo telo mohewo higni 10. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, moko kuom josiasago wuok nyaka e duond bura mar ODM. Dibed ni siasa mag goyo poro ne jatend piny kata piny rach duogo kose? Watu waache kiburi. Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili, na hakuna rais nusu-nusu. Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Na wakicheza, rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kwamba manufacture rais akae 24. Mae e kwaya mar pako kendo kweyo chuny jatend piny William Ruto kod josiasa machiegni kode e kinde ma oganda jo Kenya to ywak ewi midhiero ma sirikal mar Kenya Kwanza opong'ogo korgi. Kata odoko ni jodongo kod mine winjo lit ewi lal mar nyithindgi e yo ma ok ong'ere e lwet joma sirikal otamore yango kata ong'eyo, jotelo mane jopiny oyiero mar kedo ne ratichgi ema koro goyo ajawa mar pako sirikal e kinde ma onego gichung' kod jopiny kendo nyiso sirikal adier. Dibed ni kwaya mag wero kendo pako jatend piny duogo pacho kae kose? Magi gin jok ma goyo agoyo poro ni jatelo ma ok giparo ni gima gigoni oporo ni en gima ber ni jok ma gitelo ni kose ok en gima ber. Koro mae osebedo kadhi nyime chakre ndalo Moi, to norume kidogo ndalo mane Kenya Kibaki okawo telo, nodok piny. To koro sani waneno ka kendo koro medore. Kwaya margi, josiasa go kotelne kod jaod bura Matiati William Kamket kod nyawadgi ma Kapseret Oscar Sudi osebedo ka thieno ne jopiny ni jatend piny William Ruto idhi yiero kendo e yiero mar 2027 ka bende gibuogo ni onyalo tiyo mohewo higni 10 ma katiba oyango. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni magi gin ranyisi ni jatend piny William Ruto kod kweth mare oseywayo ng'ich ewi yiero mar 2027. Those comments are coming from a place of fear. Now they're afraid that time has run out. They know the government is extremely unpopular. They can't see anything in the horizon that they can do to reverse the fortunes of the government in 2027. Kioni wacho ni weche mag William Kamket, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah kod Junet Mohammed nyalo bedo ranyisi ni sirikal chano rocho duoko mag yiero mar tend piny mar 2027, wach ma Edwin Sifuna wacho ni ok bi nyalore wang'ni. It is also part of a clear indication on their determination to rig elections. And that is what we need to be careful about. We need to make sure that we now also prepare. Kenyans have decided this system is a no system. The strength of our constitution to defend itself. Nobody can stand somewhere and tell us they will manufacture another president for 24 years. It will not happen. Honorable Kamket should be told. It will not happen. This is not 1980. This is not the generation that they used to sell fear to. Wach machielo ma osemako dho ji mathoth en ni moko kuom josiasa mag ODM kod oganda Luo ema sani wero tend William Ruto moloyo kata josiasa mag UDA. Wadwa ni wajumbewa moseyie ni gidwa support sirikal mar migosi William Ruto. Inyalo support to ok tami wacho gima rach nikech parliament oket mondo ong'i excesses manyalo bet ni executive nitiere go. Koro mer moro kik wuogi ni wira ma koro wan gi osiep moro matin kaka jo ODM gi sirikal mit koro wiwa wil ni suffering mar jowa noserumo nikech osiep koro nodonjo. Nitiere yieruok ni duogo mar siasa mag goyo oporo ne jatend piny kata e kinde ma jopiny winjo matek nyalo duoko piny Kenya e telo mar mudho kod agoko mar duond bura mar KANU. Higni 33 bang' chuny oganda jo Kenya jony kod kwaya mag pako jatend piny kata e kinde ma piny Kenya ochomo e bugo, kwaya maketgi mago kendo osieko e bwo jatend piny William Ruto. E bwo jatend piny machon mosenindo Daniel Toroitich arap Moi, kwaya makamago ne otelne kod Mulu Mutisia, Oloo Aringo kod JJ Kamodho. E kindeni, kwaya no otelne kod Junet Mohammed, Kimani Ichung'wah kod Oscar Sudi. Dibed ni mae tie ngero ni jotugo gin maka maka to lewni ema giloko kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Doho ma Kapsabet ochiko obila mondo odhi mbele gi dinone mane en MCA machon mogwel ma Kisumu mitudo gi nek mar jal moro e gwenge mag Chemase. Karen Amuga nochopo mbele jang'ad buche Kibet Sambu kama notude gi nek no ka bende wachore ni fuondi moko mag dend jalno ne onge. Karen ibiro med dinne nyaka tarik 10 dweni ka obila mag okwach kich medo nono ka dibed ni nitiere ohand uso fuondi mag dhano kaluwore kod nek mane otimore Chemase. Bring him straight to court, they let me, right? As you can see, even our friends from the media. Hereby allow the presented motion and grant the high-ho applicant 4 more days to hold the respondent at Kapsabet Police Station for purposes of facilitation and completion of investigations into the subject matter. Additionally, the respondent is hereby accordingly ordered to be escorted to Kapsabet County Referral Hospital for her mental assessment. Mention on 10th January for further orders and for closure of this motion. Sirikal onyono kar tiende ni ikruok ni kare ne somo mar jo grade 9 ma en grade manyien moting'o jopuonjre mokwongo manochako lai mar CBC. Kaluwore kod migawo mar somo, nyaka sani kilese 14,000 oseikore ma odong' 2,000 biro rumo machiegni ni. To kaka Sifros Okinda lero, limbe e moko kuom skunde nyiso ni kata obedo ni skunde moko ni kama ber, Moko kuomgi pod ibiro medo rito kuom thuolo malach mondo jopuonjre oyud lwasi makare mar somo. Odiochieng' mokwongo mar chakruok mar tam mokwongo mar higa mar 2025. Ma bende e odiochieng' mokwongo ma piny Kenya bedo kod jopuonjre e gred 9 e bwo lai mar somo mar CBC. Jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba kod jagoro mongirore e migawono Belio Kipsang nolimo skunde mopogore mar nono ikruok margi ne jo gred 9. We are almost over 90% of the construction, so we came round to confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going round to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. Kipsang nolimo skund primar ma Thika Road e boma ma Nairobi ma nyaka sani onge kata klas achiel mar jo gred 9 ma oseikore. Skunde ma pod onge klese kaka ma ijiwo mondo omany yo mar tiyo kod klese ma gin godo e neno ni onge japuonjre mokoso somo e wi rem ma pod nitiere. In some places where we have large classrooms, we shall consolidate some classes so that as much as they are bigger, they will be able to learn within this short time. In some places, as I said, if we must do a mass shift where when there is a class that is on outdoor activities, another one will be optimizing on the resources. Skund primar ma Murema ma bende nitiere kaunti ma Nairobi to kata kamano nyiso picha mopogore kama klese 9 oseger kod sirikal ka 5 kuomgi biro ti godo gi jo gred 9. Nyaka sani migawo mar somo e tudruok kod agulu mar NGCDF osegero klese 14,000 gi singo ni klese 2,000 modong' biro rumo e thuolo machuok mabiro. So far, CDF has done for us 3,000 classrooms which are ready and available for use. There are still another 2,000 at various levels of development. We at the Ministry of Education, as at this morning, we have done 10,500 classrooms ready out of the 11,000 that we were to do. And by end of, within the next 5-6 days, we should have concluded our 11,000 classrooms. Kata obedo ni sirikal onyono kar tiende ni mana klese 3,500 kende emodong', wuoth e skunde nyiso ni rem pod nitiere mar neno ni somo mar gred 9 ma ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono odhi e yo makare. Ne Ramogi TV e skund primar mar Murema, nyinga Simfros Okinda. Jonyuol e kaunti ma Kisumu kod Kakamega ywago pek mar ngima e kinde ma giiko nyithindgi mondo odog e skul e tam mokwongo ma higani. Giwacho ni nengo mag gik dok skul omedore ahinya. Veronica Arogo miyowa ler mathoth kowuok Kisumu. En odiochieng' mokwongo mar yawo skul e higani. Kata kamano, nyithindo mathoth ok dhi chopo e skul nikech pek mar ngima. Jonyuol e kaunti ma Kisumu kod Kakamega ywago ridruok mar ngima ma giwacho ni nyaka sani osemono gi chwalo nyithindgi e skul. Buge sani nyocha iuso 100, sani buge 129, page 200. Kidhi ng'iyo rim, rim nyocha en 500, sani rim en 750. Koro gimedo 250. Koro e seche ma nyithindo dhi e skul ema iyudo kimede gigi. Koro wawinjo matek. Nimetafuta vitabu from last month to date mpaka hata hapa nimetafuta vitabu za standard 3 hakuna hata moja. Kendo transport omedore. Koro wakwayo sirikal mar Kenya mondo okonye nyithindo, okony jonyuol gi nyithindo mondo gik moko obed mayot. Jous buge e kaunti ma Kakamega ywago nok mag buge ma sirikal nyicho singo mar chwalo somo e higani. Ile books mpya government amesema publish takane publish kwa 2025, hiyo vitabu haipatikani. Ile inapatikana last year tulikuwa nauza 400, same books mara hii imekuwa 800, 900 something. So imekuwa almost double price. Na ile old books tuko nayo government amekubaliana na hawa atakane change kwa kila booksellers ama atakane badilishe, lakini hakuna supplier amekubali kuchange hiyo vitabu. Sasa bado tuko nayo ile ya zamani tunauza same. Sasa hiyo italetea shida kwa wazazi. Jonyuol mane otero nyithindgi e skul komachielo to ywak ni jopuonj oketogi matek e wach chulo omenda, kendo kata sirikal odeko mar chwalo omenda mag konyo somo e skunde ma pacho ka. Atero nyathi e skul kawuono gokinyi, jopuonj obedo e dhoot ni kionge pesa to duog ang'o? Duogi nyathini. Ngima no wawinjo koingowa en ngima mapek kabisa. Nayiero president mondo otina to kelna pesa mondo awinj maber. Mano gimomiyo nayiero president. Skunde moko bende nyaka sani pok otieko gedo mag klas mag grade 9. Hatuna darasa za kutosha ambazo watoto wa grade 9 wataingia wakae, na pia ukosefu wa walimu. Walimu ni wachache sana. Walimu wawili ama mwalimu mmoja kwa darasa haitamsaidia mtoto. Komachielo, jonyuol moko to kwayo jotendgi mondo ochwalnegi basari mag siro somb nyithindo. Wasemanyo basari, wakia ni iyude nade, i apply to ok iyude. Wakwa ni mondo gikonywa gi basari mondo watergo nyithindo skul. Mjumbe Otiende Amolo odoge chien ong'e ni to basari mar Rarieda ichiwe nang'o? Nikech an sani ago kura pile to nyithinda kodhi e form four nyithindo ariyo pok anwang'o basari nyaka kawuono. Kata bed ni sirikal osegolo singo mar bero lai mar somo e pacho kae, jopiny medo kwayo sirikal mondo ombeke tol mar ngima eka chwalo nyithindo e skul obednegi mayot. Arogo Veronica, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono, to mana kaka anyisi ni wantiere kod chenro ma iye lach okinyi ma kawuono. Nyawadwa Cleophas Oluocha bende osechopo e studio ka okinyi ma kawuono. Oyawore Cleophas Oluoch, kendo happy new year. Ang'e ni mae mokwongo ma warade chenro mar Rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Ichiew nade? To gazet wacho nang'o? Nikech ang'eyo ni bang' ma ibobedo ka itayo nonro mar gazet. Cleophas. Joyce, erokamano ahinya kendo happy new year kamoro amora ma intiere. Ang'e ni isebedo kanyo ka iluwo bende gik mathoth ma sigana matimore Ramogi TV. Amor mar bedo kodi bende okinyi ma kawuono kendo chenro mar Rupiny odhi nyime. Holiday obedo nade kodi? An mar obedo machuok ahinya. Asetieko kendo asemana duogo kar kae. Kata kamano napora mana e kaunti ma Kisumu matin tawuok maduogo. Ochal nade kori? Mara bende obedo makare, anyalo wacho ni mara bende ne chuok ahinya. Tiwacho ni gima chuok iweyo mana gi mitne, wabobedo kod thuolo machielo mar mondo mi waywe. An be mara nobedo makare, nabayo Kisumo mana matin tachako aduogo mana buore ka. Kaluwore ni wabayo mana matin, kata kamano wang'e ni Kisumo ichamo ngege. Ngege nachamo, ating'o nyaka moko, mak mana ni joneno kik penja ni nikanye, noserumo Cleophas. Iwacho ni rumo kitam. Rumo koth gik moko. Mano okinyi ma kawuono bende amor mar chopo kar ka e gazet kawuono ka waiko weche mathoth ni mar to gazet aranyo kod twak mokwongo to gima dhi lose bende gin weche mag ndichogi. Nondhigi to wegi gi ng'a? Mano e penjo maduong' mipenjo kar ka. To e kinde ma gigi bende timore sani en ang'o mabedo ka jopuonjre kadhe midhiero gi gin mage? Ka sani wacho nitie jotelo malal kod omenda mago mag basari. Gibende gin mag NGCDF koso gin basari mage? Wan kod report ma kamano bende mwadhi bedo kae ka warango e gazet mar Daily Nation e ite mar 8. E kinde ma sikunde oseyaw kendo gidhi nyime, ang' obed ka bende ka warango ne chal mar somo bende ka waluwo mana gazet mantiere kar ka achiel kachiel. Nitie weche mamoko bende mantiere e gazet ka moting'o weche mag tuke kaachiel koda ka moko bende ma ponono piny Kenya osesomo kawuok kuom monj mosetim e kinde mokalo. To ahinya e gazet mar Daily Nation toke kanyo ondik kar kanyo weche mag monj mag jonjore mag Al-Shabaab ma bende osebedo kae ka monjo wacho ni kuonde mag tongona kata duke madongo kata kuonde madongo dongo pacho kae. Ang'e ni nitie mar Dusit kaachiel koda ka mano mar Westgate. Gidhi biro e yo machal nade? Mago nitie kar ka kiyango ni nitie jotendgi ma bende wacho ni nonegi kanyo ka gima dhi mbele sani wacho ni mano en US Africa Command wacho ni jotelo mago mag Al-Shabaab mago mane omonjo Westgate kod Dusit ne onegi. Adieri mar wach nitiere kama chal nade? Duogo kod mano e gazet ka nitiere ka kod jafwambo Eric Okeyo Kizito. Koro Nyakwar Ramogi Ojwang' kik idhi mabor Joyce. Aya, Nyakwar Ramogi Ojwang' winjo mago duto. Cleophas Oluoch kaachiel kod Eric Okeyo Kizito biro bedo ka lidho ni gazet mar mondo mi gimiyi siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Kata kamano yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e tibiro bedo ka iyudo nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma E chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyako Ramogi Jwang' machiegni wantiere kar ka okinyi majaber ma tarik 7 dwe mar 1 higa mar 2025 mabiro ntiere kar kae en geno mar adichiel makare kamoro amora ma intiere itimo tijegi ma pile ka pile kendo kuom ng'uono mar Nyasaye waneno odiochieng' ma kawuono kendo wasudo mana kode achiel kachiel kamoro amora ma intiere bed koda kae nyaka giko. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Wachako sani ka wadhi nyime gi chenro mar upiny nonro ma gazet ka warango gazet ma kawuono an kaka kod Eric Okeyo Kizito oyawre kendo machiegni. Happy New Year. Happy New Year Cleophas. En higa manyien. Iwacho ni higa mar 2025 ochakore kendo en kinde ma koro oganda tung' piny gi piny koro kawo kalam gotas maler gindiko godo gigo ma gidwaro mar mondo mi gitim, gigo ma gigeno mar mondo mi ochopnegi kare. Koro ng'ato bende dok chien ng'iyo ni to mano keto higa mokalo bende ochopo, to gin ang'o mano miyo ok gichopo. Koro en mana kamano. Cleophas, wapar niya nyasi nobedo ka gi kacha higa mokalo kata higa manyien wan kod nyasi madabedo ka gi kacha, nyombo ng'eny, arus ng'eny, to koro kama wakwayo en jokata. Jokata koro we keto afuoto wuon pi, mano watermelon maduong' ahinya e san. San wadwaro ni obed e ring'o kod kuon. Afuoto wuon pi ginya keto kata e san moro, wanya ting'o sende ariyo pi to wadhi e wuothwa. Kasto pi to gimi ji te, soda ema ginya miyo jo Nairobi. Erokamano. Kenya jogo otimi nade e holiday? Wacho ni mako mako lweny kod jo afuoto kod jo kata kama gintiere gi asubuhi machalo kama. Nyakwar mag jang weche thoth ahinya man go kar ka. Yiena mondo warangane ite mokwongo gazet mar Daily Nation ma bende wadwa chako kar kae. Kaeto bang'e wakoni ma waluwo ka walidhune alidha mondo wabed kodgi kaachiel kachiel ma wantiere godo kar ka nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wakoni ni gin to gin mage. Kizito, penjo maduong' mipenjo kar ka momi pek e ite mar 4, 5, 6 nyaka 7 en ni jok ma jomage mawe jogi ma gintiere jarawera ma yangore ka ni ne ondhi ka koro sani giyudore ng'ama wegi thuolo. Nyaka nyoro gotieno nitie jal miluongo ka ni Gideon Kibet kata Kibet Bull ma bende owacho ni en owe Luanda Vihiga County. Odhi omielo disco matanga nyaka saa 12 gokinyi to odhi okawo ticket ma koro okele otieno entiere Nakuru. Mano kama ne entiere odhiambo manyoro. To penjo mantie kae en ni ng'ama wegi? Ma e penjo mantiere kae. Iwuon ang'o momiyo sigendni gi duto mantiere ka mwaluwo ma ntiere ka kendo omiye pek en e ite mokwongo ni kendo ite 4 mantiere iye ka bende orange. Cleophas, mano e penjo maduong' ahinya ma bende koro ipenjo. Jopiny penjo ni to en ng'ano ma weyo jogi. Iwacho ni e kok jondhicho. Jogi ne ondhigi ma gin rowere 5 kanyo ma bende koro ne oriwre kod anyuola margi. Miwacho ni anyuola margi koro ni kod gino manya miyo gibuonji ka koro giyudo anyuola gi mane ondhi gi jogo ma pok oyangre to gin ng'a giri mane ondhiyogi. Cleophas, mae nomiyo ng'ur kod achiedhna nobedo e pacho kae. Ka jopiny ng'ur ma ng'anyo bende nwaneno ka noket kacha mar sundo jogo mane omako jogi mar mondo mi owegi thuolo. Ma bende nwaneno siasa ni ba koro ne gore nyaka paw siasa kae. Ka koro josiasa mopogore opogore nitiere moko mane seyo rowere ni gin magimiyo ndhicho ma kama nitiere, to bende nitie moko ma bende koro ne seyo piny owacho kuom ndhicho ma ka gi kacha cha Cleophas. Ma bende iwacho niya nyaka gie sani pok ofwenyore ni to en ng'ama timo ga timni. Kata king'iyo kata ndhicho manotimre higa mar 2022 kama ne nitiere raia mag India moko 2 manobiro kinde mag campaign mane iwacho ni ne nitiere kweth mar William Ruto kinde manodwaro telo ma pacho ka nondhigi ma bende ka noseyudo telo ne odhi moketo aput moro mar mondo mi otim nonro mondo oyang ane to ang'o manotimre. Koro nyaka sani pok ong'e ni to en ng'a mandhiyoga. Waneno kata kinde mane ng'anyo nitiere mane rowere mane keto piny owacho tesre kane gipingo paro mar omenda. Nwaneno moko ka nondhi, moko bende Cleophas noyud ka oneg kendo owit kuonde ma otimo pi kata kuonde mathidhia. Koro penjo nitiere mathoth, en ng'a matimo timni? Nikech nitiere nyaka tipo magolo kaka indhiyogi to suchgi be ok wuog maber, koro en ng'a? Piny owacho nitie kod gigo ma nyalo keto makare matim nonro mwayud ni en ng'a. Koro sani gima wan go en seyo ma ka gi kacha. Jogo maketo piny owacho tesre seyo piny owacho. Jogo ma bende siro piny owacho bende koro uneno ka jogo maketo piny owacho tesre ma giseyo. Nwaneno jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kaachiel kod gavana ma Trans Nzoia Natembeya bende nokete tago maliet kiwacho ni ang'o un ma koro wuoyo ni buparo chien. Kiwacho ni mano e kama gintiere kendo gibed ka iyudogi e yo machal nade. Nyakwar Ramogi Jwang' nitiere ite mar 2 kod ite mar 3 sigana mantiere kar ka Nyakwar Ramogi Jwang' ma bende wayudo thuolo mar mondo mi warangi ane kama gintiere. Owacho ni omiye pek kanyo ineno miyo moro moting'o yien, bende ma yiend abara ma bende nitiere kar kanyo. Mano mantie ite mokwongo 2 kod 3 to kanyo malo kanyo nitiere ite mar 2 odhi nyaka mar 3. Iwacho ni water towers at risk. Kae nitiere duolno ma bende osebedo ka rango ni ere kaka irito kuonde ma pi kata aoche nyalo bedo ka wuoke. Sani ka nitiere thuolo ma gintiere, mano sigana momi pek malo kar ka. Ma mana achiel kuom sikunde mantiere Mau Forest. Ma achiel kuom sikunde go entie alwora miluongo ni Sierra Leone area mayudore e Mau Forest. Mano picha manogo higa mokalo. To sani nitiere gino miwacho kae ni en achiel kuom gigo mago mano mag Kenya Water Tower Agency. Jokanyo mage makoro bende oseter dala kendo kama osewegie Iwacho ni apis nyaka bed ni ng'ato nitiere mabedo kaka range. En limbe moro mane otim alwora mano mar Kaptagat Forest Bamboo Site ma bende bang' mano noyudo ka jata tije mar Kenya Water Tower Agency bende koro odhi e yueyo moro mochuno cha wacho ni compulsory leave ma bende kirito nonro dhi nyime jogi bende osewuok e apis. Cleophas, wach mantie ka en ni koro nang'o kuonde maywayo koth kata kuonde makelonwa mwayudo pigi koro iwacho ni nitiere kama rach mar rochruok kata kethruok ma koro ma biro bende wach mantie ka en nang'o ni Kenya Water Towers Agency duol mani koro wuoye to wacho ni owuoye e yo moro miwacho ni ok owinjore ma iwacho kanyo nitie obok mathoth mane indiko mopogore opogore ma bende moko ni nono ma bende king'iyo kanyo Attorney General bende kane igolo pache nowacho niya wachni notim mapiyo ahinya ma ok onego bed ni nitime kamano. Koro mae wach ma bende nitie kanyo Cleophas ma koro ing'iyo ahinya en kaka noti kod omenda maromo milion 147.7. Ma omenda miwacho nang'o ni keto kata ni pidho godo yiendego mag bambo kia ne gin e odundu kacha cha ma bende iwacho ni niketo godo kodhi ma seedling ka koro nikawo gi kitero gi e bunge mopogore opogore mar mondo mi opidhgi kacha cha. Koro Cleophas wach ni sigana no dhi kendo dhi mabor ahinya kirango nyaka godo kuonde miwacho ni ywayo koth mano moting'o nyaka alwora mar Nam Lolwe ma magi ne nitie chenro mar mondo mi ne ketgi gibed makare alwora oket obed makare. Koro wach ma kamae kelo ni to dhi bedo nade ma bende wach mantie kanyo ne nitie chenro mane piny owacho nitiere godo mar duoko bungu mar Mau obed bungu makare kaka ne nitie chon nikech wang'e ni bungu no yien osetong' kendo oganda nodhi momonje modak e iye kanyo e ma bende kineno picha moket kanyo mano skul mane nitiere bungu mar Mau kuchocho ma bende ka kono dar yicha en koro nomukre mojwang're kamano. To wach mantiere Cleophas en nang'o ni gie sani ineno ranyisi manyiso ni oganda osechako dok e bungu mar Mau ma jogo mane timo nonro kane wuotho e iye kanyo gidhi giyudo ka nitiere chupni mag pi ma ji obolo kanyo, nitie otese ma ji obolo manyiso nang'o nitiere kaka oganda osechako wuotho kadok e iye kuro ma bende moko iwacho ni kata nitiere kaka osedok chako lidho madwaro ni mondo opur e iye kanyo ma koro mae kelo ranyisi ni rochruok mar alwora dhi bedo marach ahinya nikech kae bende wang'e ni ywayo koth kata pi madhi mapong' nyaka nembe mag Lolwe kucho. Koro en gino ma koro sani nyaka ng'i makare nikech alwora en gima duong' to alwora ema siro dongruok mar oganda. Aya, koro mogi jwang' mano kantie kar kanyo wadhi ane ite mar aboro mano kama dhi e sigana ma bende wacho ka ne weche mag mismanagement kata tiyo arietha kod omenda. Nyakwara mogi jwang' omenda mar CDF en mano monego bed ni konyo oganda kochopo korka CDF, NGCDF nitiere kanyo omenda madhi kuom chenro mago mag siro somo to ahinya mago mag bursary. Bende wang'e ni e iye kanyo nitiere omenda ma jalal. Kuom ranyisi oboke kata report mano mar audit kata mag timo nonro kaka omenda osebedo ka tiyo kuonde chung' od bura mopogore opogore. Nitiere omenda maromo milion 103 ma bende iwacho ni nyaka sani ji kia kama odhiye kata constituency kar chung' od bura ma Mogotio kia kama pesa ni nodhiye kata kama pesa ni notiye. To ang'e ni githoth ahinya. Iwacho ni constituencies ma bende osebedo kae kod tabu mano iko omenda manorumo higa mar 2022 oting'o machalo kamagi ma bende ok nyal bedo kata ka nyaduoko penjo malong'o. Giting'o kae Sabatia, Rongo, Nakuru East, Narok West, Embakasi North. Bende nitiere mamoko mantiere Webuye East, Tarbo, nitie Suba North, Sotik, Nyaribari Chache, Naivasha, Mwingi Central, nitie Mogotio, mwasewacho kacha, Olkalau, Nyakach, Malindi kod Westlands. Ka Daniel Kizito ka warange sigana no kete kar kae ite mar aboro to nitiere moko machiegni kodwa ahinya ma bende nitiere kar ka. Kiwacho ni bursary osebed ka itiyo godo mara maber. Bende omenda gi lal e lwet jood bura kod apisas mamoko marango weche mag NGCDF kata omenda gi mag bursary. Kae yangore ni nitie Rongo to wan kae kod Suba North, wan kae kod Nyakach. E kind mamoko mantiere, paro mapiyo e wiye kae, gima sigana nyalo bedo ni okete kar ka gi Pek ma intiere godo ponono ne jowa e kinde ma skunde yawo to ineno ka omenda itiyo godo arietha kata moko bende jotelo ok nyal wacho ni nodhi kanye. Ni Cleophas ma ywak mosebedo ga kuom kinde malach maparo ni kata kinde mantie e skul niwinjo ka ji ne ywak ni omenda ma ne okel mar siro somo ni ichiwe e yo moro morochore. Ma Cleophas janon buge piny owacho oyango kanyo ni omenda ni koro ichiwe e yo mok owinjore kendo lal e lwet jomoko. Ma Cleophas iwacho ni nonro mag nyithindo ma omenda ni dhinegi iyudo ka skunde moko onge, kata bengi ma ioro omenda gi onge. Ma bende moko iyudo na idhi yudo kowach kanyo ni skul iyudo ka namba mar admission achiel oriw kod nyithindo ariyo. Ma bende koro ma chiwo kaka yo michiwo omenda ni dhi bedo morochre. Omenda ni bende moko nitie michiwo e ng'eruok. Moko bende michiwo ne kata ng'ano ma onge kata gi nyathi e skul. Koro magi weche ma jopiny osebedo ka ywak ma kata ka nonro ni kowuok motim gi janon buge piny owacho ni en wach madieri nikech koro ket kanyo kuonde chung' od bura buora moket kaka ranyisi kama omenda koseti godo e yo makare mar siro somb nyithindo. Omenda nokel nikech gie kinde ni somo osebedo mapek ma jonyuol yudo pek kaluwore kod kaka ngima bende oidho ma mae ne konyo ma kane janyuol nitiere nyithindo be go ma bende nyithi kiye maonge jonyuolgi. Koro nyithi kiye gi bende mae ne siro sombgi. Tiyudo kata ka nyithi kiye gi bende ok yudi ma jok maduogo yudogi be gin mana jogo ma bende iwacho ni ang'o lwetgi bet mor mor. Koro magi weche ma bende koro wacho nang'o apis mano ma ochung' ne pogo omenda gi mag kuonde chung' od bura nitiere kaka koro mi chiwo omenda gi e yo makare ne jogo mowinjore kendo bende nitiere okenge ma giketo mar lodho omenda go. Koro en ywak manochakre chon koro pod odhi mbele mana kaka okete ni en wach madieri mantiere. Kamano nyakora Ramogi Jwang' soma ne ite mar aboro kanyo ne ane samoro nitiere od bura mari mantiere kar ka to ponono ok ing'eyo. Ang' rang kanyo kiwacho ni nitiere kanyo wacho ni omenda oti godo arietha. Mano ka nitiere e kar chung' od bura mar Rongo constituency miwacho ni ne ok nyal rangi nang'o manotimore kar ka. Omenda maromo milion 46, 658, 356. Mano miwacho ni nobedo disbursed kata ka nochiw bende en adier ni nochiwe koso ooyo. Mano matimore mana e alworano mano mar Rongo e wechego. Mag Nyakach bende nitiere kar ka, nitie mag Embakasi East, Embakasi North, mano ka jaod bura mano ma James Gakuya bende omi pek kar kanyo. Ang' isomane ka mondo iwinjane malong'o e ite ni mar aboro. E ite mar ochiko ka nitiere somo mano mar CBC ma bende wang'eyo maber sani osechopo e grade mar 9. Oganda penjore ni en bagni machal nade, en dangni machal nade e kit somo machalo kama ka jo grade mar 7 mana ka ondike kar ka ite ni mar 9. En koni en confusion to komachielo kocha janyuol bi kono jo grade 7 odhi adhiya mbele, jo grade 9 to odonjo e skul. Kendo iwacho ni kama gintiere kar ka klas opong'. Koro chuno mondo mi girang ane chenro mamoko mantiere ma bende bedo kae ka iluwo. Mano jo grade 9. Jo grade 7 to kono jonyuol ni bedo abeda mos, duoko mar KPSEA kod mar KILEA dhi bedo kacha ka wuok. Sani nyithindo to odonjo adonja e sikul kendo gidhi nyime gi somo. Cleophas skul nyo yaw ne kalenda mar somo ma ne tam mokwongo somo mar higa 2025 kanyo e ma wach mantie kanyo ni koro nyithindo gi dhi e grade 9 ma kaluwore kod lai mar somo ma nyasani mar CBC. Koro sama gidhi e grade mar 9 ni piny owacho nosingo ni gidhi gero kles ma nyithindo gi dhi donje. To koro wach mantie sani en ni thoth skunde kata skunde moko pok obedo kod kilese ma nyithindo gi dhi bede. Kilese gi pok oger. Skunde moko tiwacho kanyo ni oseger. Weche mag buge bende skunde moko pok oyudo. Ma iwacho ni buge moko be nitie mosegol to nitie kaka pok gichopo ne skunde ma kamagi. Koro bagni nitiere kae kaluwore ni bende skunde moko koro e kles ma gintiere godo dhugruok nitiere ma ok nyathi ok yudo kaka yweyo, ok onyal yudo kata kaka obedo kod alwora makare masiro somo mare. Weche mantie kae bende weche mag buge ma bende koro inyiso jonyuol mar mondo mi dhi onyiew bugegi ma bende ka nywa wuotho kon gi kocha kwa dhi kuonde minyiewo buge tiyudo ka jonyuol opong' kendo gichano lai mar ariya ka gimanyo bugegi bende koro chunygi jok ma bende giwacho nang'o bugego mano nyisgi mane ginyiew ka gidhi kuonde mag nyiewo bugegi giyudo ka onge koro bedo negi matek. Jogo mabende kata nyithindo go mabende koro dhi e grade mar 7, nwang'e ne gitimo penj mar KPSEA kane nitie grade mar 6 kacha cha, koro duoko ni pok owuok. To jatend migawo mar somo nonyiso gi nang'o ni gidhi adhiya skul, gidhi skul ne kecho wacho nang'o ni penj manotim cha ok en mano manyiso ni nyathi dhi mbele kod somo. En kaluwore penj masani en nyithindo duto te bed ni ikadho bed ni irem tidhi mbele gi somo nyaka ichop kama owinjore. Koro magi weche mantie kae ma koro gin bagni kod chochni mantiere e kinde mar somoni, nikech piny owacho nosingo ni gidhi siro somo ma kamae. To Cleophas, koro wach mantie kae en ang'o? Piny owacho ne pok oketo ikruok makare mar siro lai manyien mar somo ma kamae, nikech piny owacho nong'eyo nang'o wabiro bedo kod grade mar 9. Koro nyiso ni ikruok makare nonego bed ni iketo kinde machien kucho, ma ka nwachopo sani to ne be yudo ka ikruok nosebedo. Ok ni sama oseyaw skul ni koka skunde moko iwacho nang'o ni koka iketo rak idwa many ng'ama dwa gero skul, omenda be pok ochopo midwa ger godo klese gi. Koro en bagni midhiero ma ka gi kacha momako sirikal to kendo omako jonyuol ma koro kia ni gichom kod nyithinde gi kure. Nyokoromo gi jwang' mano kantie kanyo ite mar 9. Adhi ane ite mar 10 ka warangane ni gin to gin gik mage. Nitie buche moko ma wadhi bedo kae ka waranga kendo waketo e nyong'ong' ahinya e higani Kizito. Iwacho ka ni buche monego bed ni rango e higani gidhi bedo nade? Mago mag mago manya bedo ni otenore kod chenro mar sirkal bende bedo kae katimo kata kaluwo gi achiel kachiel. Mano mokwongo ineno bathe kanyo wach mantiere kendo mimiyo pek. Iwacho ni kambi mano mar Elon Musk kata makeyo teko mar mbui pacho ka en moro monego bed ni irange. Kituo cha sheria gin jogo mane ochwalo ng'ur margi kotenore kod satellite mano mar Starlink ma bende bedo ka keyo mbui pacho kae, ma bende ne gidonjo negi kanyo ka giwacho ni samoro ok odhi kelo piem makare ne jok manie pacho kae, kambi kaka Safaricom kod Airtel e kind mamoko mane weche mag tudruok gi e yo makare. Mano achiel kuom gi. Machielo entiere bura ma otenore kod lal mag oganda kata wacho ka ni enforced disappearance, mano momi pek kar kanyo. Machielo en weche mag talo Kenya, mano kotenore kod teko kata mag modhi kod gas mano mantie county ma Turkana. Jodak ka nitie kar kanyo kendo ng'ur mane gichwalo. University funding model bende nitiere kar kacha, siro weche gi mag somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Kod machielo mantiere kanyo ma bende ibedo ka idhi meny ahinya oting'o mano mar Gachagua impeachment, mano mar Gachagua nitie buche madhi 40 gi wiye ma pod nyaka sani doho onego bed ni winjo kendo golo ng'eto maggi kotenore kod golo Gachagua e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. E kind mamoko bende mantiere kar ka nitiere mag health system, mag affordable housing, kind mamoko ma pod nitiere kar ka ma pod wabedo kae ka warango nyaka mag Adani ma bende wadhi bedo kae ka irango higani. Mano mipeke ite mar 10 nyaka mar 11. Cleophas, magi buchego miwacho ni dhi kelo lokruok e weche mag siasa, weche mag ochumi kod weche mag kido mag oganda. Ma kata kaka nesewache no e wechego mag mbui, weche mag tudruok gi. Kambi mar Starlink kadwa nochwal weche mag mbui e pacho kae, koro tere e doho, ma bende ywak mantie kanyo mane wasenjo ga chien ka koro jomoko wacho nang'o piem nitiere ka koro dhi bedo kama ok ni kare kaluwore kod weche mag ohala. To jo oganda to wacho nang'o gin gidwaro piem obede mar mondo mi giyud gimoro e nengo mayot mondo mi okonygi. Weche mag ndhicho gi, Cleophas, weche mag ndhicho nyaka chien kucho, buche oseket buora to pok oyud ng'eto malong'o manyalo gayo weche makamagi. Koro weche makamagi emitemo rangi ni ng'eto margi kod buche mantiere go kong'adgi to gidhi bedo nade, to gidhi mulo oganda e yo mane. Wach mar talo mano mar kunyo mo e gwenge mag Turkana kucho, jogweng' mano koting'o nyaka nyithindo masomo nyaka jokwath nodhi e doho ne kambini ka giwacho nang'o tijgi rocho alwora kucho cho. Mago ng'eto ma bende koro irito ni ibiro tim kanyo. Weche mag somo e pacho kae, wang'eyo ni somo mar mbalariany chudo sani koro nitie kod lai manyien mane piny owacho mar Kenya Kwanza nokelo. Kane osekelo ng'ur ne nitiere kanyo ma mae nomiyo kata doho nowito wach ma kamano oko. To kata kamano ne gidhi gimako bura kanyo e. Koro kanyo bende iwacho kanyo ka Attorney General nodhi ka ne kwayo doho mar mondo mi owe chenro odhi nyime sama koro gitemo kelo lokruok e kuonde monego bed ni gitime lokruok. Weche mag thicho Gachagua oko, mano jadhanda adieri mwan godo e Kenya kae, jalup jatend piny Kenya machon, nothiche oko. Ka nothiche, en bende pod omako siasa, bura pod nitiere. Wang'iyo ni doho dhi bedo kode nade, duoko nyalo miyo obi oyud thuolo mar chung' kendo kucho. Kod weche mathoth mag Adani giri, gin weche ma kirango gi buchegi ginyalo mulo oganda e yore adek kaka nawacho, yor siasa, yor ochumi kod kido kod timbe mag oganda. Aya, nyakoro mogo jwang' piny kar kae nitie machielo mar Shakahola, adwani warang ane piny ka kama entiere. Iwacho ni nyaka sani nitiere jogo ma ponono nyalo bedo kacha kadwa ni bura ni orum ka kendo otieke chuth. Nyaka sani nitiere ng'ukni moro mantie kayangore ni apisno mano mar jamin buche pacho kae ODPP osewacho ni nitiere nok mar omenda ma ponono osebedo ka duoko gi chien e timo nonro kaachiel koda ka iko kata joneno ma gintiere godo kotenore kod bura ma kama. Koro sani nokelo lal mag ngima oganda mathoth ahinya alwora ma kaunti ma Kilifi mana alwora ma Shakahola. Bura ma bende iwacho kar ka Nyakura Moge Jwang' osebedo kae ka nitiere e doho are higa mokalo kanyo kosebed kanyo ka imedo none kendo imedo mana rang ni itimo gi yo machal nade. Nitie moko mosebedo ka biro nyaka e yor mbui, moko bende ok kata biro achiel kachiel e doho kama gintiere. Jayal buche mano Justice Michemi ma bende oloso mano kane igolo ng'eto ma kama tarik 30 dwe ma okalo, mano higa mokalo mar 2024, oyango ni adieri bura mane ODPP ochwalo kata kwayo mane gikwayo mondo mi ochunge matin ka irango weche mag loso mag omenda go mondo ochop e yo makare mondo mi gidhi nyime kod bura. Odogo wacho ni adieri en bura man gi mise kendo kwayo motegno. Nimar gigi duto katimore nyalo miyo ogol jogo mantiere ketho e yo iwacho ni owegi kata omakgi e yo moro ma ok ni kare ka dipo ni ok owinjgi duto kata kotergi chenro gi duto ng'wech mana kaka gintie. Cleophas, wach mar Shakahola ni mano mar bungu mar kar kethruok kama ne oganda mathoth nokuny ringre gi oko kano oyud koik kacha cha. Koro bura ni osebudho e doho. Koro wach mantie kanyo ni ng'ukruok nitiere kaluwruok gi nok mar omenda ma apis mar jomak bura nitiere godo kanyo ma koro ne gikwayo mar mondo mi bura ni ochung matin ka weche mag omenda giloso bedo kare. Koro jayal bura bende wacho nang'o ni weche gi onego bed ni itimo mos ma jogo madwaro mar mondo mi otimgi piyo nikech nitie achije momaki ni mar mondo mi yal buchgi piyo giyud ratichgi koro bedo matek. En bende owacho nang'o ni mae wach monego bed ni irango mos, ing'iye mos kod kinde malach ma ka nitie ng'ukruok mar omenda to koro pod inyalo ket aketa tenge mar mondo mi omenda oyud olos weche obed makare. Mano ema biro miyo ratir oganda oyud ratiro magi, jogo mane owito jogi oyud ratiro magi, jogo ma bende koro nitiere kacha kaka achije bende oyud ratiro margi nikech sama in achich pok oyangre adier ni itime to koyale autha autha inyalo yudo ka in achich ma koro obedo achich ma oyud ni in gi ketho to nionge kod ketho. Koro weche itero mos inono gi makare iyudo adieri kod kuku mare. Aya, Nyakoro Mogi Jwang', kwatieko ite mar 11 kae, bathe kanyo nitiere sigana moro ma wanya neno weche mag Goldi. Nitie kambi moro ma Dubai machal ni oluoki. Oluok ng'ato ka kendo Kizito kanyarange kar ka ma kambi ma ne da kawo Goldi moro kata deal moro mar Goldi machal ni ok odhi e yo makare. En deal makelo Goldi omenda maromo milion 63. Eric, ma en ng'ur ma bende wacho ni korka korgi kambi mantiere Dubai ni gin ne gichudo kaluwore kod oboke ma bende ne e doho mano dola maromo 489,950 mano mar nyiewo Goldi maromo kilo 700 mano onego bed ni ichiwo e piny Dubai. Mano chudo manotim tarik 5 dwe mar 6 higa mar 2024 gi jok miluongo kanyo ni ero Kerongwe and Sons General Traders Limited. Mago jok mane onego bed ni timo gigi. Koro nyaka sani yangore ni gini pok otim, gin to chudo osetim to gima kama podi. Kae machali koro nitiere ng'ama owiny bade kata ng'ama oluoki e weche gi duto. Ng'ano luoka luoka gi omo, omo moro minene irwako go parking lam cha. Ema okawo luoke godo nikech en osegolo omenda mare mar mondo mi oyud gold, oyud mula. Mula pok oterne, mano kambi mar SH Trading mawuok e piny mar Dubai nogeno ni dhi yudo mula. Koro ibo luoke. Cleophas, waseneno weche ma kamagi kata buche ma kamagi e pacho ka mathoth. Moko ikawo akawa kiful tirego titero ne ng'ato ni gold. Mano luoko moro machielo. Koro weche ma kamagi onego oket kare nikech giketo kata picha mar pinywa bedo morochore. Ma kata koro ja Kenya moro kaka Cleophas bende mbele kucho bo dwaro ni odonj e ohala mar uso mula to wacho ni ja Kenya yudo ka koro uso mula bedo ni matek. Koro weche gi onego los obed makare. Ng'ato kochulo pesa ne mula mondo omiye oyud mula. Weche morochore orochore piny owacho monego bed ni luoko. Aya, nyakoro mogo jwang' weche thoth ahinya somgi kanyo kaeto bang'e waranga ne gima timore Machinglo ka kod ite mogik mano mantiere e mano mantiere kar ka kaachiel koda kamoko mantiere mwarango ni koro gidhi bedo nade mano kama warango gie kar ka mano ite mar 13 iwacho ni release our leaders picha moko nitie kanyo mag jok mawuo ni gin jok maluwo jotelo ma pacho ka mokwongo mar 2 mar 3 4 5 kod mano mar 6 wayudo ane Machinglo mantiere kar kanyo wacho ni release our leaders mane kama gintiere ng'ama chalo Kimani Chungwa ng'ama chalo Junet ng'ama chalo Waluke gino minyalo neno kar kanyo mano mapiyo e wiye kaka to bang'e wane ane gima timore e ite mogik e gazet mar Daily Nation ka watieko. Cleophas, sama owacho ni mondo mi owe jok manondhi cha, koro jotelo moko be ka wacho mondo mi owegi, owegi nang'o? Nitiere kaka gin bende koro gintiere kogno kata omakgi osogi kamoro ni koro gisiro. Weche ma giwacho nende ka koro gisiro piny owacho ahinya. Mana kwachako kod Ichung'wa ma bende nwaneno juma mokadho ka nowuoyo malit ahinya e kaunti ma Bungoma ka noseyo jalup jatend piny Kenya machon Gachagua kaachiel kod gavana Natembeya ma Trans Nzoia kucho. Kanowacho nang'o? Un ni muwuoyo ni weche gi nyalo bedo ni ging'eyo. Jotelo gi osewuoyo, Atwel be nowacho nang'o seche moko gimakre kendgi. Koro akia ni rowere gi nomakre kendgi mago weche mane giwacho kanyo. Moko bende wacho nang'o? Ka nyalo bedo ni ichayo sirikal to ng'e ni sirikal bende biro wuok kodi tung' mosuo. Mano kaka Spika Kingi bende wuoyo. Koro gin jogo mokaw moket kanyo no kamoko mi tunge gi kaka jaod bura ma Suna Junet oket tunge kanyo. Sani koro gin kod tung' machuoyo ng'ano ma wacho wechego magoyo piny owacho. Koro ma bende Machinglo wacho nang'o? Owe jotelo. Koro kaka wacho ni owe jok mondhi ka, jotelo gi bende owe. Ng'ama omako gi moketogi mar mondo mi giwuonegi ka gin e jopiny. Koro wacho ni wegi uru giwe goyowa ahinya. Aya, koro mogo jwang' mano mantie kar kanyo nigi paro machal nade inyalo yude kanyo achiel kachiel. Kaeto bang'e ka watieko gazet e ite mogik mano back page kanyo nitiere sigene 2 ma bende ka ng'irango ang' iyudo ni thuolo mag rango gi achiel kachiel. Giwacho ni mano back page mano ite mogik e gazet mar Daily Nation kanyo ang' iyudo ne thuolo mar some. Iwacho ni Karua mano Martha Karua koro gikone to koro oyudo oboke mano mar chung' e lo jal maketo sirkal mar Uganda Tesre Kizza Besigye ma bende ne omaki e pacho ka kinde manobiro e nyasi mar yango buk mano manogol kanyo mar gi Martha Karua mano kinde mokalo mano kama gintiere kar ka ma sigana mantiere mano man malo ka mano mantiere mano e wiye kanyo mana kama wayude mano e sigana machalo kama special certificate ma koro bende omiye mar timo wechegi mag okil mano senior counsel mantiere koro dhi bedo e pinyno mano ma Uganda ka wanya mana nene kar ka. Cleophas wang'eyo ni Martha Karua kod lange nowuok odhi e piny mar Uganda mar chung' ne Besigye kacha e bura manomakne kanisa ni entie kod gige lweny moko ataro mar chik ma nomake kanyo e. Koro Martha Karua gi lange kanodhi noriembgi e pinyno kane wacho ne gionge kod oboke mayango gi manyalo miyogi thuolo mar mondo mi gichung' ne Besigye bura ma kamano. Koro sani to koro oseyude, koro Martha Karua dhi wuok kacha motegno ahinya. Wang'eyo en mama moching' ma kowuoyo to weche dhi makare. Koro warito neno ni odhi kawo wuoth madhi e piny mar Uganda doma kucho mar mondo mi ochung' ne jasiasa mosebedo ka piny, keto piny owacho tesre. Koro dhi bedo nade? Okawo lange ka odog godo, ero oseyudo oboke mar tich. En puoch kod pak, wakwayo ne maber. Aya, koro mogo joma mano ka gintiere kar kacha kendo gidhi bedo kanyo ka gintiere kod East Africa Law Society mano bende bedo kar kanyo ka nodonjo ne Sirkal kata Attorney General mano ma pinyno mano ma Uganda. Ka bende ang' iyudo thuolo mag somo, ang' irang'ane kar kanyo weche mag Al-Shabaab ma bende wacho ni jotendgi mane otelo e nek mago maromo oganda mathoth mago mane owito ngimagi Westgate kod Dusit ma bende koro nyaka sani yangore ni bende osenegi. Iwacho ni kilomita maromo 260 kawuok Mogadishu mane milome mantiere kar ka ang' wanegi ane kama giwacho mano weche mag Terror Watch. Kizito ka watieko weche thoth ahinya mantiere kar ka mano onego walosi odiochieng' ma kawuono wach mare mogik ka watieko kendo ka waa. Cleophas kwatieko to en mani koro wachako higa manyien waparo mana wach mane Albert Einstein nowacho ni puonjri kuom nyoro dagi kawuono kasto ibed gi geno ne kiny. Koro wapuonjre nyoro ang'o manyotimre higa mokalo, gin ang'o monego bed ni waloko. Wadag kawuono, odiochieng' ma kawuono ka wabedo kod geno ni kiny ne bed makare. Koro en kind ma bende koro wacho ni jonyuol go koni gi koni ging'i kaka giter nyithindgi e skul, wacho ni somo duong', somo kibedo kod oboke minyalo duong'o dhoudi madongo molos kod bao mapek pek kidonji, to ka onge to nyalo bedo ni matek duong'o dhoot. Inyalo duong'o dhoot mondo mi ibed okil, tiduong'o mana kin kod barua mowinjore. Koro en mana somo. Koro Nyasaye mondo mi okony ogandawa kuonde ma gichore lwetgi, lwetgi owuok kod gimoro ma giyud giter godo nyithindo e skul. Koro kinde giwacho nang'o, mwandu nitie e lowo, oganda omed mana tiyo matek ka gidhi e puodho, rapur oket aketa kama ineno, kik rapur opande, rapur ok en gima ipando. Ng'ato ka ng'ato okaw rapur, ochim godo puodho, eka rabuon nyalo yudore Cleophas. Erokamano ahinya. Kata ka ne pok watieko koro, yiena mara mondo mi ang' adog chien, ang' warang ane table moro nitie kar ka, wiya nowil matin. Bende wawuok e weekend mag weche mag tuke nitie, mano ite mar 27, ite ma iye ka. Wadwa mana rango kama team moro nitie ka, ok ang' warang ane mar Manchester United, watemo oonge kanyo podi, oonge malo ka, kanyo te kama entiere. Mano European standings, kaeto bang'e nitie tuke mag Mapinduzi Cup madhi nyime e pinyno mano ma Zanzibar kama gintiere, ma bende Kenya ne ok oyudo loch margi tukgi mokwongo. Kimanzi to nigi geno kaka tukego dhi bedo e kinde mabiro, mano kama warangi kar kanyo. To kata sani ang' wayudo kanyo kama kaka lig ochung'. Mano lig ma piny Ingereza. Liverpool ni e thuolo mokwongo, gin gi tugo achiel mapok gitugo. Timbe moko osetugo 20 te. To nitiere en kanyo gi points 46. Arsenal namba 2 osetugo tuke 20 nigi points 40. Namba 3 Nottingham Forest, ng'ama nong'eyo ni dhi bedo kar kanyo. Ero, mane kama gintiere kar kanyo kendo en gi points maromo 37 to pok ogoyo tugo moro achiel. Ka kogoyo to loyo, ochalo ng'ama dhi bedo, odhi bedo gi points marom kod Arsenal. To mano dhi kelo gi kama chal nade? Mano kama gintie kanyo kiluwo gi kod Chelsea, Newcastle, Man City, Bournemouth, Aston Villa, Fulham, Brighton. Wen pok aromo gi Man U. Brentford, Tottenham. Kok waromo gi Manchester United e thuolo mantiere e piny kanyo namba 13. Omakore gi West Ham United. Mano kama gintiere kanyo, kaeto Crystal Palace, Everton, Wolves, kaeto jo relegation 3 ma Man U chiegni bedo go kabisa. Points moromo 10 kende. Kanyo kata matin ne. Ipswich, Leicester kod Southampton. Cleophas, awinjo kichako kimanyo kuma Man U nitiere. Dhogi ne kier ni dhi yude malo, aonge malo, entie mana namba 13 to mana mpira mogik ni ema wanyalo wuoye. Ne en loch monego bed ni wayudo to nobuoth mana tin ni Liverpool notony nikech nitiere moro monego bed ni watieke go dakika mogik kuma ne mpira no obuoth modhi owuok ewi gol malo ka Maguire ogoye kofuyo malo kodhi ne wakia kuma noaye. Kata ng'ama onego bed ni ne loye mane miyo Gachagua wakia kaka nogoye. To en mana ni koro Manchester United kanyalo tugo kaka ne gitugo cha to weche nyadhi makare. Defense gibed ket motegno kaka ne gipanga abich cha, weche dhi bedo makare kanyo. Wan pod wan gi geno nikech kata coach marwa be kinde moko machien kanyo nowacho nang'o ni Man U koro dhawo dhap mar dhi e lum, o battle relegation. To koro kanyo ema kik wabede jowadwa ma team maduong' ma kanyo wanya dhi e lum to chunywa nyalo tore piny mangima. Aya, nyakoro ojo dakika 10 osekalo tok saa achiel. Erokamano Eric Okeyo Kizito ka watieko gi kanyakla Mojwang' odhi osome ne gazet ma omore kar ka, gazet ma Daily Nation kod ma The Standard kisome ang' ibedane kod ng'eyo ni gin to gin mage. Mano ka otenore kod weche duto ma bende wamedo luwo ni kar ka. Kiro gazet ma The Standard ang' isome ka ibedane kod ng'eyo ni to tuke chal nade. Mano kama wadhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel nyakora Ramogi Jwang'. Nakelo weche manyien e gazet matimore kar kae, nonro mag gazet ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokio Nyakach Sanga duogo kae kod twak kan kae nyakora Ramogi Jwang' kod jolony mano bende odhi bedo korgi achiel kachiel kae mondo mi warang ane ni piny Kenya to chomo kama chal nade, mano kama wantiere korgi kar kae giduto mar mondo mi warang ni okenge ma piny Kenya goyo tigoyo gi e yo machal nade e kinde ma wantie ni ka warango kaka piny Kenya ochung'. An kae kod Buka Ngesa Omole, mano jagoro maduong' mano mar CPM Kenya, Seth Okumu ma bende janon siasa, kaachiel koda kaka Carole Omondi mano jaod bura ma Suba South. Wan kod ka mondo wachak twak e chal mar piny Kenya e Ramogi TV. Chenro en mar piny riti masani, kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram blue band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10 pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardhani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju. Wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Jokora mag jwang'o yawre machiegni wantiere kar kae chenro mar rupiny dhi nyime ka koro sama rango chal mar piny Kenya to kama wada chake nyakora mag jwang' en mana kama wacho ni ne wachopo e gazet kacha koso wadhi chake mana gi gigo matimore bende e gazet ma kawuono welo mantie godo e studio ma kawuono ka bende oseyudo thuolo mag kalo e gazet ma kawuono kendo mathoth bende ka wadhi bedo ka wadhi go nyime wadhi bedo kayo para manyime marango ni piny Kenya to ochung' kama chal nade ma en chenro mokwongo mar higani mar 2025 kendo antiere gi mor mar bedo kod wenda ka adhi miyogi thuolo mar mondo mi gimoswa ka mondo mi ang' wayud thuolo mar ng'egi achiel kachiel kama wantiere kar kae. Ang' achak kae kod wendo ma bende an go ka nyakwar Ramogi Jwang' ma bende wadhi miyo thuolo mar mondo mi omoswa ka wachako higa manyien. Obuka Ngesa Omole oyawore kendo machiegni in kaka jagoro maduong' mar CPM Kenya. Happy New Year. Show mokwongo mabedo godo higani machiegni. Erokamano. Moso nyikwa Ramogi duto te karwakogi 2025 kendo awachnegi ni 2024 nok odhi maber ahinya lakini wan gi geno ni 2025 kata nitie tungni mang'eny e Kenya ka lakini wan gi geno ni duto te en mana lweny wabro dhi mbele kendo wan walos Kenya obed gi future maber maloyo kuonde mwasekale 2024. Ero kamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kamachielo nyako romo gi jogan ka kod jaod bura ma Suba South Carol Omondi oyawre kendo machiegni. Happy New Year. Show mokwongo mar higani. Ageno ni mae function ni mokwongo koso mar ariyo ma higani ibiro e kipindi. Oyawre uru. Oyawre ahinya nyikwa Ramogi. Ka bede e TV to mae mokwongo. Nyawuok dala nyoro. Karibu. Kamano. Ambe agone Nyasaye erokamano kuom konyowa ne higa manyien. Tadwa chako gi wishing baba happy birthday. Kawuono en jahigni 80, 7th of January. Nonyuole 7th of January 1945. Koro kawuono birthday baba. Aoro ne thum moro miluongo ni Maisha gi Alex Kasau Katombi Benga. Winje mano kawuono. Inyalo lieko thumno. Koso thumno. Imanya manya kanyo tigo. DJ wa otim kaka. Imanya manya DJ ogone Maisha mana matin en Benga. En mar Mukamba. Erokamano. Kuom thuolo bende mar chopo kodwa e studio kinyi ma kono mondo warangane chal mar piny Kenya. Kamachielo nyakora Ramogi Jwang' adhi bedo kanyo kod wendo machielo mano Seth Okumu ka entiere e studio ma Kisumu mano janon siasa ang' wayud thuolo mar tudre kode e kinde mabiro mana ka kipindi dhi nyime kar ka. Koso oseikore? Aya, chal ka gima awito jogo manyakona kanyo ka ayude achiel kachiel. Kata kamano koka aketho sa nyakora moge jwang'o baranga ne sigana molosnwa ka kod Lydia Okeyo ma bende dhi chakonwa twak ka wapenjo ka mokwongo ni jok mosebed ka irieko ni ondhi. Jomage mane ondhiyogi to koro kiweyogi iweyogi gi jok mage. Adawinj ane paro ma wenda bende nitie godo okinyi ma kawuono kotene kod mae mwachako godo twak ayanga. Gikone to rawere ang'wen mane ondhi gi jomoko ma ok ong'e wi tiyo gi mbui mar X e kwedo kit telo ma jatend piny Kenya William Ruto ka gitiyo gi tipo moko ma olosi e mbui owe thuolo. Billy Mwangi mane ondhi e boma ma Embu tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho owe thuolo okinyi ma kawuono kendo koro en pacho kod anyuola mare. Billy ne ondhi e kinde mane oriko dhi liedo kama ne ondhiye gi jomoko ang'wen manoumo wengegi. Anyuola mare onyiso mor margi e kinde mane ochopo pacho, kata kamano ne giringo kode kar thieth mondo mi timne nonro ponono ni en kod hinyruok moro amora. Tumefurahi na bibi yangu furaha ambayo mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma, but now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us. Let us stay with the boy. We watch him, but the boy is okay. Mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate, mtoto anaitana, "Mam, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona he's okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kupatikana kwa Billy Mwangi, na pia ni shukuru wananchi wa Embu kwa sababu tumepiga kelele mpaka ikasikika na ikaweza ya kwamba tumempata Billy akiwa hai. Familia mar Bernard Kavuli mane ondhi Ngong tarik 22 dwe mokadho bende oyango ni wuodgi oyudre e gwenge ma Moi's Bridge, kaunti ma Uasin Gishu okinyi ma kawuono. Kavuli ma en japuonjre ma Mount Kenya University bende ne ondhi gi jomoko ang'wen manoumo wengegi e kar dak ma Ngong. Anyuola mar Peter Muteti mane ondhi e gwenge mag Uthiru tarik 21 dwe mokadho bende oyango ni owe thuolo makmana ni pod en kod dang'ni mar paro. Muteti ne ondhi e kar dak ma Uthiru gi jomoko ang'wen ma ok ong'e mane osoe nyamburko moro kendo lal kode bang' yudo ote moko mabuogo ngimane. Bang' keto tipo jatend piny e mbui, tipo mane oduogo rucho oko. Rooney Kibet mane ondhi kanyakla kod owadgi Kibet Bull owe thuolo ka kata kamano kia kama owadgi Kibet Bull nitiere. Huma mar Kibet Bull nolandore e mbui to kano kewo machienglo moko mag kwedo jatend piny William Ruto e mbui. Rawere ang'wen go owe thuolo tok doho golo chik mondo mi owe thuolo rawere 6 mane ondhi kendo nyiso Inspector General mar obila Douglas Kanja mondo mi ochwalgi e doho jumani. Magi timore bang' jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e kaunti ma Homa Bay wacho ni piny owacho biro chungo ndicho mar rawere ka kata kamano ne okwayo jonyuol mondo mi one ni nyithindgi obedo kod luor. Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Bang' weyo thuolo rawere ang'wen go, riwruoge makino ratich oganda dwaro mondo mi we thuolo rawere 2 ma odong' mapok oyudi motelo ne ng'anyo manochan bang'e tich ariyo makiny. Nyakura moja mano ripot noloso kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Buka adana chak kodi rowere gi olal mano dwe mar 12 thuolo mar dweche 6 are ne ng'anyo mar tipo ne pacho ka mano bag kod Gen Z. Kwet ma kamano pod dhi nyime mar jatend piny Kenya kendo aneno ka moko bende ne gin 6, achiel ema pok oyang ni molal to entiere kama chal nade. Gilal to koro oyudgi 5 odiochieng' manyoro kuonde mopogore opogore pacho ka. En gima nochan ni owegi kuonde gi kose omi paro machal nade kit kaka nowegi nyoro ka dipo ni nowegi. Mokwongo tik tik nyaka wawach ni wan gi mor nikech ka nyathi olal to nitie achiedh nade e odno. Koro wadwoko mana erokamano ni wan gi mor mokalo ni nyithindo mane olal gi oyudi. Mano point mokwongo. Mar ariyo bende gima nyaka waler ni ei ng'anyo mar tipo mar Gen Z ne nitie jok ma bende nolal to ng'ama nondhiyogi to kane giwuok ne giwacho ni ne giwuok kune. Wanyalo wacho kaka ng'ama nondhi mokalo, aparo ne en Bob Njagi mosebedo kawuoyo e media moloyo e weche mane e ot mane okane gi sirikal. Koro osebedo ka nitie jok ma lal to ka giduogo to nitie adiera makende ni jogi ne sirikal ema ne nigo. To sirikal to ling' thi, ok wach weche moro achiel. Koro sirikal koseling' ok wachi to sirikal ema wamiyo omenda, wamiyogi teko mar polis. Onego bed ni ginyalo leronwa ni ka jog mawacho ni ne gintie e sirikal ni, e sirikal ema nomakogi ni, to sirikal to ok wuo, nyiso ni sirikal nomakogi kose ne ok omakogi. Mar adek en ni aparo ni ng'anyo ber nikech ka dine bed ni ji ok odhi ng'anyo, nyithindogi samoro dolal nono. Nikech ne waneno ka ng'anyo mokwongo manobedo gi Senator Omtata, kendo nyoro nye wantie ng'anyo ma bende jowa mang'eny nomaki. Lakini duto te en ni ker mar Kenya osewacho ni obro weyo ndhiyo ji. Kowacho kamano, nyiso ni dibedie ni sirkal nigi lwete e mekogi. E weche mag rawera mane indhiyogi, wan wawacho ni adiera makende en ni sirikal mar Ruto ni oluor. Oluoro kata kijende ma ker monego bedi ni tayo piny e yo makare, ni mana jok ma njoria emimako. Kaka koro kirango Kibet Bull, en rawera matin mosebedo mana ka goro weche machando ei Kenya ka, a cartoonist, a gifted cartoonist. But kiyudo ni sirikal masani ok dwa bedo gi, ok dwa yawo thuolo ni nyalo wach ni weche machando jo Kenya ka, aparo ni Kenya ok dhi maber. Erokamano. To mano gima orango chal mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono bende antie ka kod Caroli Odhiambo. Mheshimiwa, gigi duto kineno kendo ka gitimore, imako oganda gilal tiwegi kaka nowegi odiochieng' manyoro. Omi paro machal nade ni sirkal wacho ni ok gimeki, obila wacho ni gin gikia kama jogi nitiere, kaeto bang'e waneno ka ng'anyo timore tigologi odiochieng' ma ng'anyo onego bed ni bedo mar tipo kendo odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo odiochieng' manyoro. No omiyi paro machal nade ponono kane iluwo weche? Erokamano ahinya. Kenya kaendi wan gi katiba kendo wan democracy. Kenya kae ng'anyo katiba oyiene ji. Kata mana gik mineno ma ji ndiko e social media, nitie freedom of expression. Koro gigo ka ng'ato timogi, ka ng'ato oketho chik, nitie kaka owinjore make titeri e court. To mar abduction milal kod nyithindo ni to ok oyie, katiba wa ok oyie. Kisomo history mar pinje mang'eny, en gima ne timore mana ndalo ma jo military ne nitiere e telo, kuonde machalo Chile gini, kata kuonde ma democracy onge. Kendo pinje ma ing'e ni osiepna ni en jatend Communist Party. Kuonde ma jo communist nitie kaka Romania gini, East Germany, kuonde machalo kamago, ema nindhiye ga ji. Kigawo ni ng'we to osekawi. Ka ma ok gima ber, ok nyal bedo ni ka nyithindo otimo gimoro tilal kodgi. Joma owuok gi owinjore ginyiswa kuma nyocha gintie. Giwuog oko, udhiu kaka jo gazet gi jofwambo gi keyo. Giwach maber ni ng'a gini ma nyocha omakogi mondo wang'e, nikech ma ok gima e democracy ma gima ok wanyal yie. Namba ariyo, gimany wakinde, gidhi komaki ng'ato ma iwa freedom oyieni dhi e court mondo ochuli. Ka nyocha omakgi gi jo sirikal adieri, giwachnwa nyocha omakwa, oterwa kuma kama, okanwa kuma kama, gima kama kama nyocha otimore e ngimawa, koro wadhi e court mondo court ong'ad bura. Kata joma noter e detention machon, donge osechul pesa? Gini an ok anyal yie kode ni mako ji. Kata an be aja siasa, an bende ndalo moko jomoko okawo kata sanduk motuo noyi kae. Pok adhi a report nomakgi, pok abayogi gi kidi. E democracy mago gik matimore. Ka in, in jasiasa, seche moko inyalo timi kama itimi kama, mago tiyie ayiea. But gimoro ni wadwa bedo e piny ma koro ji lala lala kata gima kaka sirikal be wuoye gini ok ber. Nikech polis mowinjore bed gi information te wacho ni gikia gima timore Kenya ka. Ka gikia kaka imako ji, eh? Kata ka de ni sirikal ema ok makgi, ni nitiere gengi moro ma private ni ema mako nyithindo gi. Polis nyalo wacho nade ni gikia wachno? Mano ok gima ber. Yeah, mano ok gima ber. Kanyo ok wanyal riwe lwedo gi gima rach kamano. To dibed ni kata jogi gin gi luoro ni gima osebedo ka timore ne jowadgi manomak mokwongo kata jok manodhi mokwongo nyalo timore negi ni kata dhi e doho ni ok de gichopi mar mondo mi gimany ratiro magi. Ng'ato kaka iwinjo ka Buka ne wacho, Bob Njagi nitiere owete ariyo manomak ka nitiere aluora ma Kitengela kama gintiere kendo luoro ma ponono oganda nitiere godo. Iwinjo ka ne giloso kata odiochieng' manyoro, moko ne nigi okinde, moko ne nigi familia maggi, luoro pod nitiere e kind jogi kendo moko ne gidangni mag paro magiwacho ni samoro ok de walosi. Pono onya dhi mathoth kata kolandre. Ing'eyo, luoro to nyaka bedie nikech nyithindo gi joma tindo to ok ging'iyo gi gima chalo kama. Kata jonyuol be kichiewo tiwinjo ni nyathini olal, luoro nyalo maki. Lakini freedom gi democracy ok bed defended gi luoro. Ng'ato ka ng'ato nyaka wach pache. Gini kotimore, kik ine ni otimore ne nyawadu moro kocha, ni in chieng' moro ok onya chopo iri. In be onya chopo iri kata onya chopo e nyathi dalau. Omiyo, bedo gini, kech jomoko iwinjo ka jomoko wacho ni nyithindo ge mane odhi opondo kendgi, donge? To jomoko nomakgi gi sirikal. Koro adieri nyaka wuog e gini. To joma nya golo adieri gi gin nyithindo gi. Kata gazet aneno ka gindiko niya, ni nyithindo go were found. Found, found, were they lost? Ing'e ni nitie, there's a problem gi that kind of reporting. Ok inyal wacho ni they were found. Mano ing'e ni chalo ka gima ne gin nyithindo moko mane olalo randa randa to yudgi. An, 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 an ng'ama believe e katiba, I believe e democracy. Gima kamagi aseneno e pinje mang'eny. Kata kuonde kidhi Haiti gini, pinje man gi tabu mang'eny, magi e gik matimore. Yes. Nitie problem ma be apani wanyalo wuoye separately mar social media, kaka ji tiyo marach gi social media. Kamano. Mano nitie ma wanyalo wuoye. Ma mano bende wabiro kar ka kendo en wabedo kwaluwe bang' kwasetieko kar ka. Ikone ni wendo ma Kisumu to pok oyudo thuolo mar yude e yo makare. Buka, kama wantiere kaka oganda, jotelo nitie. Mantiere level mar Mheshimiwa Karoli Omondi. Gintiere oko kendo giwuoyo e liete gi functions mamoko mopogore. Tiwinjo gik mawuok e dhogi to ok in gimoro minya paro ni wuok kuom jatelo moyier matayo piny kata matayo kata kar chung' od bura. Gima ne Kimani Ichung'wa wacho ka entiere kaunti ma Bungoma ik mar min speaker mar od bura kod jaod bura ma Westlands. En gimoro ma inyalo keto e pim mane? Kiwacho ni moko nitiere kuom rowere gi maponono makore gin giwegi. Ng'ato nyalo amua ni ondhire kende, modhi olal, molorre kende lwanda, mowere kamoro, momakre roundabout, ma CCTV make, nikech magi te gik ma gintiere. Un be ka ukedo ratiro mag oganda, giwa kamagi kosechoki, kopogore kata gidhi e ng'anyo, gichomo kama chal nade kendo bang' mano, Mheshimiwa osewacho ni ji ochom doho. Bende gik ma kamagi useparo? Mokwongo, erokamano. Lakini adwa lero matin ni mokwongo, pinje mag communist ok wandhiga ji. Mokwongo ng'ama ne ndhiyo ji e piny ka e, ok ne en Moi. Moi ok en communist. Koro mano ema ne adwa lero ne ni to wan kaka jo communist wakedo ne ratiro mar dhano. Kendo wadwaro ni ji odag ngima maber. Emomiyo e chama mar Communist Party wawacho ni ok wanyal yie ni piny owacho nyalo ndhiyo ji oyaye to paro ni ginyalo timo mano e tok chik. Mar ariyo, iwacho weche, twaro ma ji wacho weche mag ndhiyo e liel. Mokwongo wacho ni to Ichung'wa nowacho nang'o? Mokwongo Ichung'wa nowacho ni e sirikal mokalo ni Natembeya mane otelo ne nek mar ndhiyo ji gi nego, nowacho kamano. Penjo ma jopiny penjore ni kane wamiyo sirikal mar Ruto ni telo to Ichung'wa ni e iye kanyo to ging'eyo ni Natembeya e sirikal mokalo ema ne nego ji. Ang'o mamono gi mako Natembeya mondo gitere e doho mondo jok manonegi e sirikal mokalo cha oyud ratiro margi? Mar ariyo, Ichung'wa nowacho ni ooyo sirikal masani ok ema ndhiyo ji. Ni deputy president manogol ema nitie gi gang moro e Mount Kenya ka e mamako ji to keto ne sirikal. Penjo ma bende wapenjo nang'o? Ni kane wamiyi teko mar sirikal ma Ruto e commander mar armed forces ka e. Ka dibed ni Gachagua mamako ji to golo kaka nyogolo nyoro cha. Ang'o mamono teko mar sirikal dhi omak Gachagua nikech Gachagua sani onge any forces, onge kata na police mo command. Ang'o mamono sirikal mondo dhi omak Gachagua otere e doho mondo wach mar ni Gachagua ndhiyo ji ni otimre nade? Onge. Kirango weche ma Sudi wacho, Sudi wacho nang'o? Ni en nokwayo mana ni President Ruto miye mana docket mar security no. Kata obede mana 2 weeks moro. Dikoro tieko kijande gi mandiko weche ma ok odwa ni pingo sirikal masani. Koro e weche gi kirango gi bichake wacho aparo ni jaod bura Caroli Omondi kae bende nowinjo maler ka ker bende owacho ni en ooyo ool gi weche mag ndhiyo ji. En owuon ker ema owacho. Koro gik mwawacho ni ka you don't accuse the victim. In fact, the perpetrator miwacho ni owuog oko. Sani wadwaro ni agombo ni awach ni Caroli ni e od bura gichake inquiry mare wechegi donge oyienegi ei doho ka ei gine ei lejiko kacha ni gichakre inquiry ni abduction ni en ng'ama time to chopo kude mondo jogi ng'ato ang'ato oluongi e inquiry ni obi owachie ni in nomaki idhi kune to polis owach ni, ni to jogi manogol to ang'o miyo polis ka nabed ni amakra kenda wach kamano kaduogo oko donge polis nigi ratiro mar gwela mondo oluonga police station bopenja ni to buka in miwacho ni nilal ni in kune mondo oyud kata ka nitie jok manomaka nikech gigi ikete CCTV gine CCTV camera ka e jok manomaka ka kanok gin sirikal to donge onego bed ni makogi mondo tergi e doho. Koro emomiyo watemo wacho ni e piny owacho masani ni en to gin marach. Gin marach kabisa ka ok ginyal wacho ne jopiny adiera mantie kende nikech jogi nyalo wuoyo but sirikal ema nitie gi resources manyalo wachonwa adiera ni gine mok gitimo ang'ono mok gimak Kamano, kapok adhi ir Seth Okumu, mana penjo ma upenji kar kanyo, Mheshimiwa Karoli kod Buka. Itime e yo machal nade mano ka untiere e od bura? Nikech mok dhi bedo mokwongo, achiel kuom inquiry mudhi bedo kae ka umedo luwo kuom kata jopiny mondo utem rango ni gima unyalo timo gi teko momiu mag loso chike kendo mag rito piny kata kuonde chung' od bura mopogore opogore ma uwuoke. En achiel kuom gigo manyalore ma jopiny neno adier gini nikech jopiny ahinya magi mawuok madhi e ng'anyo osewito kata geno kuom od bura. Doho bende kik wawachi, doho koro gisewito geno gi chuth. Giwacho ni kacha onge gimoro malich kata malong'o madhi bedo kanyo ka giyudo. Ing'e ni gima osiepna Buko wacho no ber kabisa. Wan gi teko no. Kwa yepo tarik 15 dwe mar 2 wanyalo time. Ing'e ni kata JM Kariuki kano negi gigo notime kacha to kuonde mane gichope to onge. Kata mar Ouko bi ing'eyo. Nitiere man to wan gi teko no kendo wanyalo dhi kucho mwa ket komiti maduong' mwatime. To gikone ni wabro mana golo recommendations. To mano be tijwa anyway bunge madhi loko mwadoke ni chak dwe mar 2 bro bedo bunge mopogore. Asebet kanyiso ji ni kabro chopo dwe mar 8 higani ibro neno bunge manyien e bunge wa kacha. Beda beda chak neno ibro neno gik moko bro chako lokore. Nikech ang'a kelo lokruok en mar paro koso mag timbe ang'a timore e od ing'e ni nitie gik mang'eny. Ing'e ni sani koro wasetieko midterm. Koro ji ochako ng'iyo yiero mabiro mbele. Pach mbunge lokore. Pach mbunge lokore. Gik moko ibro neno anyiso ji ni pile kachopo dwe mar 8 ibro chako neno ka bunge no lokore. To mano kik wawach sani. Gima nanyalo wacho nyithindo mineno joma tindo gi an joma tindo gi mora kabisa. Nikech piny irito gi joma tindo. Kineno ka joma tindo ohero siasa to gitimo siasa maber maonge ukabila, maonge ufisadi, pinyno bro dhi mbele. Omiyo joma tindo kata e bunge kacha akelo mswada nomi nyithindo kipande to gi kura ka gin e skul. Mano bill ma wadhi sani kata komiti nyocha osekadhe odhi mbele budget committee. Nikech jogi ema bro rito Kenya ndalo mabiro. To moko ma mineno matabu ma wan go nikech seche moko gilungo wa ahinya kaka josiasa. Ing'e ni tinde Ka an Suba kucho, gima wacho awacha kumoro ni eh, ka one hour ng'ato osegochona koa America moseorona nyaka video no. Koro gigi josiasa mang'eny ok ong'iyogo. Siasa ka ji yanyi titimoni gimoro amora tigori titimi nade gigo te ok owinjore wang'i jasiasa kok idwa ni gigo thagi to ok ibed e social media To Mheshimiwa Karoli, kama gigi duto timre kendo joma tindo ma bende ikedo negi maber ahinya joma tindo gi onge kod yie gi telo mar William Ruto giwache ni must go kendo kama gimedo dhire en ni gigi duto matimore kata mag ndicho giketo William Ruto e diere mar gigi duto kama gitimore. Ma en jatend piny Kenya ma bende en osiepi. En mbaka mane migoyo kar kae manyalo miyo adier geno mag jok matindo gi oduogi? Ineno gima timre? Gen Z manotimo maandamano kane watimo finance bill cha. Ing'e ni gik mane giwacho ng'eny gi ne adieri. An awuon natero amendments 17, natero 18. Ka wich kachiko ita gima ne nyithindo giwacho. 17 nokadho. Ming'e ni finance bill mane wakadho tarik 25 nok en manineno manobedo published cha. Nopogre. To nyithindo gi gik mane giwacho nitie thothgi ne ber. To kendo nyithindo gi ne gin supporters mag president. Nok gin kata ni nyithindo ma opposition, ne gin joma nokwongo wuok oko ne gin supporters mag president. To kaka wasebet ka wa relate kodgi gi goruok ni, wadhiro gi mana mabor. Nyithindo gi owinjore wabed go piny. An asewacho kata ni owinjore wane kaka wa engage gi e debates. Nikech ne gibiro, ne, ji nowuok awuoka oko maber, ng'ato wacho awacha pache. Lakini ji nitie gi paro mopogore opogore e kisiasa. Onge gima nyithindo gi timo marach. Mae tadwa nyisi. Ng'ato kohero piny to owacho gimoro, nyaka ichik ne iti nikech gin ema gindikowa. But gima ok wadwar ma bro hinyo Kenya en ka koro gik machalo gine violence ng'eny, ukora moko matindo tindo moko mineno gi, but mago to gik manyalo an gi pacha owinjore wa engage nyithindo gi, wawuo kodgi. Yeah. Aya, erokamano ahinya. Ka engage kata wuo kod ojende gi buka tiyo kod mtandao ni yo makare. En ang'o ma wasomo kuom higa mokalo mar 2024 waneno ka mbui otigodo kuom mobilizing kendo mag choko oganda mondo mi giwuog oko e chenro mopogore opogore to jogi matindo to bende kaka oseti kode maneno ka koro moko indhiyo kaluwore kod gigo mane giketo e mbui moko bende duogo bedo maluor machak ruch gima ne giketo e mbui to iwacho ni giduto ok gin pichni mag adier ni pichani jatend piny Kenya ne nitiere e sanduk picha ma kama ok ni ng'ama ne nitiere e beach ka onge law kama gintie ni picha gi gibiro e yore mopogore opogore to sani igolo gi e mbui AI ema generate images machalo kamagi titiyo kodgi e mbui mondo mi oti kode responsibly onego ti kode e yo machal nade e kinde ma imedo ket sirkal tesre kendo ikwedo tije mamoko ma sirkal timo buka Mokwongo chutho en ni e weche matimore e mbui go ne gichakore nade nikech ji ok ochako achaka keto ker e sanduk ne gichiewo to gikete nitie paro moro nikech ineno ka ker noyudo telo ei Kenya ka e rawere mang'eny kaka jaod bura owacho ni ne nitie kode nochopo kanye kane rawere owere kode ok mano e gima onego bed noparo mokwongo ok inyal wacho ni in koyanyi to litni to in to kineko to ok idwa to wacho ng'ono noparni ok inyal wacho bende ni in koketi e sanduk e mbui to litni lakini rawera to koketi e sanduk mogo mang'ina gi polis to mano in ok ine gima rachgo gima timore e mbui e gima timore e pach rawere mantie Kenya ka e gima wanyalo lero ni sani koro onego bedi ni ker mar Kenya ka e kendo obedie gi paro matut ni koth nochako goye kanye kik mondo wach ni jogi malanda ka tho to pod angima to kach bende nowero wer moro ni jomoko landa ka tho to pod angima lakini jok malandi kitho to pod ngimagi gin ni nitie gima chandogi kaka koro Gen Z uprising dhano 71 manonegi e yore mag ng'anyo sani bende waneno ka imbiyo ji koro ji nigi ich wang' mokalo To ich wang'ni ema koro terogi e mbui, ema ang' giti gi AI e loso weche mag ker ka koro oninde ang'ono e sanduk. Koro kik warang aranga weche ni ni kijande gi awinjo ni iwacho ni gibed gi luor. To kapok kijande oluori to kibe iluore kijande gi mondo imigie teko kaka ne ichikogi ni wan wadwaro ni rawera mantie Kenya ka oyud tich to oyud tich maber. Kane nitie rawera moyudo tich to oyudo tich maber. Ok apar ka rawera pod nitie gi saa moro ma pod dhi e mbui mar timo ang'ono mar kejeli President William Samoei Ruto. Kadibed ni rawera dhi e skul, dhi e somo, to gidhi yudo somo kata mana e iluongo ni rang'iny mamalo, high education kanyo. Ok apar ka nitie weche manyalo chandogi mondo gichak goro president. To ang'o momiyo President William Ruto ne ema gigoro? Donge nitie josiasa moko mabende onego bed ni ginyalo goro? Nyiso ni nyithindo miwachogi nitie chandruok moro ma gin go, to chandruok en mar tich, mar dhi skul, gi weche mag pesa matindo tindo ema onego bed ni iloso. Nikech kineno, awach ni kidhi e gweng' ka koro adhi Siaya kacha, tiyudo ka nitie kuo matindo tindo mag gwen. In imako ji kositemo wacho ni to jok makwelo gi, kuo ni owuok kune? Ni samoro dibedie ni githo kech emomiyo gikwelo, kose onego bed ni wamako ji te warwako e jela ma kata jela be waonge go manyalo wanyalo rwako ang'ono manyalo mako ji te. Koro paro monego bed ni kaka wan josiasa wabedo go ni nyithindo gi wanyalo ywayo e dhier mondo wagol gi e dhier kucha waketgi kuma ginyalo bete e yo maber. But e weche mag mbui to we nyithindo go owach gik ma gidwaro wacho to josiasa otim gima nyalo kelo dignity ne jo Kenya kae duto te. Erokamano ahinya. Ng'e aduogo ir Mheshimiwa Karoli Omondi mondo mi okona e weche mag tiyo gi mbui. Owacho ni korekod video moro achiel Suba South weekend kapok ka chieng' pok opodho oseke e piny mangima. Ang' oduog kendo ang' olernwa mathoth mano bende experience mare bende e weche mag mbui kod gik miwacho kod goch migojo siasa bende e mbui ka ni to gichal nade. Nyakwar Ramogi Ong'ina mondo mi akel Seth Okumu e twak mos ahinya kuom weche mag tudruok ma bende ok osebedo makare kodwa okinyi ma kawuono kwatemo tudre kodi achiel kachiel. Seth, machiegni ahinya imoswa kar kae Happy New Year kama intie e kaunti ma Kisumu to in wadonjo adonja kodi e twak tir. Ojende osebed ka iteko kiwacho ni iteko gi gi sirkal, sirkal kwedo kokalo kuom obila. Kare ng'ama osebedo ka teko gi mano wegi nyoro? Ero kamano Cleophas, amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gitie kendo ageno ni gichako higa maber. Wageno ni higani dhi bedo gi gigo maber kendo gigo madhi miyo piny mar Kenya dhi mbele. Ka adonjo e penjo mipenjo no Cleophas, abductions osebed kiwacho ni timore e piny ma Kenya kendo waseneno ka ojende mang'eny olal. To nyoro joma niwacho ni olal ojendego ne gibedo released. Ne nitie moro mane wacho nobedo released Luanda, moko nobedo released kuonde mopogore opogore. Pinywa mar Kenya en piny ma is governed by the rule of law. Wan gi chike, wan gi procedures, wan gi processes ma inform kaka ng'ato imako, kaka obedo processed, itere e court, kes iwinjo ma kes rumi. King'iyo chapter 4 of our constitution oketo an extensive bill of rights mawuoyo about rights of an accused person gi gigi duto. The sad thing about situation ni ma aneno ka chandowa mawinjo kata ka mbunge Karoli Buka wacho mayiera godo en ni ji nigi freedom of expression. King'iyo article 33 mar katiba wa, oyieni golo pachi wuoyo kata ka en criticizing government kata ka en supporting government oyieni. To gimonego bed ni watimo gi that right bende onego bed ni wang'iyo ni as much as in gi freedom mar expression to ok en absolute, en limited up to some point kidok e article 24. To kapo ni itiyo gi article 33 i express yourself e yo miketho godo chik, to nitiere yo kendo minyalo makigo oteri godo e court ibed processed. King'iyo Police Act bende wacho kaka police kobiro ni dwa maki, o identify themselves, owacho ni en ng'a, to ng'isi gimomiyo maki to teri. So the problem ka osebedo yo mimako godo ojende ni imako gi e yo mok oluwo chik. To police wacho on the one hand ni nok gimako gi, gikia jok momako gi. Ojende gi bende oramo ni police nomako gi. Gimonego bed ni timore ka en investigation mondo wang'e ane ni kimako vijende wa, jomage mamako vijende gi, titimo negi ang'o kinde momak gi, mondo wang'e ane gima timre. Nikech wadhi bedo e situation moro mi inyalo yudo ni omak ng'ato Tiparo nomak ng'ani gi polis, to ng'ani ok omak gi polis, kinde moko omake gi jonjore. Kok kamano, inyalo par ni jonjore emomako ng'ato, to polis emomako ng'ato. So there needs to be that clarity mondo sirikal bowuog oko mondo owach with certainty ni ooyo vijende manomak gi nok omak gi gi polis. Polis bende otim investigation mondo onyiswa ni ka nok gimako vijende gi, gin jomage mano omako vijende gi. Nikech kiny dipo ka wan be wan gi paro mopogore, idwa wacho pachi moro, to ni kitemo loso to sirikal biro maki. But above that, Cleophas katieko, en ni nitiere gik moko ma vijende gi bende osebedo ka keto e social media ma king'iyo chikewa to ok ber. Kuma wantiere ni kata e studio ka, moko kuomwa wan jonyuol, wan owete, wan gi familia. Debede marach ka ng'ato nyalo wuok kawuono ni to dwa golo pich Seth Okumu to keta e sanduk. Chik ok oyie mano. Kata ka en Mbunge Karoli ema ng'ato dwa chako goyo pichni ainago. Mbunge Karoli nyalo anyala ling', lakini en gi supporters ge moko manyalo wacho ni ooyo, ng'ani timo ne mbunge no marach, we wadhi wachwade matin. Ineno? So some of these things bende ma vijende gi timo, Debed ni they Seth, are illegal, Seth, ok gin gik mobedo condoned. Yes. Seth, debed ni chweto ni ema dhi mbele pacho ka nikech mano e penjo ma bende Karoli penjo ka mos mos. Ripod ni mae gima timore koro kokawi osoyi kumoro Mheshimiwa Karoli be osewacho ni en jok mosekete nyaka e sanduk mondiko nyinge mokete kumoro ni en koro eren mare koro orumo e yor siasa koso time e yo machal nade mana kama gintie en chwat michiwo nikech pichni mokete mbui koro kiyieri kodgi. Ing'eyo ni Cleophas, gimoro achiel ma nyaka ing'e gi politics en ni jasiasa moro amora nigi ecosystem. Ni kata an kaka an jasiasa kata Mheshimiwa Karoli ka en jasiasa, en onyalo bet kamoro to onyalo tolerate gima ng'ato timo. To onyalo bedo gi supporters ge. Moko ma koneno gimitimo to wacho ni jogi timo ne mbunge gima rach kabisa. Ineno? So seche moko ok nyal kata bedo ni en mbunge himself kata president himself ema timo gigi, but iyudo ni en gi supporters ge moko ma gini chwanyo molo kaka chwanye. That is the reality in politics. Koro kinde moko kata ka in i criticize ng'ato, ti criticize reasonably, i criticize kichiwo reasons, kendo at least inyalo wacho solutions ni gimomiyo wawacho kama en kama, lakini nodwa ni itim kama. But kidhi ma ikaw caricature mar ng'ato, ikaw pich ng'ato tiketo e mbui kamacha, that is wrong, to that one we should not condone at all, at all, at all. Ero erokamano ahinya Seth. Aduogo e studio kar kae. Tiyo gi mbui mana kama Seth ochope no, Mheshimiwa Karoli Omondi, ikete kama chal nade? Iwacho kanyo ni ojende tiyo kode e yo makare. Gino ma isomo e higa mokalo kende kaka oganda jo Kenya osetiyo kod mbui e keto sirkal tesre, loko chike, loko paro mag chike mopogore opogore kendo duol mosegol e mbui. En ang'o mwasesomo kwadonjo godo e higa manyien mar 2025? Wabed kae ka warange ni adieri mbui ni en gimoro monego bed ni rango ni weche mawuok e mbui ok gin mana weche ma weth weth to gin monego bed ni imiyo pek madwarore. Ing'e ni an kata e siasa mara ok ang'eny e mbui mang'eny. Nitie gik ma kech gini kaka ne gichako biro higni 10 15 mosekadho. Asebet kasomo gi. Sani kata kidhi pinje machalo Australia, gisekadho chik ni nyithindo matin gi higa 16 ok dhi e social media. Gini it's a very powerful tool to en gi gine mang'eny. Gik mawuok kanyo nigi a lot of problems. Kenya ka nikech wan gi mbui oyiene ji dhi kanyo. Gimoro nitie ma ji nochakore ndalo mane gigi okuongo biro ni ok indik nyingi kacha. Ibiro gi nyingi moro ma iluongori kata mana ni chawa kata iluongori kata mana assassin gimoro kamano. Koro anonymity cha iluonge ni anonymity. Kane osebiro dhano ochako paro ni ok bi ng'e ni en emotimo gik maricho go. Koro kar mondo giti gi gini maber, ji ndike gik moko magalagala. Kuongo ne en ga mana miriambo, ketho nying ji, gik moko kamano. To koro sani osedhi malo ma koro ineno ka koro AI generate all these imageries. Gima owinjore tim niya, nitiere chike mosendiki manyiso kaka iwinjo chikwa nowacho. Kitimo gima kama kama, ma rach, donge? Owinjore maki oteri e court. Ok ni lal kodi tiluorori kodi to bang' jumbe ariyo iweyi. Owinjore bed ni imako jogi, joma otimo gik maricho e mbui. Kech government nigi that capacity. Timaki, titeri e court, titweyi. Kiketho nying ng'ato, owinjore ng'ano kosekawo gino, ya, nitie moko ma iteri, inya teri for defamation, nitie moko ma criminal. Ochak ter jogi e court. Yeah, obed abeda squad moro maduong' e DCI, mano e tich ma gitimo. Gi monitor gik e kaka mae gima timore oko. To ok ni ka ng'ato otimo gimoro marach tigine. Nikech ing'eyo siasa ok owinjore i encourage supporters gi ni chwado ng'ato. Ka ji ochako chwadre, there'll be no rule of law. Eh, mano koro law of the jungle. Koro ing'eni ing'eni siasa ku disagree gi ng'ato eh, to uwuoyo to kotamore eh, to ballot ema biro thegou. But gimoro be timre ka. President kisomo kaka sani sirikal mar osiepna William Ruto dhi mbele ka. President bedo let down gi ji mang'eny. Thoth ministers ge ok wuo e policies ge. Ok explain gigi maber ne jopiny. Kata cabinet mane odhi cha kata masani ni. Gidich mana gi weche moko ma, ma, ma ovyo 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 ovyo. To dong' ma ema nitiere broad based ma po nono dhi kelo ne kony. Jomoko luonge ni bread based. It's a brain-based Luonge ni bread based. Ineno gima timre ka. Ka in minister e sirikal, owinjore idhi i explain, ing'e ni nyithindo gi gik mathago gi tich onge. Owinjore ka in minister tinyiso weekend ka weekend inyiso nyithindo gi watemo timo kama mondo uyud tich. Ma ose succeed tije moko ma kama oyudore. Ma biro machielo cha biro biro. Watemo kama pesa mane wamiyou mar loan cha odok piny gik machalo kama. To ka winina gi ministers gigo ok giwuoye. Eh, kuonde ma gidhiye giwacho mana gik moko ma nono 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 nono. In iseneno minister minyalo wacho kawuono ni seriously articulate government policy. Minyalo identify kaka President Ruto kumoro amora modhiye owuoye shi, owuoye sha, owuoye ang'o, otem ma. Ministers gi mowinjore tim gini. Owinjore gidhi ginyis ni nyithindo gi ministers nitie nyaka mag youth. Every program ma gin go mar engaging nyithindo gi. Ere? Ere ng'ama nigi chir mabiro wuok to dhi manyo nyithindo moyanyo president go te to bedo go piny to penjo gi utimo kama nang'o? Ji oling' ji wacho mana gik ma general kaeto weekend ji luorore e kor gweng'. Ok, you don't see them. Ministers ok ok oyienegi timo harambee. So ok ginyal wacho ni gidhi harambee. Ok ministers ok oyienegi dhi wacho political statements. En tich policy ema owinjore gibed ni giwacho but where are they? Ma president ema odong' kende kawacho gigi kumoro amora modhiye. Eh, kaeto ibedo gi police be IG mawacho ni okia ng'ama mako ji Kenya. To en ema en gi all intelligence network. Mano to koro golo statement ila mane? Samoro en ema omako ji. Eh? En ema omako ji. Bas. To ka koro Buka, mano kwatieko tielo mokwongo ni kwaloro weche gi mag, mag dhicho. Meko mewacho ni lieko itimo koda sirkal. To sirkal bende ema kichore kinde mathoth ka giwacho ni oyo gigi duto ok wanyal timo. Kaka sirkal ringo ka timo ga nonro moko, pogore gi nonro ma itimo korka ndicho mag joma tindo eko sinene e yo machalne nimar ne nitie kwenyo mane ikwanyo ringre makware. Bang' seche kata ndalo moko manok manok omak jal Jumaisi ma bang'e noduogo oringo kawuok Gigiri police station ma Westlands. Bang'e gigi duto kosebedo katimore kar ka. Sirkal dipo nokawo pek weche moko bang' ka jopiny osego koko to moko to wacho ni oyo waling' aling'a wakaw akawa gi pes marwa ang' wadhi adhiya mos. Kadibedi ni en President Ruto's son emolal. Donge inyalo paro ka dikoro donge IG diwach ni kia ni Charlene olal. Aparo ni unyalo ng'eyo ni sirikal tiyo sama omak, sama koro ng'at machiegni gi president olal. Gima atemo wacho en niya, ni kata dibed ni sirikal ma wantie go masani ni, lakini sirikal bende nitie kaka ei Kenya ka e, nitie jochan nigi problem mang'eny. Kata ka dibed ni nyathini olal tichandori dala kucha, ibiro yudo ka sirikal ok dewi, kata gimoro kwal kuomi, kata dheri moro molal. Lakini ka gimoro timore ka jamoko kacha, tiyudo ka kendo sirikal koro wiye nitie malo ahinya. Lakini gima temo lero ne jopiny en ni ok wanyal bedo gi sirikal ma ji lal to ok nyal pimonwa ni jomolal gi ere joma lal kodgi. Mano nyiso ni sirikal ok en sirikal ma matiyo, en sirikal ma nindo e klas. Mano ema nyaka waler ne jopiny. Kok kamano to en e sirikal matimo timbe mag njoria go. Koro mondo sirikal owachnwa ni dibed ni gin ema gitimo timbe mag njoria mar mako ji e tok chik, gilal kodgi bas giduokogi. Kok gitim kamano to wamiyogi ga omuom mondo gibed gi intelligence manyalo wachonegi kuma gik matimore marach gi nitie. Mano mokwongo. Mar ariyo adwa wacho wach ma jaod bura ni samoro ka ker ema obet ni wacho policies. Aneno ni samoro policies mag Ruto ema onge milando. Nikech ka koro iwacho wach SHA to ji odhi osiptal onge thieth. Koro kata ka in minister, koro kata ka dhogi tek ma ang' iwach ang'o? Nikech gik ma president timo ok en aena wacha wacha nikech ji bende timo ang'o interact kodgi. Koro kiwacho ni nitie programs mag jo youth, idwaro ni minister ni odhi owachi to program no onge. To Ruto no riambo kotit. Ang' nikech jogi ni bende oriamb kodi ka e. Koro momiyo awacho ni samoro it's about incompetency mar team ma en go. Kokamano, nikech aserango policies mag ker. Ere policy mosemako ja youth mantie Kenya ka e. Nikech kidwaro kelo mondo ja youth oyud konyruok, mondo kata jaod bura kaka Karoli koro kata kodhi dala kucha, to koro jok ma manye tin nikech josubo oseyudo teko ir sirikal. Lakini ka josubo pok oyudo teko ir sirikal, to gin koro MP ma ka giseneno kanyo to magi dhi pong'o ang'ono dalano. To MP to onego bed ni loso ang'ono ni od bura loso chike. Koro yudo ka MP ma kendo koro owe loso chike od bura, koro deal gi gik mane sirikal onego bed ni timo ang'ono. Koro kaka weche mag school fees kirango, ere chenro makare ma ker ni oseketo sirikal masani ni mondo ng'ato ka ng'ato mantie Kenya kama onyuol e chike mag 2010 ni wantie gi undeniable right mondo wayud access universal education. Onge pok aneno. Kirango weche mag kambi, nikech rawere ndiko nade? Rawere ok ndik gi dhok giwacho ni atero rawera loka. Rawere ndiko ni igero national economy, igero kambi kae. To weche mag agriculture itimo maber, value addition itimo. E sirikand Ruto ni gigi ok ane. Mane wawuok mwadhi ng'anyo e street ma Gen Z koro bago ng'anyo ni ne waweyo ni koseneno ka ji ong'anyo kama nonyalo dhiye mondo koro chak tiyo. Lakini tiyo en mane? Ogwelo Raila bi wati, gwelo Joe bi wati. En ane jok ma koro jok migwelo ga ni ji biro tiyo e sirikal. Itiyo ang'o e sirikal ka emane pok ma Ruto kia tiyo to osebedo e sirikal nyaka kinde Moi ka. Wan wadwaro ni kambi obed e Kenya ka e. Wadwaro ni rawera ondiki, wadwaro ni somo mamalo, high education kacha. Ni ng'ato ang'ata kaka an, anyalo wacho ni an awuok Mindhine gweng'wa kacha. Wabiro Nairobi kae nikech ang'o? Donge somo mokela ka. Kadi bedi ni koro ni mama na nyaka yud siling 180,000 eka bi atim engineering kae. Datimo engineering batieko. Nok anyal. En ni weche ma ker ma Kenya ka timo sani policies ne gin kwawacho gi dho ngere ni they are anti-poor people. Gin pro-business but anti-poor. En ni ker ma Kenya ka e mondo okel kwe. In fact, wanowacho ga ni kirango even though ni wacho ni joma tindo manyalo kelo anarchy e piny ka. An aparo ni ker William Samoei Ruto madwaro kelo anarchy e piny ka. Nikech kok i roll out policies maber, then ji owuok ong'anyo oko. Then ji wacho ni mondo koro ibol gino piny mondo koro iaye nikech tich otami. Ok koro kidwaro nikech chieng' moro ji nowuog oko to the power will fall in the street. Ng'ama okelo anarchy no? Ok aparo ni en mana ker cha. Lakini gigi onyalo geng'o konyalo kelo policies maber manyalo kelo konyruok ne rawere. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Daniel, wamak paro kanyo waduogo mondo mi watiek weche mag ndicho mag rowere ma bende ne owe thuolo odiochieng'no manyoro 5 kuom 6 manomaki kendo ang' oduogo kaka kaachiel koda kasetho kuomu mar mondo mi ang' walore mondo warang ane weche mamoko mapod nitie nyakwara Ramogi Jang. Sani wakawo yo masani kaduogo twak podhi nyime chenro mar piny ka warango chal mar piny Kenya. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram blue band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10 pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa. Kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Jagwara mag jwang' machiegni en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar piny wamedo rango chenro mag kaka piny Kenya ringo ka warango chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango pod watayi e chenro kaachiel kachiel. Wakaw ane ote moko ariyo adek mago mantiere kar kae mbui magwa mag Facebook kod mano mar SMS mabiro yudo kaachiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' ondiko ote moro mabet bor matin ang' wayudo ane kaka wanyalo ng'ade kata wasudo kode. Owacho ni abduction mwaneno ni kadhi nyime pacho kae ok en gima ni kare kendo winjo rum chuth. Sirkal ong'eyo wachni maler. Kata kamano, rowere nyaka bed gi luor. Wawe uru tiyo gi mbui marach. However much you hate someone, owacho ni you should not wish them death. Magi timbe maricho. Mowinjo jonyuol owuo gi nyithindgi gigo rum. Onge ng'ama nyalo winjo maber ka ng'ato okawo wuon-gi to oketo e sanduk ni otho. Adagi wachno kabisa. Respect is paramount. Sirkal owinjo many yo magi address go timbe rowere go ok ndhiyogi e yo marachno. Rowere go owinjo omanynegi johocho mondo gitiek dang'ni mar paro nikech ka otimne kamano to nyalo affect the rest of their lives. Ka owacho ni kaber to rowere go o apologize ne jatend piny kuom keto pichni maricho go. Wach mar manyo okinde dhi e doho to en kayiem. Onge ratiro ma ginyalo yudo. Doho en sirkal to sirkal ema bedo accused. Aluwo twak kan Umoja Inako. Buka gi Mheshimiwa Karoli winjo mano. Ang' waduog kanyo ka wakawo weche mogik ang' ang' medo gi ma untiere godo e tielo ni mokwongo. Aluoch Paul Audi wacho ni gima ineno wacho ni gima ineno ochako achaka ka tugo ni nyalo bedo gima rach e piny Kenya kod piny mangima ka sirkal ok owinjo ywak jopiny. Erokamano ahinya. Nitie ote machielo mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni an piny Kenya odhiera nono gima dwawachie onge jotelo manie iye otim gima ginyalo timo bora ni an gima an angima ruoth orita aonge teko mar wuoyo. Aya, erokamano ahinya. Mano ote mogik mantiere kar kanyo. Kaeto bang'e nitiere ote ma bende donjo kokalo e mbui mar Facebook kanyo. Jalang' Otieno neno kende achiel kachiel kawacho ni Awiti Jarodi chenro bed nitiere ka kendo mor. Erokamano ahinya. Abdalla Abdi, an Abdalla Abdi Makatito. Kenya ber to nyaka joma tindo luor jotendwa kendo yanyo ker e mbui ok ber. Wa Charles Ogalo bende nie chenro kar ka wacho ni good morning, good morning SMS line wa 23600 ma Alphonse Agala Junior wuod Nyatike aneno Ramogi TV. Sirkal ema lal gi jowa nikech gitimo nonro to ok giwach ni ni ji ni gin to gin jok mage. Aya, ote machielo oyawre Cleophas an min Jack kawuok Asumbi an akwayo ero nyithindo yepo sikul owacho ni basari en owach nyathine ma ja form 4 kwamo e dhoot. Aya, ma Nyasaye yawni yo min Jack kani Asumbi. Aya, Caroline Caroline nigi ote mare kar ka owacho ni Karoli onyalo biro e Ramogi TV. Apenje ni e constituency mare ma Suba South obedo gazetted e weche mag CDF owacho nade? Koso gazet ondiko weche mag CDF. Aya, owacho ni one kaka polling station ma Kimange kaka de yude owacho ni kaka kaka dwanyore ma nyinge Jeff. Aya, mano ote moro ne Karoli. Ang'o timore Kimange? Ang' iyude kar kanyo. Ang' ikonwa en ang'o matimore Kimange? Mano kama nitie polling station no. En ang'o matimore kanyo ponono? To wach mar gazetted ni en mane? Koso wach mobiro e gazet? Gazet weche mag tiyo gi basari odhi Suba North. Mano omenda mapok orang ni otiyo nade higa mar 2022. Mamoko pod nitiere ka Ramogi TV ler kendo miyowa puonj makare. Wach mar ndiyo rowere ni to ok ber. Sirkal onen ane wachni. Wacho ni mosna Mheshimiwa Karoli Omondi, mano MP mara Anthony Jesus kawuok koso Jesus. Tony Jesus, Jesus kawuok Agolo Muok. Erokamano ahinya. An Eric mosna Buka marwa ayie kod twak. Education officers wacho ni should secretly go to Bondo Township Primary in Siaya County to see what happens there. Wach jonyuol ool, even ECD learners mano graduate from the same school nyaka chul omenda maromo 2500. Erokamano. Weche mag somo duogo kar ka kendo Joyce dhi bedo kodgi e tielo machielo mabiro kar kae ka wantie achiel kachiel. Sama ne watieko twak mokwongo kapok adhi ir Seth Okumu, Mheshimiwa Karoli, nitie gima idhi medo kar kanyo kaachiel koda ka ote mabende odonjo kae ka seyo imedo biu mana ewi sirkal mondo mi dhicho gi orum. Ang'o monego tim? Gima nadwa wacho nikech Mheshimiwa Buka owacho ni wadwaro wabed gi robust program manyalo miyo nyithindo tich. Gima adwa wacho adieri ok ka ochopo kar youth unemployment to kata President Ruto ok bi nyalo gini nikech ma historical problem. Gini nochakore cumulative almost in the mid 70s, around 74. Ing'e ni chon ka nitieko kata university Kenya ka kata one, I think we were among the last ones. Ji ne yudo tich te. Kaka nwawuok e university no te. Jomoko tiyo e sirikal, jomoko tiyo e kembe. Kendo ji nikawo ga mana e university. Yeah, nodhi adhiya kamano up to mid 90s. To kana donjo e bunge, nakelo mswada moro ni mondo watim gimoro ni state capture. Yeah? Mondo ong'i the economy. It was to focus on the structure mar economy mar Kenya. To ji noluore. Nikech jogewa bene ok, jogewa Ing'e kaka ne gibedo kodwa ndalogo. To jokocha be noluore. Kok watimo review mar the structure of economy mar Kenya, ok wabi attract investments. Sani ing'e ni kembe mang'eny wuok Kenya kadhi oko. Yeah? Kendo gidhi mana Tanzania, gidhi Ethiopia, moko dhi mana Uganda ka. Kok wang'iyo kaka various sectors mag economy obedo dominated gi ji matin ma koro onge efficiency, ok wanyal create jobs. Sirikal ok nyal bedo gi tije mamiyo vijana. Sirikal create environment ma joma nyalo timo ohala timo to ndiko vijana. Kidhi Germany, nitie gimoro migiluongo ni Mittelstand. En kembe matindo tindo ma e diere ka ema ji thothgi ondikie. En the same Japan, en the same America. Kembe mineno mandiko ji 13, 12, apar ga ginegi kanyo. To ka gigo onge, piny ma onge gigo, nyithindo will forever be without jobs. Koro nyaka wang'i gini, ok inyal blame President Ruto. Onge gima onyalo timo manyalo turn this economy around ma within 3-4 years iyudo ka koro ni tije ng'eny. But gima owinjore bed ni there must be a good start ma ji neno, ma direction be bire. Otherwise, Africa kaendi unemployment mag vijana is over 50%. Yeah? To gini osebedo cumulative, obiro abira mos, obiro abira mos. And now we are in a crisis. And it is across. Yeah. Koro en gima jo Kenya te owinjore ogol e wigi. Yeah. Ok en gima wanyalo keto e lwet sirikal kende. Yeah. Erokamano ahinya. Awinjo ane kuom Seth Okumu, kaeto bang'e aduogo atiek kae koda Buka ma bende wantie godo e studio okinyi ma kawuono. Seth, mondo mi gigi duto orum, otime e yo machal nade? Iwinjo ote mag joneno kod kwayo mantiere en ni ojende obed kod luor e mbui mana kaka iselere kar kacha to koro sani mane mantie minyalo chak godo mar mondo mi owinj ojende kod ote ma gintiere godo ne jatelo mar piny. Erokamano Cleophas. Aparo ni kwachako to pod wadok adoka e kar kitiyo gi social media to ti gi social media responsibly. Nitiere kaka ng'ato nyalo tiyo gi social media but otiyo kode e yo man gi luoro kendo kata ko criticize sirikal kata jotelo ma wayiero to otime e yo makare. Number two, social media nogono be miyudo ka jomoko tiyo godo irresponsibly. Jomoko osetiyo kode responsibly mo create employment. Nitiere joma yuto e social media kokalo e TikTok, kokalo e Facebook kendo kata kokalo e YouTube. Iyudo ka gi monetize content gi. Waneno ka tinde wan gi content creators matiyo mana gi social media nogono mondo mi gilos pesa. Nawinjo ka Buko owacho gimoro ma nyaka waler ne jopiny ni sirikand William Ruto ok ni onge adier mowacho, ministers ok nyal wacho adier, but that is not true. Mheshimiwa John Ng'onga Badi kodonjo kaka minister mar finance osebedo kolero policies mek sirikand William President Ruto kendo osebedo kowacho pesa adi mwachoko, oti gi pesa adi tidhi ti godo nade. Aparo ni gimosebedo ka chando sirikal mathoth en communication. Ni nitiere gik ma gitimo kata nitie gik ma gipango timo, but kaka gi package that message kendo kaka gi convey that message ema kelo that disconnect. Ok ni e sirikal ma wantiere ni onge gik maber matimore. Nitiere gik mang'eny mabecho matimore e sirikal ma wantiere ni. Another issue koro manipenjo mar employment, to I will agree with mbunge ma Kaloli. Employment osebedo a historical problem. King'iyo statistics wacho ni piny mar Kenya produce gimoro 55,000 graduates per year. Ruto donjo e telo 2022, wan e 2025. Ka wakawo mana the two classes mo graduate ka Ruto donjo e telo, matiende ni Ruto nigi around 110 to 120,000 graduates modonjo e telo. King'iyo graduates ma President Uhuru noweyonwa cumulatively higni 10 mane en e telo, mano graduates madhi 600,000. So kigo kwano no midog chien in 80s gi 90s, ibro yudo ni there is a huge population of Kenyans mosomo man gi karatese but tije onge. So I think one of the things ma government oningo tim moving forward en ni oningo gi create ane a framework ma ginyalo encourage godo, number one, investors maa oko mondo invest Kenya. Two, ginyalo encourage manufacturing industries ma Kenya ka mondo mi o expand ohandgi. To mago ginyalo timo ka seche moko there are those taxes manitiere manyalo bedo reduced, cost of production bende nyalo dok piny, nikech sani aneno ka Government obiro gi gima iluongo ni county industrial aggregation parks midwa ket in all these 47 counties. And the thinking en ni koketgi in these 47 counties, then some of our youths man at county level or even at other levels nyalo bedo absorbed timiyo gi tije. So I think en gimoro mok nyal bedo sorted within a day, but progressively in the long term kata in the mid term nitiere those interventions ma government nyalo keto in place mondo make sure ni vijende mosomo kendo vijende man gi karatese oyudo kuonde ma ginyalo tiyo kendo giyudo gik ma ginyalo timo. So I think those are some of the things ma sirikal nyalo timo mondo mi wa absorb vijende wa maonge tich gi mondo mi giyud gima ginyalo timo. Teko moro ma seche moko ginyalo bedo ni gitiyo godo e social media e yo marach cha onyalo bedo converted e gimoro manyalo konyo piny mar Kenya. Erokamano ahinya Seth Okumu kuom lere kar kanyo. Ng'e nang'o duogo mondo mi ikonwa weche mag NGCDF kaachiel koda ka weche mag gedo mag sikunde kaka chal mag grade 9 bende nitiere sani bang' winjo sigana moro madhi yudo kar ka. To ang'e ni sani Buka ang'e ni in gi paro mogik ma ida miyowa kotenore kod weche mag abductions. To onego bed ni adhi e sigana machielo ka mic mari pok olosi. Kar kae kama wantiere. Yiena mondo mi awinj awinj ane kar kae kata ka ikona kar ka nakale ote moko ariyo ka mondi kato bang'e kwaloso mic mari ang' aduog mondo mi ang' alos mari achiel kachiel sani. Nitie ote ma bende giduto gibiro iri Mheshimiwa Karoli. Nitiere wach polling station miwacho cha. Iwacho ka ni ero bursary ipogo osiepe kende. Owacho ka ni ma Ochieng' bwana. Owacho ni bursary ipogo mana osiepeni kende. Nyaka ne yieri method ni en poor ma serious. Mano mar pogo bursary. Machielo bende wacho kar kanyo bende Onyango ni Karoli tiyo piny mangima an benja kawuok lak nyiero Gwasi. Machielo bende wacho ni ero gin koro giloke aduoka e mbui ka giwacho kanyo ni en koro en mana miriambo mantiere kar kanyo gi seyo mamoko mantiere. Youth Empowerment Program kanyo Karoli ema igede kendo ibudhie kanyo kabisa. Amor kaneno Karoli antiere lak nyiero kadwa donjo eka adwa donjo e jua kali akano certificates ga dala. To keto emoji kanyo mar ywak. Owacho ni gino litne kabisa. Mano e gimomiyo nitiere kar kanyo. Ere dwoko mano mana kata winj buk kaka waloro. We awuoye wach bursary to gi wach youth empowerment. Bursary kana donjo e bunge ji ne yudo bursary 3,000 ka ng'eny to 4,000 mano kwa jumla. To ne inyalo yudo ka ng'ato achiel oyudo 100,000 200,000 to bursary ne ji kia kata kaka ichiwo. Onge kama ne, kata ka nidhi kumoro ji ne ok nyal nyisi. Tinde ginyisa ni ging'eyo. Gima nakwongo timo, nagolo bursary atere 10,000. Mano kinyathi high school, secondary school. Kaeto achako aketo 20 ki in e tertiary ka koro idhi e university. Kaeto achako akonogi bursary wagolo 8 million waketo 40 million. Tipoge e polling station ka polling station kaluwore gi registered voters. Tilande ni 40 million cha nopog kama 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 kama. Timiyo polling station no un maru un gi 25 mag 10 or un gi 5 mag 20. Tilando chieng' kaka juma ni gidhi chako puodho ji juma ma wantie ni. To jopiny biro kanyo. Ji te biro wamiyo gi criteria. Nyithindo ma nyiri yudo 50%, joma chuo 50% katin. Imiyo joma nyithi kiye. Jopiny ema yiero. Ma is the first time Nyanza mzima ma jopiny ema yiero ng'ama imiyo. E kaka watimo. Youth empowerment nya tieko mar mine nya wan gi 10 million program mar women empowerment. Nyoro nyo amiyo gi 3.6 million. Nya asechako nyiso vijana. Last time ne watero jo boda boda driving. Two, this year anyiso gi chakuru donjo timo plumbing, electrical, tije ma ginyalo ndikore kendgi. Bursary ma higa ni wadhi keto pesa mite ma ng'ama, ng'ama kamano mantie tertiary dhi yudo. But aloso negi program sani mar miyo ji boda boda groups te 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 gik miluoko godo geche gik machalo kamano. Nya asenyisogi kuro. Kata nyoro nya dagi gonyogi. Nya nyisogi ni sani adwa ni wi ji ochak yawre. Erokamano. Buka, ote moko pod nitie kar ka to ayudo ane wach mari ka watieko tielo mokwongo mano mar Ndhicho kendo weyo joma tindo gi. Chako dhi neno e ndara, iwacho ni ka en nyororo, chako udhi dok utweru gi nyororo kendo e kinde momedo kedo ne ratiro mag oganda jo Kenya kod jogi matindo. Mokwongo Cleophas, onge ng'ama ohero twere gi nyororo. Kamano. Onge ng'ama ohero dhi ng'anyo. Wadhi ng'anyo nikech kok wadhi ng'anyo To piny mar Kenya ka iuso gi ker, iuso ne jok ma oko. Koro watemo ni ndalo moko ka nyithindwa odongo, gibedie gi thuolo ni giwachnwa ni abuka nokubet piny kiuso piny. Mano emomiyo koro wantie oko e ndara. Koro onge ng'ama ohero nikech samoro kwawacho wach ndara to jomoko wacho niya buko ochiewo e ode gokinyi to kawuono aneno ni ndara ema mit kawuono. Ooyo, ndara ok mitnwa. Wadhi e ndara nikech weche mag dhi e ndara go ema waneno ka keto kata nyoro ne wanie ndara waneno ka ji nowuok jok mane ondhi cha. Mar ariyo en ni the buck stops with William Samoei Ruto. En e ker mar Kenya ka pok wayudo ker moro kendo. Sa asaya momak ng'ato onego bed ni tere e doho kendo dhi e doho e yo makare. Weche miwacho ni ok inyal wacho for example ni ng'ato ne nitie nitie shida moro ni ng'ato ok inyal blame jok ma ondhi e tok chik to jok ma ondhiyo gi e tok chik no to giwacho ni hapana ni ani jogi owe yenyo giwe yenyo nade to in ok iwe neko aya mondo giwe yenyo nikech gino ok ginyal negi koro ang' ema ang' nigi gor mana girgi no to gikete e social media koro wan wawacho ni ker man Kenya ka to bed thuolo ni sa asaya mobedo ker iwacho ni wadhi kode e doho mondo ochung' owach ni to Kibet nogori kitho ng'ano motho ingima eh to kot mondo otim ang'ono ochiw kum e ratiro machalo kamano adwa nawache mana matin e weche mag Carol gi Seth owacho e weche mag koso tich nikech Carol owacho ni 1970s to 1990s lakini kitimo kineno kambe mage mane ndiko ji 1970s kirango kanyo nikech ne wantie gi textile industry ne wantie gi sugarcane industry ne wan gi oil sector to kirango gigi te in 1970 the state owned enterprises mochung'ne gi sirikal ne ng'eny maloyo private sector at that time. Aya, 1990s okel gimoro ei Kenya kae ma iluongo ni structural adjustment plans okel gi IMF and World Bank iluongo ni gima ne Karoli wacho ni sirikal ok onego bedi ni chiwo tich to onego bed ni kelo environment mar jo private sector mar ji giwegi mondo okel ang'ono tije mag andika to en to ndalo mane oyudo tich 1970s to the majority mar kambe manitie ka were actually state owned enterprises kore kane IMF and World Bank nokelo policies mag uso kembego ne ji giwegi. Aya, en wach mane miwacho ni sirikal ne dwa ndiko ji mondo oyud tich to kar mondo oket pesa mondo olok industry mar loko sukari to wan gi broker moko ei sirikal ka e madwa nego kambe mag sukari mondo giywa sukari oko gius mondo giyud ohala ma malo. Ang' ne ndik jodalau nade? Ang' ne ndik jodalau nade to KPRL, Kenya Petroleum Refinery mane nitie ga Mombasa. Donge ne ndiko engineers kanyo ma kata bende adhi tiye. Sani odhi kune. Dong nousnegi Total Kenya. Total Kenya otimo ang'o? Ginego kambino te, batinde giloke mana kuma gikane ang'ono, gikane mo ma gigolo oko. Koro ok wanyal wacho ni state owned kirango piny ma ipako sani, piny ma China, kirango China 67.8% mar kambegi are state-owned enterprises. Koro sirikal en ni sirikal ma kin gi sirikal ma otelne gi jatend piny kaka Ruto ma kuo ng'enye kama en akimiyogi any parastatal to giywayo gitieko oko asto giwacho ni koro parastatal ni koro rem koro wause gin ema gikuongo giywaye mondi eka koro giuse. Kirango kaka koro the most profitable one en KPC, Kenya Pipeline Company. Company ni is the most profitable parastatal. Ang'o momiyo Ruto dwa use? Idwa use mondo ywaye. Aya, warang Telkom mokwongo. Kapok Telkom. Telkom ok ne ous ne Orange magine ma France. Giduogo giuso puothe ka te mokwongo. Ka giseuso puothe ka giyudo ohala. Asto Telkom ochak kendo ka koro ne Telkom koro lwar piny koro iwacho ni out of strategic asset sirikal kendo dwa nyiewo Orange mondo okel nikech en mar security. Ok en kuo mar sirikal. Koro wan gima watemo wacho e duond Communist Party ka e ni sirikal nyaka bedie chuny economy. The national economy must be state run in the interest of the majority. Erokamano. Ing'e ni osiepna mabuka ni ahere ga kabisa. Adwa nagole e communism akele e liberal democracy. Atemoga kabisa. Chieng' moro I hope nabro gole. Ineno China. China nose abandon communism, gima niluongo ni control and command economy. Kembe madongo te China, kata Huawei gini, kata mane mtandao gi te, gin privately owned. Kembe madongo te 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 China are privately owned. Jo China, communism odong' mana e party for political control. Chinese economy is private sector led. Kendo gima ne gikwongo gitimo mondo gi grow that economy, Deng Xiaoping nodhi oyawo special economic zones kuonde machalo Shenzhen motenre gang'owa gi but Taiwan, moko noket Shanghai, moko but Taiwan, moko ket but Hong Kong. To gidhi giomo jo China manodak America gi Europe manong'e private business ema gikelo emoloko kanyo. Gige sukari miwachogi Kenya ka sani, small millers ma privately owned ema ndiko ji, ema chulo farmers on time, ema nigi pesa. Ma state owned te ose collapse. Emomiyo nyocha ndalo manigo wan wadhi ka Ruto cha, the first thing mane wakwayo o write off loans go mano yie. Wanyise ni okaw kembegi oket e lwet private sector to run them. Government ok, government masani has no business running butcheries kaka Kenya Meat Commission, running sugar mills, gik ma private sector nyalo timo. Kata county government mineno nogero kia gik milose mogo, gik milose mchele. Maka are all misplaced investments. Gika private sector ema timo. Tij sirikal imiyo ji affordable credit, imiyo ji affordable land, imiyo gi regime mar tax ma reliable, kaeto imiyo gi market. Ma magi gik mok timre Kenya. Magi gik mas emomiyo wadwa ni e gima nanyisou ni state capture mar economy mar Kenya cha. These are the things we need to do. Yeah. Ideologically, Jogi dwa uso. Asedhi Cuba. Nan Cuba last year. Kendo aringo gi mtoka 900 kilometers from Havana to Santiago. Machaka dok. Cuba's economy, gimichamo Cuba, gimichamo Havana, emidhi chamo Santiago 900 kilometers. A quarter of chicken, rice and beans. Nikech onge chiemo. Communism ose fail kacha completely. Completely. Yeah. Completely. Mano Yes. Cleo zake wach na wacha duoke, mheshimiwa kanyo. I was there. Kiwacho ni mane kama piny chopo. Dipo Yes. kae kama piny Kenya yudo. Ang'e ni en oko mar twak monego bed ni wabedo go kata ka Yeah. onego bed ni warango kama chielo kama wadhi yudo gie. To buka, mano gida tiyo kata ka mondo ayud ane mar Seth kae kae to bang'e wawuogi. Kama wayudore kaka piny, en kama wanyalo wuok e yo machal nade? En mana rito yiero machielo, koso mana sani kinde modong' osedhi nus? Modong' ni ema inyalo lose? Well, bwana ni odhi dala, ok nyal lose. Ah, Ok yeah. nyal lose dawe. Nikech ing'eyo, gimiloso en gima ogere foundation maber. Lakini ker ni ji odhi oterwa mana e mach kuma odhiye cha. Nikech kata kiwacho wach mag national economy, national economy mondo walos national economy manyalo safeguard Kenya. Nitie three important sectors. But sani Kenya, kata employment miwacho, wawuoyo gi 70 atamalo 70 in service sector. Nyiso ni industrialization, even though ni private sector miwacho ni run efficiently, but private sector run efficiently for whose interest? Mano penjo monego bed ni wapenjo. Ni private sector dwaro ndiko ji matin mondo olos ohala mang'eny. Donge mano nitie private sector? To in the public sector onego bed ni gin people centric. Mano is the problem. Koro iyudo ni kambe mosetho manobedo in public sector ok ni githo ni gin public sector. Githo nikech joma nitie e sirikal okwalo kembe gi borumo. Ok ni gin githo ga ni gin public sector, because if you look at wantie gi kambe mar state owned mar actually highly profitable. Now I mentioned Kenya, gine KPC. To macha en monopoly. Koro iwinjo. Koro ok inyal wacho ni, and then the government has also a way to regulate the public sector. Donge ni wacho ni, ne iwacho ni mondo loso sukari in the public sector ni bro bedo, ni loso sukari e Kenya ka e, ni beche ni malo. Koro mondo okel sukari mowuok e pinje maoko mondo ousi ang'ono e Kenya ka e. But gima you don't understand en ni, gima we don't, people don't understand en ni, sama idhi golo sukari oko ikelo, inyalo bedo ni beche ni piny. But at the same time, inego kambe ma are actually local. Erokamano ahinya. Nyaka wayud thuolo mar twak nimar sani iwacho ni sukari mar Mumias nitiere dukni iuse to kambi no oselwar. Kata kambi ok ti. En ang'o matimore kar ka? En mana packaging koso ang'o timore e kinde ma wantiere kar kae? Nyakwara Mujong'o wakaw yo masani aneno waduogi dakika osekalo 34 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono. Kaduogo kaduogo kod weche mag klese mag grade mar 9. Nyoro skunde ni yawo. Bende ing'e ni nyoro ema skul moro miluongo ni Thika Road primary kosa iluongo ni comprehensive koka ne goro foundation mar class mar grade mar 9. Jaod bura gintiere oko kanyo. Wan be wan gi jaod bura e studio ka ang' okonwa. Owach ni klese moko sirkal gero to moko gin bende kaka jood bura gigere kod NGCDF. Pesa nitiere koso onge. Waduogo bang' yo masani. Kik idhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Minko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram blue band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10 pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ndalo sudo kendo koro seche ikwano to skunde iyawo. Ma skund primar ma Masosa mantie West Mugirango e kaunti ma Nyamira. Mae chal mar skundni gi seche to jopuonjre donjo ka. Klese manyien mag grade mar 9 ma sirikal osebedo ka lando ni igero. We have already done 13,200, I've already said. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100, and by within the next 4 or 5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. Ka klese gi winjo mana ka muoch polo. Jopuonjre 120 ma owinjo donji e grade mar 9 e skundni pok oyudo ler kaka dhi bedo wuok tich mar tarik 6. Tuko na wanafunzi zaidi ya 120 wenye wanafaa kujoin grade 9. Lakini kwa sasa tuko na challenges ya madarasa, hatuna madarasa za kutosha. Lakini mpaka saizi hatujapewa kitu chochote. Bado hatujapewa kitu chochote. Sasa tunashangaa watoto wakikuja kufungua shule wiki ijayo, sijui tutafanya namna gani. Kama board tunashangaa tutapeleka hao watoto wapi, na ni watoto wengi. We need at least 3 classrooms ndio hao watoto wanaweza kutoshea. Kopogore gi tenda mar gero klese gi ma onindo nikech onge mar omenda kowuok e migawo mar somo, kata jopuonj bende pod en chandruok ma skundni kalie. Shule zingine tayari zishajengewa madarasa, lakini shule yetu ya Omo Biro bado hatujaona kama serikali kitujengea vile mnavyoliona, ndilo tumepanga ili hao wanafunzi waje kuingia ndani. E skul machielo e Gesieri, tenda mane oland tarik 30 mar 12 e rangach mar skundni pod neno makare ni gedogo pok ochakore. E counties mamoko kaka Nairobi, skunde ikore motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Ka wich bar to en kaka jopuonjre gi dhi yiero lai ma gikawo e senior sekondar ma ichich go ni nyalo rochore po ni ok oket mahino chon. Kata ka bed ni higa manyien ni wan gi grade 9, inyalo yudo ni skunde mang'eny e Kenya kae jopuonje mang'eny ok ong'eyo tiend CBC malong'o. Koro mani kelo rem ni nyithiwa e klas. Nyathi sudo to sudo gi rem mang'eny. Mami chopo koro sama ibro dwar ni nyithindo gi mondo oteri e system. To nyathi ok oyudo gini kanjakla. Skunde nitie ma osechako limo kuonde tiego somo mag CBC, ahinya to tije lwedo kod science kaka Gravity Center. En achiel kuom kuondego machiwo tiegruok. Magi gin chenro ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e konyo jopuonjre mag grade mar 9 motelo ne yiero lai ma giluwo. It's very, very critical that the learners should be exposed to different careers. At the end of the day, the pathways is about careers. So the learners in grade 9 should be exposed to the various careers that are there. We believe this year 9 is a year of a journey, an intentional journey where the three will work, helping the learner to identify their interest and ability. And we have a center where the parents can come and interact with the area of the pathways and all the learning, CBC learning process. The teachers can also come and interact, and the learners can interact. E grade mar 9 ema jopuonjre dhi yiere lai ma gikawo e senior sekondar. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Mano ema chakonwa tielo ma wacho ni en tielo mogik mar chenro mar ru piny ka warango chal mar piny Kenya. Warango weche mag somo ma bang'e ne dhi nyime. Ma en mana chako mar twak ma Joyce Oduor dhi dhigo nyime koromo saa 3. Mano kama wantiere kar kae. Digni e somb grade mar 9. Seth, adani kapok aduogo kata e studio kar kae, awinjo ni kiwuok e kaunti ma Kisumu. Kama wantie ni ema ne wageno bedo e bwo sirkal mar Kenya Kwanza ma po nono osebed ka iseyo kuom chako kata dhiro chenro gi mag somo e yo moro ma opogore kaka ne dhire kata e kinde mokalo. Grade mar 9 chakre moko kata sikunde kata klase kok ichak ger. Ipenjo ni foundation ochak kawuono kiny itieko nyithindo donjo koso gichal nade? Kambe range kar ka. Erokamano Cleophas. CBC obiro Kenya around 2017 kapod Moluor Uhuru Kenyatta en president. Taparo ni implementation mar CBC fully ni ochak kawe ka President William Ruto osebedo president. Presidential Working Party mane omi lai mar ng'iyo weche somo gi ne ogolo suggestion ni grade 9 onego bed domiciled e primary school. To kinde mane manotimore, aparo ni nok ging'iyo the infrastructural support mane dwarre mondo grade 9 odong' e primary school. To nitiere classrooms around 16,000 mano onego bed ni gero mondo jo grade 9 gi odonje at that primary school level. But mano due to issues mek finances gi resources pok otimre. The other option mano osebedo floated ma would be viable kapo ni nyithindo gi te ok nyal donjo at that primary level en ni January ni higa ni onge nyithindo mikawo madhi e form 1 if I'm not wrong. So there is some space ma nyithindo gi temporarily ginyalo bedo accommodated as some of these structures itieko. I think ka wanyalo explore that option, mano nyalo tieko that issue mar structure for this one year, and then kwachopo kata dwe mar 11, dwe mar 12, structures mek primary nya bedo completed. The other issue koro kendo manitiere en human resource staffing ma JSS teachers. To staffing has been a problem not even in this financial year, even the previous financial year. To mae wuok mana kobire budget process ma wan godo. Ni nitiere gik monego bed ni watimo, nitiere pesa mosebedo allocated, ok ni pesa pok oketi, en aena ni oko pesa maromo. So what the government onego bed ni timo en ni within those resources ma wachiwo, wa prioritize ni what is important at this point. Nikech king'iyo the budget manoketi, aparo the government oseketo 15.3 billion ne JSS moting'o nyaka these particular grade 9 students monego bed ni donjo. Kendo nitiere educational materials mosebedo released monego bed ni jo grade 9 tiyo godo. Chutho chutho gini onego bed ni ok en mana gima government timo. Aparo ndalo machon kata kane waneno, kane ji dhi school to ne en a community effort, nok wene mana sirikal. MPs sani nigi CDF. Onego bed ni one of the things magi prioritize en ni mondo mi giger classes mek grade 9 because they have the resources. County governments bende nigi resources. One of the things maginyalo timo en ni mondo mi some of the resources obed channel mondo mi giket structures mek grade 9 manyalo konyo nyithiwa mondo mi odonje e school. Another thing kendo ma government koro onego bed ni prioritize kendo en material ma nyithindo gi somo godo. Materials go bende inyalo ter e school e yo mapiyo mondo mi ka gichako nawinjo ka janyuol moro wacho ni digni moro nyalo bedo to ing'e ni digni ni kobedo for a whole year, the implications en ni mbele kanyo biro bedo gi nyithindo manokalo e grade 9 maybe ka gichako kata higa mar 2 mowuok kokotegno e somo. So magi gik moko ma onego bed ni county government, MPs wa ma wan godo e parliament gi national government onywak lwedo mondo mi giti kanyakla. Kapo ni nitiere kendo migepe moko kata shirika moko mek, bende mok mek sirikal manyalo donjo mondo mi okonyi, to aparo ni gini onego bed ni there is that multi-pronged approach ma ji duto biro kanyakla ting'iyo ni e grade 9 osechopo, ere resources mwanyalo channel, classes gi wanyalo gero nade mondo mi nyithindo gi osom e yo makare. Mano e gima aparo ni ka watimo to wanyalo konyo nyithindo gi mondo mi within this first year, kata ka teething problems nitie, to gibed matin. Aya, erokamano ahinya, Seth Okumu. Yiena mondo mi aduogi e studio kar kae kendo apenja ne jaod bura ma Suba South, Caroli Omondi manogo e studio kar kae. Debed ni kwan mag sikunde gi osemedore mondi magi mag machiwo JSS ka irango iwuog Green Light Education Center, idhi Sindo Academy, idhi yo Kigoto, irang Fortune Academy, nitie Sindo Baby Shine Academy e kind mamoko kama gintiere kar kae. Me idhi iyud ni grade mar 9 ne nitie magi nyalo bedo ni mana academy chak nitie mag sirkal bende kama gintiere. Omenda ma sirkal owacho ni margi gisegero kendo gidong' mana gi 900 kende to gitieko. Giwacho ni kwan skunde maromo 2500 modong' e wiye kae odhirnu kaka jood bura mondo muger kod NGCDF. Pesa mabiro e NGCDF kuketo tenge omenda magero grade 9 en omenda maromo kosiri kod jood bura mamoko manolosogo kinde mokalo mawacho ni omenda ni tin kendo ok nyal romo. Ing'e ni gima timre kaka jawach machielo cha osewacho, an gi pacha napa ni grade 9 nowinjore ket e secondary schools, nikech ka ji ok dhi e secondary, nitie classrooms madhi dong' nono ka nyithindo ok dhi e form 1. Ok kamano? Koro napa ni owinjore waketgi kanyo mondo for infrastructural purposes. Lakini wan nitiere igero gigi in two lots. Total manidwaro ne en 16,000. Nitie ma sirikal gero directly. Ma Ministry of Education kaka wan wase identify kodgi around 8 ma gigero gikelo 1.579 million magero classrooms to kelo desk gi gine. An nyaka nwabed MP, the first 2 years wagero 46 new classrooms. Then this year we have another 18 new classrooms. Then nitie mwasetimo negi renovations. Yeah, miyudo ka wa renovate 8 classrooms, 5 classrooms, 4 classrooms kuonde mopogore opogore. To wan gi skunde moko ma nigi facilities maricho kabisa, kaka moro nitie ni Uterere. Sani wakawo pesa moro wadwa renovate godo classrooms go te, kapod amanyo negi special fund mondo wager classrooms manyien Uterere. Nitiere Mano ma koro ugere ni ugero ni grade 9 klese ka usegero koso uloso ma sani nitiere mokethore? Waloso mokethore. To ma grade 9 moro amora mosechaki ma Nitie ma moseger. Nitie moseger kaka nwase kelo sirikal nomiyowa pesa mag 8 new classrooms kende, yeah? To nitie kumoro ni Kumbatha Primary kanyo ema nitie tabu kabisa kech nok gin gi enough classrooms, lakini gin gi pesa mar gero grade 9, yeah. To nyo wan kata gi japuonj kanyo nyoro kata nyocha nyocha wawuoyo kode e sime konyisa ni nyithindo may end up bedo oko, yeah? Koro ing'e ni walemo alema ni kotimore ndalo ma koth onge, at least nyithindo nyalo somo matin, nikech transition ni ok onyal bedo smooth kaka ne ji nyalo paro. It will take time. Kata an kane an Homa Bay Primary, ndalo moko nwasomo class 4 nwatimo atima e tie yien all through. It is not something new, this kind of situation in this country. To higni osekadho. Eh, to higni to Mheshimiwa, osekadho. Higni osekadho mathoth ahinya. I Kinde know. ma in e primary, Homa Bay Primary nyaka sani, nyithindo gitemo neno ni nitiere lony moro monego bed ni omedre, telo moro makare manya miyogi classroom. Para ni higni mokalo mane intiere e primary no, ka nisomo e tie yien, sani kendo jaod bura kendo kama ichung'e ma Suba South, ng'ato dhi somo e tie yien ka koth chwe to giringo. Gima ne timre kacha, Mboya nogero classes 1 nyaka 7, to nyithindo nomedore. Koro kimedo gedi, iyudo ni imedo gedi to streams ng'eny moingo classrooms. Ok ni ne onge classrooms. Sani wan Suba, wasetemo matek. Ok inyal yudo, apart from, anyalo wacho ni Victor Musoga, wan gi skunde moko ma nyithindo pod nie ute mabati mabati. But we are trying, kata sani wamiyogi pesa Victor Musoga mondo gigol classrooms go. Gima timore niya, transition ok nyal yudo ka sirikal osegero skunde 16,000 te. Ok nyal timore. En gima nyaka wabed abeda pragmatic. Ni koro nyaka ji innovate. Wan e crisis ni, nyaka wane nyithindo odhi gi ok somo kochung'. Koro kama onge classrooms, jopuonj nyaka bed a little creative. To sirikal be okasre, gikel pesa mondo omed classrooms. To jo od bura be, kama intiere gi priority, nikech ing'e ni kata pesa mwatiyogo kaka CDF, ing'e ni jo od bura ni in gi a bit of influence over it, to ok en giri. DC gini ka be chak bire wuoye, ting'e ni nitie percentage kaka emomiyo be CDF successful, eh? Of all the government funds. Pesa cha opognugo, inyisi ni percentage dhi education, percentage dhi kama kama, ma dhi kama kama, ma dhi kama kama. Koro there is a limit ma bunge be nyalo timo with CDF. Kata ka nyidwaro 20 classrooms, to skunde moko ing'e ni dwaro lab, moko dwaro bus. Nyaka you have to balance. Koro ok inyal yudo gigo te all at once. But by the end of this year, one Suba South 2024-2025 ni, all schools kata ma nyo watimo bura gi jo CDF go, skunde ma pok oyudo anything dhi yudo this time, yeah, mondo wachak nuore. But it is I just want to encourage teachers to be a little creative, yeah? Mondo gine kaka ginyalo gine gini, because onge tiende ni it is what it is. There are not going to be enough classrooms, to nyithindo nyaka som, so we have to live with it. We have to figure out what to do to live with it, yeah. Erokamano ahinya. Buka, mae kama wachope. Ng'edo ni ratiro mag oganda bende oting'o nyithindo man e sikul sani. Dhugruok e klase neno sama waloseni. Are odiochieng' manyoro. Nyithindo obet e klas achiel opong' duto. Skul koka chako loso foundation e kinde ma pesa be nyalo bedo ni osechiw kata moko bende pok oyudo omenda machalo kamagi. Rem ma kama. Wakete e wi ng'a to onego bed ni oringo e yo machal nade mondo mi kinde mabiro kendo kachako waluong wetwa kik wawach ni waketo ne ng'a gini e wiye ng'ama oting' gima chalo kama kadhi kode nyime kinde ma ng'ur bende pod dhi nyime e skunde gi e somo mar grade 9. Mokwongo, ka intie gi problem sani, Mondo ing'e tiend kuma problem no owuoke, nyaka ing'e ni nochakore nade. Nikech e CBC ni nitie gi historia. Mokwongo, Ker William Samoei Ruto manomanyo bedo ker, nok osiro CBC. Kane obedo ker, in fact nopingo jatende Uhuru Kenyatta moloyo e weche mag CBC. Nochako loko pache nade boyie ni CBC koro nyalore. Nikech tie CBC ni ok en gima okel gi jo Kenya ka. Kirango professor manondiko CBC, the curriculum mar CBC, to gin mainly white professors kowacho kamano. Ere kaka wanyalo kawo an education system ma itiyogo mane training immigrants in Europe tikele e Kenya kama? Donge aparo ni nitie, aparo ni ei Kenya ka bende sometimes watero the joke too far. Koro CBC, an asebedo kapingo CBC system for now a record straight 4 years kwatimo analysis ni CBC ok ne en education system maber mantie Kenya ka. In fact, to narrow development in terms of early specialization mag nyithindo, and in terms of research, it's not something manyalo gero Kenya ka en. Mano mokwongo. Mar ariyo, en ni warang ni to e Kenya Kwanza, e bwo sirikal mar Kenya Kwanza ka en, education policy gin ang'o? Nikech kwa nono tiend education policy margi, to wanyalo ng'eyo kuma shida no wuokie. Nikech kirango kaka ker wuoyo, ker wacho ni jonyuol nyaka bed gi ni ginyalo meet their part in terms of education. Owacho education mamalo gi mapiny. Nyiso ni ker gima temo ga wacho ni the burden of education ok obed a national burden. Obed a shared burden between the government and the parents. Mano e gima temo wacho. The second thing ma ker wacho nwaga e Kenya Kwanza government kae, kata kirango kaka odeal gi weche mag higher education, en ni en odwaro loso education manitie ng'am, education ma en kaka commodity ni ng'ama ni un kaka nyithindo koro udhi nyiewo education to lecturer ema koro offer education is a commodity to trade like any other. Koro kirango such arguments ma osebedo kitimo gi Kenya Kwanza, tineno ka the education policy mar Kenya Kwanza ok en manyalo konyo piny, nikech national education should be a national project ma it is fully funded by government, and education ema ne waluonga ni equalizer. Ok onyal bedo ni education ibedo mana gi mar jok manyalo gi jok mok nyal. Now, wach mar CBC in terms of devolving funding mag education, iyudo ka a part of it nikech jo piny madala gin gidwaro neno ni to MP na otimo ang'o, governor otimo ang'o, county rep otimo ang'o. Koro wachni nobiro kendo aparo ni kaka ne CDF bende obiro in terms of default fund, ne wacho ni sirikal mamalo ne timo gima iluongo ni skewed development. Koro gi iwacho ni joma ne pamo ne Moi ahinya mane yudo konyruok mar adiera e yor pesa. Koro this devolution ni wantie the same reality ni pod wanyalo devolve pesa, nikech aparo ni jaod bura nyalo wachonwa kae, but an e CDF kidevolve na pesa natigo, then imiya parameters kaka tiyo gi CDF, to parameters gi gin gi subsidized national government. Nyiso ni kaka jaod bura Karoli osiepna kama ok onyal bedo piny bowach ni to Suba kacha mae gima wadwaro timo, nikech the government gives you parameters ni wan wadwaro ni ti gi percentage ma kama on security, on environment, on education. To gik mitimo gi as member of parliament, education ni is actually a supplement to the Ministry of Education, but the needs mag josuba gin mage misebet piny be giwacho without the direction moa e malo. Koro awacho ni in terms of devolved fund gi gero class, Ministry mar Education owe tugo gi ger class, to the devolved fund mar national government mar NGCDF to bed a prerogative mar the representative mar od bura makanyo, the local member of parliament and the community to decide the needs ma obedo alienated with the national government. Mondo if, in fact kaka ne Karoli wacho weche mag for example the assistance mag small scale industries mag women. mag employment, mag youth. How will you do it with NGCDF? The NGCDF is limited to certain to certain parameters. Minyalo kata maki ni golo pesa ni igolo ka itiyo gi makani. Koro ok inyalo wacho ni kora pesa katin an sirikal mamalo. Koro kachiwe constituency mondo gergo cluster pesa no dhi medore just by transferring the problem from the national government to the local member of parliament. En ni kanitie standard mar education to ne wach ni school ka school wabedo gi classes maromo nade, and it becomes a standard funded by the Ministry of Education and the national government. Mane manyalo resowa. And then the devolved fund obed a freehold fund ma every member of parliament through their communities can decide the priorities mag kanyo to invest the money mondo gi kel development. Erokamano ahinya Buka. Karoli. Amede gimo matin kanyo. Ing'e ni CBC ni kata kane wan e bunge kineno my statements there. Nitie kaka na atemo explain my reservations about it. Gima timre ni CBC kana nene masomo gik mane ni kanyo. Ochalo gi system moro miluongo ni International Baccalaureate IB program. IB program ema one of the best educational systems in the world. To en gima kata Kenya ka skunde mipuonje tin kabisa kech beche ng'eny. Ing'e ni CBC king'iyo adieri gima obro kelo ma a big problem. Obro kelo gima iluongo ni social inequality. Nikech miyo mantiere kata ka wawach ni Kibra kacha kar saa 12 gi saa 3 otieno ing'e ni giuso sechege ma gitime ohala to sechege midwa ni janyuol obed e ot gi nyathi timo homework to every day nitie gik ma nyaka ing'iew ma nyaka ing'iew ma nyathi dog e school. Mana kaka IB an wuoda mono timo IB en e gima beche ng'eny mapok nidwar yudo. To gini king'iyo ji mang'eny en system maber to ok en system mar piny ma pod onge mwandu. Mano was my problem. E gima nawacho e bunge kucho ni ber to ber ndi. Kaka iwinjo Buka wacho ni wasungu ema nolose no. Ber to ber ndi. To en gima tiyo mana e piny man gi mwandu. Pinje ma pod onge mwandu puonjo CBC ok bi bedo mayot Kenya ka. Ibiro ka jonyuol nyaka mede pesa. Kidhi kuonde machalo Korea, pesa ma a household tiyogo education romo gi ma sirikal tiyogo. Nikech Korea ka nyithindo wuok e school ma jo sirikal chulo cha, koka gidhi e private tuition. The same to Japan. To magi ng'eni pinje man gi mwandu. Koro nitie nyaka wa review gini. Obro create social inequality. Aya, erokamano ahinya kapod wakawo akala ne ote kotenore kod weche mag somo ma bende joneno oro kar kaka duogo to akawo weche mogik kuom omenda man godo e studio sama ntiere kar ka an kodgi e simu ka adhi somo gi achiel kachiel mano mantiere kar ka ka warango gi SMS 2 3 6 0 kod matimore e Facebook. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae, wacho ni ka irango malong'o gima timore e sekta mar somo ibiro neno ni nitiere crisis maduong' madwaro multi-sectoral approach. TSC should admit ni nitiere crisis. Otherwise, President Ruto should come out clear to stop the ongoing controversial abductions with immediate effect. Sirkal kik timre ka gima wacho ni giwage war on our own youth. Owacho ni youth bende nyaka koro bed reminded ni freedom of expression has some limits. Nyaka gibed gi luor. Mano ema wacho kanyo ni period. Nyisa Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje, erokamano ahinya. Mano kama wantiere kanyo kod ote mantiere kar kae. Karigan Ogutu wacho ni Honorable Karoli is very right. Owacho ni osegero good classrooms mabeyo Suba kendo sani nyithindo kod jonyuol mor. Classroom sani beyo seriously. And Regan Ogutu wuod Suba, erokamano ahinya. Nitiere jal miluongo ni Innocent Kamongila. Owacho ni MP mara Karoli Omondi, ma en thuolo maber ma ruoth oparowago kaka jo Suba. Wakwayi mondo mi iriwri kod CS John Mbadi mondo mi uting' Suba malo. Ma ok thuolo mar ywaruok. Wadwaro dongruok ok dondruok. Waonge tije, osuptende tin. We've got poor infrastructures. Ere kaka unyalo konyo magi? An Wilson Kamongila kawuoka Lak Nyiero. Jo Lak Nyiero chal ni otiw nen mang'eny kawuono. Mongila. Erokamano ahinya. Mongila ooro ote mare kanyo ma Ochieng' Bwana bende ooro ote mare kowacho ni wan wantiere mana kar kae ni wagoyo ne Kibaki erokamano kuom kelo weche mag free education. Tinde oganda riek nyowuoyo. Nyakwara mag jwang' weche gi thoth ahinya mantiere kar kae. Dakika osekalo 4 tok saa 3. mar okinyi ma kawuono adwa kawo weche mogik ka watieko dang'ni e som grade mar ochiko ni kod gik mamoko ma pod nitiere ka mokwako chuny jo Kenya ka warango chal mar piny Kenya. Asetho kuomu ami thuolo mar miyowa wach mari mogik ka watieko sani. Ero kamano Cleophas. Kobiro e somo mar grade 9, aparo ni ber ni wan gi Mheshimiwa Karoli, gin ma gibet e bunge. One of the things monego bed ni gitimo ka wadhi e budget mar 2025-2026 en onego ni gi increase funding ne CBC programs grade jo JSS, funding madhi ensure ni jopuonje ondik mang'eny kendo funding madhi ensure ni material ma nyithindo godo dwaro ochiw e yo makare. Mano gima ginyalo timo kaka parliament kanyo. Secondly, mana kendo katieko, aparo ni Buka nigi nitie gima gitemo, nitie gima Buka temo wacho to ok odwa wacho. Ok nyal bedo ni shida tete ma wan godo kata e education system ni en a problem mobedo developed by the national government. Mano aparo ni we are shaking the wrong tree. Ka wasebedo gi problem ani to it is a collective problem nikech pare ni kapok CBC obiro there were a lot of mechanisms mano ti godo mo ensure ni CBC obiro. Kapo ni nitiere gima gino, kapo ni nitiere gima county government nyalo timo, we county government oti. Kendo kapo ni nitie gima national government nyalo timo maber, to we gitim. So that we have an approach ma every stakeholder konyo mondo mi CBC ni obed a program manyalo konyo nyithiwa. Katieko e weche abductions, aparo ni onego wang'e ni who abducted these people as we move forward as a nation. It is good for our governance system kendo en gima ber ne citizens mondo mi accountability obed at the forefront. Ng'ama no abduct jogi, what did they go through? Mondo as a citizenry wang'e ni kata ki criticize government to life ni ok en gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni inyalo bi timaki kata kiwuok e odi kata kidhi kanye. Mondo wang'e ni we are safe as citizens. It is important mondo wang'e investigations obed carried out mondo wang'e ng'ama notimo gigi. Erokamano. Mano ahinya Setho Kumu kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono. Chieng' machielo kikalo Nairobi ka to ibi e studio ma Nairobi ka po nono wanya chako kodi ka wachako gi Buka gi Karoli wachako kodi Riat. Wachako kodi dakika 30 mokalo. Agoni erokamano kuom thuolo mar bedo kodwa kar kae. E mitambo. Yes, mitambo waboloso kinde mabiro. Buka an kodi ka ayudo wach mari mogik bende ka watieko e chal mar piny Kenya kod gigi duto matimore bende e pacho kae mana kae miyo wach mari mogik. An gima anyalo wacho ni nyikwa Ramogi ni sirikal mar Kenya Kwanza ok bi konyou jodalawa. Gimoro amora musebedo, lek moro amora musebedogo muparo ni lek no nyalo biro gi sirikal mar William Samoei Ruto. Kata wach mana ni baba odonjo ei sirikal no. Sirikal ni en sirikal ma ne oselwar June 25th mane wa breach parliament. Sirikal ne waonge go kendo sirikal onge, so wan walero ne jopiny ni Kenya Kwanza government will not stop abducting people. They will not give dignity to the people. Kenya Kwanza government will not stop runaway theft in government. Ma yath mar Kenya Kwanza ema golo Kenya Kwanza e sirikal 2027 to bor ndi. Emomiyo wan wawacho ni ndara nyale wan wadwa ng'anyo pile nyaka chieng' moro sirikal timo ang'ono miyowa dignity manyalo, lakini sani to ndara manyale. Kata baba bende wachoga ni tich ang'wen ndara, to koselando kamano to waneno ka gik moko timore. Ne wadhi e ndara, finance bill notimre nade? Nodok, nogol. Ne wadhi e ndara, jowa nomaki, notimre nade? Nogol. Wang'ni yadh sirikal ni en mana ndara jodalawa. Mano e gima da awachnu kendo akwau gi ng'uono mathoth ni goruok ne piny ok en rach, kedo ne ratiro e ber moloyo. Erokamano ahinya Buka. Ngesa Omwole ma jagoro maduong' mar CPM Kenya. Ayudo wach mogik kawuok kuom Mheshimiwa Karoli Omondi. Nitiere ote modonjo kar ka. Ka gimede kar kanyo sawa. Jogo mowacho kanyo ni ero. Ine kaka ida tiyo gi mbadi. Kod joma moko mabende oro ote. Ote mage ma jatend migawo mar omenda. Wach mari mogik. Ya, mokwongo kaseneno ga e bunge kacha pesa moket mag bursary, ing'e ni nitie ma county government be chiwo, though mano questionable nikech ing'e ni education only ECD level is devolved, but gin gi bursary ma be gin be gichiwo ga. Nitiere mawuok e CDF. Nitie ma sirikal chiwo direct. Nitie system, king'iyo pesa no te, affirmative action nyaka ngaf gini. Pesa mo osekete education mar bursary is enough mar miyo nyathi Kenya moro amora free education. True. Nitie gima pok watimo right as a country kae. Mowinjore wa investigate mwafweny ni pesa ni. Ere kaka onyalo tiyo ma nyithindo te dhi e skul maonge ng'at ma kech en pesa mang'eny. Be onge kata gima ni idwa nomed pesa kanyo. It is enough to give nyathi ka nyathi free primary education. Koro apani nitie some work to be done there. Mar ariyo, pesa ma koro idwa keti e gedo gik manyien gi. An gi pacha wang' ni adwa kelo gimoro e bunge kacha ma ka iloso budget to katiba dwaro ni information man e budget obed gima japiny nyalo winjo. Adwa ni walok Public Finance Act mondo waket gimoro miluongo ni high level summary sama olos budget manyiso ni constituency ka constituency oyudo ang'o. Court ne wacho ni constituencies ok gin unit mag development. Wadhi tiyo gi sub counties mantiere within constituency. Koro jogem sama isomo negi budget cha ka en budget mar stima jogem ng'iyo ang'iya kacha ni wan pesa di mwayudo mag stima. Jomoko ng'iyo ni wan mag skul wayudo ang'o. Nikech sani budget kata wajumbe mang'eny ok nyal some. Kidhi kucho en mchanganyiko maalum king'iyo koni ok understand figure ni ok obedo broken. Kata in kopenji ni wan ero ni oket 150 billion barabara unuyud adi onge. To bang'e giwacho yes. Yes, koro transparency ni manyisi ni bunge mabiro mbele ni dhi lokore. Dhi lokore gimoro amora. Yes. To mogik, pesa madhi education obed capitation, obed ang'o? Pesa ni be ng'eny to nitie mibadhi. Nitie mibadhi kaka itiyo gi pesa ni. King'iyo pesa ma Kenya tere education is too much. Yeah? Obed mar bursary, obed mar capitation, obed mar ang'o gi. Owinjore wabed piny wane ni pesa gi tiyo efficiently. Ibo yudo ka education tiyo maber. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Karoli Omondi, jaod bura ma Suba South. Kaachiel koda ka Buka Angesa Omole kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kar ka, kaachiel koda ka Seth Okumu manotudore kodwa achiel kachiel ka nie studio ma Kisumu. Erokamano ahinya Seth Okumu, mano janon siasa mane wan godo okinyi ma kawuono. Waserango chal mar piny Kenya. In bende rangane kaka odhi bathi kanyo, kodhi makare. To gone Nyasaye erokamano kuom ng'uono. Kok odhi makare, penjri ni itimo ang'o momiyo gima kamae ok chopi e yo maber kata kaka idware. Nyakwar Ramogi Jwang' sa osekalo dakika 12 tok sa 3 mar okinyi ma kawuono. Ada weye lwet Joyce Oduor. Joyce Oduor, kama chope gi weche mag somo gi, koro kanye madani mondo mi ikonwa ni kanye mida kwanye go tida kawe gi kama chal nade ka in gi wendi e chenro mar mbaka oromo. Cleophas ilero kanyo makare ahinya. Wang'e ni odiochieng' manyoro tarik 6 dwe mar 1 higani mar 2025 skunde duto noyaw. Mano ne tam mokwongo mar higa mar 2025. Kata kamano e kinde mane oyaw skul nitiere dang'ni kata nitiere midhiero mopogore opogore ma podi jonyuola kaachiel kod jopuonjre gi jopuonj bende kale e skunde mopogore opogore. En wich bar mane manitiere sekta mar somo gi sani? Wang'e ni nitiere jopuonjre mawuok e grade mar 8 kadhi e grade mar 9. Kilese magisome bende nitiere klese moromo, to kopogore kod klese bende nitiere jopuonj moromo mabiro bedo ka puonjogi. To bende par ni jopuonjre manitiere grade mar 9 gi sani wanyalo wacho kod dho ngere ni gin e pioneer class, mano mar lai manyien mar somo, mano mar CBC, matiende ni ka gitieko junior secondary school to onego bed ni gidhi e senior secondary school. Bende sirikal oseketo piny okenge makare mar mondo mi e kinde ma koro gintiere grade 9 to gine kaka koro ginyalo yiero career paths mopogore opogore, gigo ma gibiro bedo ka gitimo e senior schools. Mano e twak madabedo godo e chenro mar Mbaka Oromo. Antiere kod welo ariyo mosedonjo e studio ka okinyi ma kawuono, mano Boaz Waruku, jakanyo mar Elimu Bora Working Group, kaachiel kod Maureen Okal ma en japuonj. Wadogoyo kodgi mbaka mar mondo mi wang'i ane ni to sekta mar somo e pacho kae bende odhi e yo makare kose sirikal onego bed ni timo ang'o mar mondo mi orie makare sekta mar somo e pacho ka. Mano e mbaka Cleophas madagoyo. To mbaka ma kamano bende wabobedo kwachwale counties mar mondo mi watudre kod jofwambo magwa. Ginyiswa ni to counties ma gintiere chal mar yawo skunde chalo nade, jo grade 9 bende gidhi e skul kose podi? Cleophas. Agoni erokamano Joyce Oduor. Awacho ni ka thuolo domiwa ka e kinde dwa yudo thuolo madhi nyime kod twak, didong' kata ka bende kod jaod bura Karoli Omondi mondo mi okonie chenro mantiere godo e wechegi mag somo ka ang'e ni kwa dhi nyime achiel kachiel. Oh, iwacho ni nitiere mano mar Katombi. Mano Maisha. jathum miluongo ni Katombi. Owero be iluongo ni Maisha. Eh. En Benga e birthday Benga, mare Odinga gone jakom thum kawuono. owinje ni birthday ni. Koro ka waduogo, wadhi bedo kode kar kae. Oriti masani nyakwar Mokejo nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings, 4-pack pencil at 60 shilling, 4-pack ball pens at 60 shillings, 1 hardcover exercise book at 190 shillings, 1 30 centimeter ruler at 35 shillings, 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 999 shillings, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Chieng' mane Ouko lal, ne wan kode ei dala kanyo. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu. Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jaelieta, tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka hero joma ohero walo. Alubero ng'at manyisa gik moko. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un nopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Muga Jwang' dakika en 23 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Muga Jwang' pod wadwa medo goyo mbaka kotudore kod weche mag somo. Wich bar e sekta mar somo. Odiochieng' manyoro tarik 6 dwe mar 1 higani mar 2025 kaachiel kod jumani duto skunde mopogore opogore iyawo e pacho kae. Nitiere skunde mane oyaw nyoro, nitiere skunde mibobed ka iyawo kawuono, nitiere skunde mibobed ka iyawo kiny. Mago bed skunde mag primary kata skunde mag secondary. To skunde gi duto iyawo mano ne tam mokwongo mar higani mar 2025. E kinde ma magi duto timore, nyakwar Ramogi Ajwang', wang'eyo ni nitiere jopuonjre monego bed ni donjo e grade mar 9 ka gin jopuonjre ma bende wanyalo wacho ni gin e tielo mokwongo mane ochako lai manyien mar somo mano mar competency based curriculum CBC e pacho kae. E kinde ma magi duto timore, sirikal ma pacho kae noyango kata osebedo ka yango ni nitiere okenge mopogore opogore moseket piny mar neno ni e kinde ma skunde ibiro bed kiyawo to jopuonjre mabiro bedo ka donjo e grade mar 9 biro bedo kod lwasi makare mano mar somo e kilese mabeyo mabende oseger. Kata kamano nyaka sani nitiere mana kilese mago maderom 14,000 ma oseger mago mag grade 9 e skunde mopogore opogore e pacho kae. Ka odiochieng' manyoro jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang nowacho ni skunde modong' kilese modong' 2,000 ibiro bed ka igero mano e thuolo matin ne dweche kata dwe achiel mabiro. To bende dwe achiel bende oromo mano mar gero kata klas ma japuonjre nyalo bedo kacha masome e yo makare. To kopogore kata kod klese, bende nitiere jopuonj moromo ma owinjo bed ni puonjo jopuonjre makamagi ma gintiere e grade mar 9 gi sani. To wang'eyo ni higani mano mar 2025 onge jopuonjre ma oriwore kod form 1. To nitiere jokanyo moko manitiere e sekta mar somo mane dwaro mar mondo mi jopuonjre manitiere e grade 9 kaber to otergi e skundego mag sekondar mar mondo mi giti kod kilese ma jo form 1 nowinjo bed ni tiyo godo e higani. Kata kamano migawo mar somo noramo ni junior secondary school pod obobedo ka entiere mana skunde mag primary. Te kinde ma entiere skunde mag primary ka ahinya ahinya to grade mar 9 bende ikruok nitiere makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi antiere kae kod Boaz Waruku jakanyo mar Elimu Bora Working Group kaachiel kod Maureen Okal ma en janyuol. Odwa nyisowa ni en kaka janyuol bende jonyuol nitiere kod ikruok makare ahinya ahinya to e kindegi ma koro nyithindgi donjo e grade mar 9. To kata ok en grade mar 9 kende, e kinde ma koro gidok e skul jonyuol nitiere kod wich bar mane mar mondo mi gine ni nyithindgi odok e skul e yo makare. Odiochieng' manyoro ne waneno ka e kaunti ma Kisumu kaachiel kod counties mamoko jonyuol ne ywak ni nitiere nengo mamalo ma omedore kinyiewo buge kaachiel kod gik mamoko mag dhi e skul. Jonyuol okonyre nade? Kose nonego bed ni koro ok giti kod pesa mathoth ahinya e kinde nyasi mag sikuku mar mondo mi gine kaka ginyalo kungo pesa makonyogi e dwe mar mokwongo ma koro iyawo skunde. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio eka wachak mbaka marwa okinyi ma kawuono. Achak kodi Boaz Waruku, oyawre kendo happy new year machiegni twak okinyi ma kawuono. Oyawre kendo happy new year. Amor kuom chopo ka e luong ma umiya mondo wabedie twak. Kato ne nyikwa Ramogi Ajwang' gimbe akonegi happy gi nitiere year. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Maureen Okal, happy new year kendo machiegni twak. Ichiewo nade? Achiewo maber Joyce, happy new year. Akawo thuoloni mar gone Nyasaye erokamano, osekwang' kodwa, omiyowa higa manyien kendo. Waduoko ne Nyasaye erokamano and at the same time anyiso nyikwa Ramogi ni happy new year and herana pod dhi mana mbele. Ahero nyikwa Ramogi. Yes. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno magi welo mantiere godo Boaz Waruku kaachiel kod Maureen Okal. Wendo machielo Charles Akach nonego bed ni tudore kodwa ka entiere e kaunti ma Kisumu, kata kamano kaluwore kod mago ma ok nyal geng'o ok obedo kod nyalo mar chopo mar mondo mi oriwre kodwa e twak. Kata kamano nyaka wadhi mbele kod mbaka ma kama kaluwore ni mae kinde ma iyawo skul kendo nitiere weche mopogore opogore matimore gi sani. Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma inenowa inyalo tudri kodwa ka ichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak mar okinyi ma kawuono, yiena mar mondo mi achak kodi Maureen Okal. Wang'e ni iyawo skunde, skunde moko noyaw nyoro, skunde moko iyawo kawuono, skunde moko ibobed kiyawo kiny. Wawacho ni juma ni duto kata e juma mar tarik auchiel ni nyaka uruma emi bobed ka iyawo skunde mopogore opogore, obed mago mag primary kata mago mag secondary. E kinde miyawo skunde ma kamagi, jonyuol nitiere kod wich bar mane? Joyce, jonyuol nigi wich bar mang'eny, to en mor mar janyuol ka sama en gi nyathi to oneno ka nitiere lokruok, nikech wang'iyo ga pile pile ni nyithindo koloro ka higa orumo to nyithindo loro asto giyepo to gichenjo klas. Koro ing'e ni to janyuol mano en dongruok mar nyathi. To iyudo ka e sama koro skunde koro iyawo sani, ok adwa wacho ni jonyuol ni mana gi wich bar marach kende, but nyaka wa recognize the fact that wan gi mor ni nyithindo ochopo kama koro gichenje klas. Ting'e ni gime, sama ichenjo gimoro e yo maber to en mor mari. Koro bang' ka wase recognize mor manitiere mar bedo ni nyathi loko klas no, to koro eka wanyalo wuoyo e wich bar manitiere. To wich bar mantiere gin mana ma anyalo luongo gi ni kawaida, nikech sama irito nyathi kaka janyuol, ing'e maber ni nyaka ibed e stage mokwongo mar neno ni nyathini imiye resources modwaro. Koro ang'e maber ni jonyuol mang'eny to e seche mane ne wan e rusa, ne waikore imanyo kata mana uniform ni nyathi, nikech ing'e ni seche go be koro loko kata mana size mar dendi. E uniform kanyo nitiere kata jonyuol moko mane ok gin prepared. Iyudo ni kochopo chieng' wuok tich nyoro, ipimo ne nyathi wuoche, ipimo ne nyathi uniform, ok lore, ok rome. Janyuol timore nade? Ema ka nyisi niya, ne ok onge janyuol ma was not prepared ni nyathi biro chenjo gigi, nikech at least kitambo higa rum, ng'eny jonyuol, ing'e ni jonyuol gin ga jok moko ma giriek kendo gin very responsible. Obiro yudo ka ok rome, but ibiro yudo ka nikech hera mohero go nyathi, nyaka ang' obed gi kaka ojipanga ma at the end of the day ong'e maber nyathina ni onyalo hingo lawe. Koro ma en time monego bed ni achenjo nanga. Nyoro nago mbaka gi janyuol moro tapenjo, inyiewo uniform molewo kama nang'o? To nyisa ni aa, ne chuna nanyiewe last minute, pesa ema naketo tayari. The only challenge en ni pesa no koro samoro sama nidhi kawo uniform no tiyudo ka nengo nomedore e sechego. But otherwise iyudo ka noketo pesa tayari, nikech ok odwa bende nonyiewe chon ma nyathini bende pod nyalo hinge gie koreka. Koro irito inyiewo sama koro dwa donjo e klas. But chandruok ma jonyuol wuoye mang'eny ahinya gi sani en ni kata be mane gibedo gi ikruok mar ni nyithindo loko klas, inyalo nyiewo gik moko manyien, buge, wuoche, gik machalo kamago, bei ne giyudo kane odhi malo. Kata mana books kane koro jonyuol dwalo sana sana ni nyithindo mane dhi e grade mar 9, iyudo ka books sirikal oleto jonyuol, otimo ne jonyuol marach ni ok giketo buge ma janyuol nyalo wacho ni mae buk monego bed nanyiewo mobedo approved gi sirikal mondo akaw ne nyathi. Koro chochni go to ging'eny kabisa. Emomiyo ninjo kana nyisi ni wachak gi mor ni nyathi olokore, but nyathi kolokore to nyathi gi janyuol obedo disappointed. Nyathi janyuol ok ong'e ni to otim nang'o gi nyathine, buge onge, nyathi ochopo e skul inyise ni klas bende onge. Magi gik ma kata mana ei piny sani ne nitiere weche mang'eny kabisa. Nyathi ochopo skul, klas onge, gik machalo kamago, but we awe matin aduokni. Boz Waruku, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, injo kanyo kaka Maureen Okal janyuol mantiere godo okinyi ma kawuono temo lero moko kuom ikruok mane ber ka jonyuol keto piny mar mondo mi e kinde ma koro nyathine wuok e klas machielo kadhi e klas mar 2 to onge ng'ikruok moro amora minyalo wach ni koro ni janyuol ema koro leto nyathini down, ok onyal dhi e klas machielo e yo makare. To ka koro wang'iyo kaka otiyo kod dhok moko ni loko klas, to wang'e ni sani wantiere kod lai manyien mar somo mano mar CBC mosebedo katiye pacho kae. Jopuonjre ma sani nitiere grade mar 9, gin ema ne gichako kod grade mar 7, grade mar 8, sani gintiere grade mar 9. E kinde ma magi duto timore, Waruku, karwaki e twak okinyi ma kawuono, kwang'iyo korka sirikal, sirikal bende ne nitiere kod ikruok makare ahinya ahinya e kinde ma koro nyithindogi donjo e grade mar 9, moko nodhi nyoro, moko biro bedo ka donjo kawuono, moko kata odiochieng' ma kiny. Erokamano Joyce, mokwongo we aduok ne jonyuol erokamano to gi joka arita kwe mar kor gwenge mondo nikech nyithindwa obedo dala chakre rumo mar October 2024 dweche 2 mangima ka gintiere dala kendo ageno ni giduto gidhi dok to kendo dakwagi ni kopo ni nitiere ng'ikruok moro madimon nyathi moro amora dhi e skul gitim maginyalo gitudre gi jonyuol gitudre e yore duto te mondo nyithindo go odog skul mondo mi osom. Erokamano awinjo Maureen wacho ni nagirito mondo mi ging'iew kata uniform modeko. Nang'e ni gipidho nyithindgi mabeyo. Dweche 2 ng'eny. Pongezi sana. Nyathi bende en nyathi mapon, dende lokore kinde ka Dende kinde. olokore kata nyoro ka niwuotho tineno ka nyithindo madok skul ineno ka suchgi Dendgi ber. pichni mabeyo. Yes, an be nakowo moko mondo mi adhi. Amor kaka ne gi pongezi jonyuol utiyo tichu mane dwarore. Mar ariyo en ni ikruok. Seche ma awacho ni dweche 2, to dweche 2 gi donge thuolo malach manonego bed ni ikruok nosebedo mar skul. Nikech sirikal nong'eyo ni adier adieri wadhi bedo gi klas momedore e primary nikech JSS en fully koro domiciled e primary. Nonego bed ni ikruok no timore to an adwa koni ikruok no ok otimore and mondo mi a disclose ni seche mwawuoyo ni iluonga mana ka nitiere program madhi mbele. Part of gima watimo assessment wang'iyo ane ni to the level mar preparedness mag schools to admit or receive grade 9. Mano nitie sampling moro mwatimo wadwa ng'iyo ane ni to chalo nade kuonde te ma Kenya kaka Elimu Bora. Mano to ka koro waseyudo picha malong'o chuth to wabiro nyisi to kata wambe kwawuotho kata ka wawuoyo gi jopuonj kata ka wawuoyo gi jotelo mag parents associations gikone ikruok no osebedo ma ok ber ahinya kaka Monday ma koro nokalo macha tarik 30 ya tarik 30 nitiere chieng'no ema ng'eny sub-county directors mag education oluongo head teachers mag primary schools mondo mi odhi moko oluong ka nie puothe moko oluong ka ni kuonde mogalagala giringo kaka gin no yudo ka kalo kamoro aneno apenjo to magi ni mago jo head teacher akoni magi adieri koso magi ni na ogolgi nyaka ka gin e puothe mondo mi gibi giwinjre ni idwa or jomoko mondo mi odhi ochak gero schools classrooms. Tidwa chak ger classroom tarik 30. Tarik 30 juma achiel kende tiyawo skunde. Yes. Mano noluong gi mondo koka gidhi giwinjre. Kata diere ichako iyudo ka ikonegi ni to kapo ni nie skul moro ma CDF ni nosemiyo pesa moro ni to in koro ok wamiyi. Ting'e ni CDF ting'e ni seche ma ochiwe cha ok ochiwe particular project. Samoro wat nochiwo mana pesa mondo mi olos godo kata na component mar kata cho kata mondo mi otim nitie gik ang'eny ma onyalo konyo e skul. Omiyo ka na aneno mano takoni ni wang'a to gi bui kang'iyo wang' jowi gi kawinjo news kowuok kuonde mamoko. Koro akoni nitiere mokwongo watimo comprehensive survey mwabiro bedo gi information ma spot on mokoni ni skul ma kama chal kama chal kama chal kama to kuonde mwaneno gi preliminary ma koro akoni ni to kaka koni ni tarik 30 no ema nyicha ng'eny gi kokoter ni ringuru mondo mi onyisu kaka classrooms idhi losi to moko kuom schools go to konegi ni un useyudo CDF un dogura dogo ng'i kaka uloso. Koro ing'e ni makeshift structures ma jogo dwa timo bedo go kanyo no en a headache. Matiende ni gigo duto te kama ikruok ok obedie maber. Mzigo no duogo ne janyuol gi jopuonj. Koro japuonj gi jonyuol oluongo ang'e ni nitie schools mang'eny mane oluong ni Parents Association gi PTA mondo mi uchopane haraka haraka waket pachwa kanyakla to nyithindwa madonjo e grade 9 gi wachak kodgi nang'o nikech classrooms man nono be onge. Koro mano en headache. To emomiyo akoni dweche 2 te ema chakogo. Ok awacho ni maendi is the ninth year mar CBC. Matiende ni ng'ama ne ong'e ni wa implement CBC ni onego bed ni project ma ikoni the ninth year wabiro bedo gi nyithindo mang'eny e klas mar e grade 9 koro nyaka waikre negi. Omiyo kaka wanene wan wakoni chal ka gima ma is the nature mar madhiga mbele e sector mar education. Joyce, gimomiyo koro wanyalo bedo gi mano nikech ma the third year mar JSS. Ka watimo transition ma jo grade 6 dwa transit to grade 7, apani nitie nyanonro manwatimo kendo kata duol moro ma bende nwatemo wuoyo kowacho niya to the level mar preparedness mabro miyo JSS ni endi dhi maber, mabro miyo transition bedo maonge tabu nikech JSS ka ing'e ni ochalo O level machon kapok idhi A level. O level en kar ikruok mondo mi ing'e ni an adwa timo science, STEM. Be kaka JSS obedo. Koro wadwa timo STEM, wadwa timo social sciences kata wadwa timo sports science. Ineno? Nikech gin gi kidieny adek mar CBC ni. Nagikonwa ni gisewinjore gi wabunge ni pes CDF wadhi medo gi moko mondo mi gigernwa workshops, gigernwa laboratories, gigernwa infrastructure ma support sports nikech giga adek go dwaro mondo mi obed e JSS level mane gikoni nyaka bed mane primary. Nyaka kawuono mwawacho kodu ni, mwawuoyo ni. Iseneno kata achiel in janyuol. Matiende ni kata classrooms miwachonwagi. Kapok wadhi wangote wang'wa emomiyo ineno ka Elimu Bora okeyo jok macheko. Watiyo nyaka gi Parents Association reps to gi jopuonj ma bende chiwo information. Wakoni nyiswa ni to ikruok man kanyo chalo nade. Classroom manyien oger ne jo klas grade 9. To jopuonj bende omedi mondo mi opuonjgi. To books ma gidhi tiyogo mondo mi gipuonj bende okel e wang' sa. To ikruok kaka sani ing'e ni wadwa ni mondo mi wakony talent development mane kama sports studies cha bedo. To bende kanyo ikruok no mondo mi nyathi ma talanta ne ochako neno mienyo maber bende nyalo bi neno ka nitiere kanyo. Magi gik watemo mondo koro wang'e ni to bende chalo nade. To adier adieri kuom the samples mwan wang'iyo ineno ka gik awuoyego achalo na ng'ama wuoyo e piny moro nono ma ok Kenya ka. Ikruok manyicha nitiere akia ni en ikruok mane nomiyo ok awinjo maber kineno last minute ok ineno ka PS mar education Dr. Belio Kipsang akia ni Migos CS to ni kanyo. Ineno ka koka giwuok ni koka gidhi cheko skunde. To be nitiere skunde moko ma kata moro mano alimo nyoro ineno ka skul pok okuny kata foundation mano mar grade 9 mano mar klese mag grade 9 monego bed ni jopuonjre donje gi sani. Penje ni e thuolo mar dweche 2 ma yande olor skul yande gitimo ang'o. Adwa mak parono gi kanyo wadhi e yueyo madundo gi sani. Nyakora Ramogi Ajwang' chwal ote paro penjo moro amora bobedo ka somogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings, 4-pack pencil at 60 shilling, 4-pack ball pens at 60 shillings, 1 hardcover exercise book at 190 shillings, 1 30 centimeter ruler at 35 shillings, 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Seher in an kayadwa ni mondo pichani odong' e chunya kae nyaka chieng'. Nikech an tie ndalo ma wang' ok boneno. Bende neno, donge ni bet ka kae kirite? Dani, Seher, an nyaka nena miye kum. Param, asayi. Your love story awaits this Valentine's Naview Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo-Kaap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Boaz Waruku, jakanyo mar Elimu Bora Working Group, kaachiel kod Maureen Okala ma en janyuol. Watwak otudore kod wich bar mantiere e sekta mar somo, ahinya ahinya to gi sani ma koro oyaw skunde e tam mokwongo e higani mar 2025. Ikruok bende nitiere makare ahinya ahinya ne jopuonjre mawuok e greda mano mar 8 kadhi e greda mar 9. Maureen, kaduoki e twak, ang'e ni nitiere wach ma ang'isi ni maka Waruku kapok wadhi e yweyo. Kata kamano, iwacho kanyo weche mathoth ahinya kotudore kod kaka nyathi onego bed ni wuok kata kaka e grade e junior secondary school kae ema onego bed ni nyathi kata japuonjre yudo bedo kod nyalo mano mar ng'eyo gino mobobedo kotimo kodhi e senior secondary school. Mano ema kela e penjo, Maureen, wang'e ni e kinde ma weche gi mag CBC e kinde mane okel gi nowach ni bobedo ka omiyo janyuol bende bedo involved e gigo ma nyathine timo. Kaluwore ni nowach ni en talent based. Ok ka somo manyachon mar 844 mane iwacho ni iketo en mana exam based. Nyathi okalo penj koso ok okalo penj, kanye mano bedo ranked. CBC nowach ni koro bomiyo nyathi timo gino mohero. To e kinde ma koro wach ni nyathi timo gino mohero, bende jonyuol understand adiera kotudore kod lai manyien mar somo. Ahinya ahinya to gi sani ma koro wachopo e grade 9. Next year wantiere grade 10 ma koro gibo bedo ka gi specialized. Nyathi wacho ni anto seche moko adwa timo science, seche moko adwa timo sports, seche moko adwa timo art. Bende jonyuol ong'eyo gigo ma otudore kod CBC ahinya ahinya to gi sani ma koro wanyalo wacho ni wachiegni chopo e ng'embe. Joyce, jonyuol ok ong'eyo. Anyalo wacho ni percentage maduong' kabisa mar jonyuol ok ong'eyo, nikech iyudo ka gigi oket gima sirikal odich confuse janyuol. Ma gima janyuol nyalo mako mawach ni mae koro e gima understand maringo go onge, nikech kata kitemo nono tiyudo ka they keep changing the goalpost. Gimomiyo janyuol ok bi ng'eyo gima chalo kama, Joyce, iyudo kata mana preparation kende mar mondo mi CBC ni ne timre, obed ni nyalo timore onge. Every now and then itimo review, every now and then books onge, every now and then jopuonje onge. Koro ing'e ni to gidak mana ni teething problems, teething problems. To an tawacho ni teething problems gi gin intentional. Emomiyo iwinjo kanyisi ni janyuol en so confused gi nyathine ma koro wadak ni yawa dhi kode. Ineno? To guidelines to noket maber kabisa ma kata kineno report mane ogolnwa mar Dr. Mutavi, ne otemo explain kacha cha maber kaka nonego bed ni transitions giki take place. But nikech sirikal ok oseketo maino kata ok osebedo gi dwaro mar mondo mi gini otimre, gin agina gik moko ma itugo gi system gi, ok en kata trial and error, en gima very intentional, gima very deliberate mondo mi gitem push time ka gimedo njawo gir CBC ni so that it does not meet the target. Therefore anyalo wacho ni with all confidence ni jonyuol are so confused. Inyalo mana bedo gadiera gi gima nyathini timo ka systems are put in place and again sirikal omiyogi teko mar mondo mi giti. To nikech ok giti, Joyce, wan jonyuol wan gi thagruok. We are so confused. To confusion ni, the disadvantage en ni kata be ma nyathini ni is in a private school, still kata mana kacha jopuonje are so confused, gitema tema, you understand? But sirikal pok oketo their best foot forward to nyisowa ni mae koro e gima timore, mae e gima ibro understand kaka janyuol, to mae e gima ibro ringo godo. You get it? Koro I would tell you with all confidence ni jonyuol orok wiwa, And it is being done intentionally ma ok wang'eyo ni are we going, coming or gone. Honestly, we don't know. Yes, wan kama rach malich. To mana kadhi mbele matin, kang'iyo chien tanyalo wacho ni kara maybe the first president mar Kenya, even if we did not see him, did well, nikech iyudo ka ne nitiere this Harambee philosophy. That is according to my history teacher in primary. Nwasomo gima iluongo ni GHC. E GHC ka iyudo ka ne nitiere some history minyisi ni mae was the demand, kata mana dwaro, kata mana philosophy mane oketnwa under the iluongo nang'o, Harambee philosophy. Tiyudo ka one of the things mane the first president was fighting against ne en dhier, dhier, tuo to gi fuwo, you understand? To ka compare kata mana kaka apenjoraga ni to ka koro e diere ka ema ne chandruok ne nitiere seriously, but they made education very stable, you get it? Ochopo nadi ni koro kama wantiere monego bed ni koro kata en seamless tema koro njawe ma iwinjo ka nyise ni we don't know whether we are coming, going or Or gone. gone. Yes, we are in a very terrible state, Joyce. Janyuol is confused, janyuol is lost, janyuol does not know what is happening. Wan koro tinde wadak ni kwachiew gokinyi to itero nyathi, gima ang' opuonje no, fine. To gima mora in all these things en ni jopuonje temo kabisa. But you see, kata bed mana ni jogi eki dwaro ni mondo mi onjaw the education system mantiere Kenya kae, ma kata mana jopiny, Joyce, we are losing confidence e education system ma Kenya. Let me tell you ni the world is changing ma you cannot stop. Onge ng'at manyalo stop information ma the world nitiere godo. Koro kata jotendwa gi kitem manjawe matime nadi ka gi partner up gi globalist, Joyce, you cannot change the mind of the world today. To bende iparo ni, Maureen, kapod antiere kuomi, bende iparo ni sirikal bende nitiere kaka osetemo mar mondo mi onywak ane jonyuol kata onyis ane jonyuol kotudore kod lai manyien mar somoni? Kaluwore ni adier adiera waneno pek ma jonyuol kale ahinya ahinya kwang'iyo kata yor nyiewo buge kwapimo gi chon, kwatiyo kod ranyisi kata nyathi mane nitiere kata e grade 6, kit buge ma odhi godo skul sani ng'eny ahinya, kata mago madhi e grade 9, kit buge ma gidhi godo sani, aneno ka jomoko ywak ni buk achiel, katiyo kod ranyisi ni en 980, tidwaro ni inyiew buge kata 8, matiende ni en 7,000 kadhi malo, en pesa mathoth ahinya. Bende nitiere kaka inyalo ket jonyuol mar mondo mi gin bende onyisgi ni yes, ma en gima koro nitiere, ma e gima onego bed notimo, kata obedo ni nengo ni malo, to results kata outcome biro bedo makare? Joyce, Gigi nosetimre chon. Mano iyudo ka kelo ni history mar kaka ne en chon. Miyudo ka janyuol kata kodhi inyise ni these are the books mobedo approved gi KICD, buy them. You get. To iyudo ka kendo oketgi kata mana the prices were very affordable. To gik matimore sani, iyudo ka nyisi ni gin very deliberate. Yes, gin very deliberate, Joyce. And mano miyudo ka jonyuol nitiere gi pek. To confusion ni, if it cannot end, nikech sirikal emomeki, ipenjo ni bende nitiere effort ma sirikal osemake kata ma jonyuol osemake. Jonyuol, I'm blaming jonyuol bende. Warito mana kaka koro sama kama, tineno ka wago koko. Yet, wantiere gi institutions monego bed ni mae gik magitimo. Bed king'e ni oko kae, KICD ema chiwo kaka books onego bed ni syllabus onego bed ni chalo, curriculum onego bed ni chalo. Then gichiwo information to authors now will work. Gibiro ndikonwa buge according to the information needs ma omigi gi curricula gi KICD. Tiyudo ka jonyuol bende onindo. We are also very quiet. We are not vocal about gik machandowa gi. Koro kata ka janyuol dwa go koko sani, Joyce, ma nyathi oseyawo school, to janyuol ni wantiere gi parents associations ma ok girang gigi eki in depth before time. Kowachnwa ni schools olor, wan school olor, wang'e ni gigi are resting with the government. Then the government ong'e ni janyuol was not doing his role. The government now goes kelonwa confusion machalo kamagi. Koro iyudo ka not unless maybe wantiere gi partners kaka wachni koro mar Elimu Bora. Magi e jok ma koro gin tier to us. But still kata mana gin sama gin tier to us, jonyuol are resting. Koro sama ok wa demand from the government what is rightfully ours and for our children, Joyce, pod wadhi bedo abeda e manywanda ni. To the more ma wan e manywanda ni, I am telling you with all confidence ni mano e mor sirikal. Yes. Waruku ka duoki e twak e kinde ma koro watwak otudore kod wich bar mantiere e sekta mar somo. Wang'e ni kinde ka kinde ja migawo mar somo bende osebedo ka wacho nikech ok wanyal wuoyo kotudore kod weche mag CBC, wasewuoyo kotudore kod weche mag klese. Iwacho kanyo e yo makare ni nitiere skunde moko kata thoth skunde ma igere pacho kae seche moko kuom gionge kata laboratories, gionge facilities moromo manyalo konyo e chwalo somo mago mag CBC. To ahinya ahinya to wang'eyo ni wawuoyo e skunde mago mag piny owacho nikech nitiere skunde moko mag ji giwegi matemo mar mondo mi gine ni lai ma kamano dhi mbele e yo makare. To wang'e ni thoth nyithindo to dhi e skunde mag piny owacho kaluwore kod pek mar ngima ma sani nitiere pacho kae. Kata kamano, kwang'iyo jopuonj, migawo mar somo nowacho ni nitiere jopuonje madirom 80,000 ma osetiegi ma onego bed ni puonjo jopuonjre manitiere grade mar 9 sani kata makonyo mar mondo mi okony e tieko nok mar jopuonjre mar jopuonj manitiere CBC. Kata kamano, jopuonje bende nitiere moromo mabiro bedo ka puonjo nyithindo gi gigo madwarore manyalo konyogi ahinya to gi sani ma gintiere grade 9. Erokamano Joyce, kendo aduoko erokamano ne Maureen because otemo kolo chien kanyo mondo onyiswa kaka jonyuol tiyo matek. Imbe mitemo wacho en ni to ikruok ma nyicha timore ni be nyicha waikore kuom jopuonj moromo. Namba miwacho mar 80,000 no en namba ma jo ministry gi TSC nogolonwa. In gi an onego bed ni wapenjogi ni to kare manyicho wacho 56, 56,000 ochopo 80 nade to napok watimo recruitment nikech nitie gik moko kwand wich mi abara mach ok en kata kwand wich abara mach gi chandowa wa jononro nikech wadwa ng'iyo ni to kiwacho kamano to ere kaka mano bedo. Koro adier adier nikech kwate wasetemo kane wayudo the information to wakoni oh nitiere jopuonj moko mane oyie osecheki ong'ie e high schools mantie sani ni koro ibi konegi mondo mi gidog gidhi gipuonj kucha e kama koro ikete namba 80 ni. Nitiere jopuonj migolo e high school migoyo e high school ni mondo mi tigiduoko e oter primary. nie mikete namba ni to ing'eni mano ok it's not practical nikech pok omigi kata the kaka gidhi operate pod en a speculation. Koro kindwa wan watemo wuoye ni adier adieri mar 56,000 cha to pod wanyalo wacho. Mwakoni kuom JSS the schools mosebedo go tiyudo ka ng'eny gi gin gi jopuonj ariyo ka ng'eny to adek. Ka ng'eny ahinya ma kendo jonyuol ema koro biro nywako tich mondo mi ochul jopuonj moko tibiro yudo ka multi streamed gin gi jopuonj abich. Ma mano ting'e ni pod tin kabisa. Kato gin jopuonj bende ma ok properly matched gi subjects ma gipuonjo. Apani nikech wan watiyo nyaka gi wa coordinate nyaka gi JSS teachers ma ang'e ni kaka secretary general margi miluongo ni Daniel Moridhi kane wuoyo ma e kind fwambo gi ne jofwambo gi keyo kendo duogo koni ogolo kata example ma mare okoni ka koro an en osomo business somo business education and CRE to en emidwa ni mondo mi opuonj biology biological sciences tem ka en emidwa ni mondo otim kamano to bende en emodhi oyudo ni en e senior moingo the other teacher nikech ne gin jopuonj ariyo ma gin go e JSS koro kuma ber na adier adier gima dhi mbele sikul ok en puonjruok ni bora elimu sio elimu bora yani ji wakoni wateru atera nyithindwa ibi kwan tam machielo rumo gibiro dhi kamachielo ang'e ni samoro ing'e ni wa rely ga e the natural gift ma Nyasaye omiyowa kaka jo Kenya alwora kata lwasi ma wantiere Kenya ni seche moko bende ober maingo kuonde mamoko nikech nyithindo nitie kaka gimedo yudo riekni ma gipuonjore go kigin kaka examples ma jopuonj ma JSS nyisowa ni inyalo yudo ka en ok osomo subject midwa ni mondo mi opuonji mar science no to kokawo buk to ineno ka omiyo oketogi o divide gi mondo mi ng'ato ka ng'ato osom mondo mi ochiw meaning tiyudo ka kata en be okono opuonjore e iye kanyo matiende ni nitiere koni teko teko dago ondiek koso teko dago une mung'ega dhok ni maber ahinya Wang' teko dago le bungu. Okay, teko dago le bungu. Yeah. Mano, yani, the natural endowment ma Nyasaye omiyi ni emi survive go. And adier adieri, kanye monego bed ni sirikal kawowa, kawo nyithindwa gi koro gijolo, gimiyo gi yo ease, the ease ma koro gipuonjore ka gidhi go mbele. Nikech ka onge ikruok malong'o, ok ni ok giikore nikech gikia, nikech dholuo be wacho ni kia kelo chandruok, to jogi ok apar nokia. Jogi interest ema gionge go, to ka gin gi interest to gin gi interest mopogore. Apani gin gi interest nikech ka in gi pesa monego bed ni igero go classroom tirito the last week tisebedo gi 2 months matiende ni idwa ni koro gik moko dhi haraka haraka chal ka gima in ema idwa ni mondo iyud cut moro e iye ka yani mibadhi moko idwa ni mondo iket ka ka in gi ng'eyo ing'e ni gigi onego bed ni timore to in interest ma in go en ni mane gima idwaro matiende ni kata nyithindi samoro nyithind jotelo mineno ochung' ne sikul gi samoro wat nyithindgi onge kanyo nikech ka nyithindgi ni kanyo dibed negi malit ni nyithindo gi nie skul to ok som they are in school but not learning ma mano tinyalo ng'iyo report mar Uwezo en Usawa Agenda sani chon niluongo ni Uwezo Usawa Agenda produce reports go higa mokalo reports ariyo omiyo gimwatemo wacho adier adieri wabedie gi ikruok manyalo konyowa kato duond jonyuol bende omi teko an gadieri ni kadina nyicha wakawo duol ma nyicha jonyuol temo wacho gi jopuonj kata jopuonj be nyicha wacho ni ae kwang'iyo transition madhi mbele ni nyithindo ma wan godo gi mondo mi gichop e grade 9 mondo ka giwuok to wakoni mae stream matero jok midhi do mondo obednwa engineers mae stream matero jok midhi do mondo obednwa dakteche mae matero ICT mae matero historians ma dhi konyowa kolo history wa maler ok moko manondik mochochni ka maler ikoni streams go duto to mae stream materowa kata mwadhi bedo gi schools makoro gin academies mag sports nikech talent chaendi giketo kopo ni mano nyalo bedo ni nyicha timore ni mpango ainano waketo dikoro a wan mbele zaidi lakini jonyuol nokoni katek Grade 9 mana only one class ka grade 9 ni ternwa go e high school kuma gik moko Mano ma nitie. bende wang'eyo ni e Presidential Working Party nowacho ni pod obedo mana domicile Yeah, primary. Gin to giwacho nikech gin giwacho mana kaka ne giwuoyo e financing mar higher education cha. Nikech kane giwacho ni tim kama to konegi ni mano ok e gima wadwaro. Dong ker nokonegi kama, doguru mondo mi ulos manyien. To ka gidok to kama ne omiwa gik ma koro sani no ok adwa donje nikech court nosekoni gin discriminatory, gin unconstitutional, gin gik ma ok onego bed ni nikelo mondo mi oket ni konyonwa nyithindo. Koro adiera adiera gima atemo wacho en ni ka duond jonyuol to gi advice mar jopuonj dino lu mondo mi gini okonywa. Da wan gi sani kopo ni wa insist ni grade 9 no bedo mana e primary to nitiere gik mane waseloso ma Bunsen burner a ok nyathi pod dhi ka okia ni to Bunsen burner go gin ang'o gini, test tubes go gin ang'o gini, nikech mago gin basic facilities kata tools mikonyo gi go puonjruok e grade machien kaendi. Koro kachopo kama wantiere ni gima onego bed ni wang'iyo nikech ineno ka ng'eny ji last minute ma luongo ni last minuters ng'eny e Ministry mar Education. Gin last minute koro giketo ji ni mondo mi owach ni oh classrooms wasegero. Ka gima classroom kende ema dhi determine success mar grade 9. Kendo ji sani ng'e ni wuoyo mana ni classroom, classroom, classroom. We mondo mi akoni. To facilities mantiere e Ng'e ni classrooms kata iger go. mana classrooms no sani gilando classrooms 14,000. To an akoni ni nyocha eka oluong jopuonj mondo mi odhi oyier. Koro ing'e ni gin wat ni jopuonj ma giseyiero in iwuok skul mane otok, in iwuok skul mane kama kama. Okay, na wan gi jopuonj moa kama kama skunde go na wasewinjore classrooms oseger. Magi gik oketie namba 14. To moko kanineno ka jo media odhi to yudo ka kata goro kokichako. Nikech nagikoni classroom ka classroom ni nagiketo negi 1 million. Au school ka school nagiketo negi 1 million mondo oger godo the grade 9 classroom. Mamano no ok onego bed ni obiro kwa hali ya dharura, yani an emergency. Gima an emergency no miyo disorientation kata ni luongo gi dhowa madala ni miyo gichocho paro mag jonyuol kendo gimiyo panic. Yani gin jok ma koro ok osettle. Education sector ok onego bed ni ok en predictable. Onego bed ni janyuol ka nyathi okelo ni results mar term mar 3. Oh, nyathina ne dhi. Ing'eyo ka nyathini okalo kata okalo kata ing'e ni ang'ikruok ni ka gi ka koro kata ka koro adok kaduoke to adhi wuo gi jopuonj ma kama ni nyathina ni temne uru ka gi ka gi ka. Ineno. Kato ing'eyo ni odhi e skundno nikech gimidwaro en ma gi ma gi ma gi ma. Gigi duto te warito nyaka the last minute, the last 2 weeks. Eko gikonwa, oh, ni buge sani koro wasegolo. To nok gikonwa ni buge ma gigologo, gikoni cost mar production nodhi malo ni emomiyo buge oidho. Na ok ging'e gigi chon. Aya, adwa ni wadhi e yueyo Gik moko machielo. nitiere ma koro wanapiga wazazi na butua. Pap! Koro kaka gitimo chandogi. Mano e tabu ma koro wan go. Adwa ni wadhi e yueyo mar En 2. intentional. Mibadhi nitie iye. Aya, adwa ni wadhi e yueyo mar 2 mondi e twak mar chenro mar Mbaka Oromo. Kwaduogo abobedo kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings. shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quick Mart near you. Citizen Duka, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Iwacho thum gir mor. Okay. Nwach del gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma chwalonwa. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel. Wawinj ane pach joneno magwa kuonde mopogore opogore maginenowa. Odeka wacho ni planning ber ndi lakini execution e shida. Gero classes dwe achiel oromo. Shida maduong' en jopuonje. Odhi mbele kowacho ni governor must be deliberate in funding CBC. Pok wahikore kaka odwaro. Buge kende pok ochopo e skunde kata bookshops. Ong'isa ka ni Joyce Oduor aneno from Ainabkoi, Eldoret City. Erokamano ahinya. Salim Oduor Jakadibo bende wacho ni anto korka kora to weche mag somo gi to osebagni e thurwa kae. Immaculate Nyasuda nyisa ni Joyce oyawre kendo Happy New Year, Happy New Year Joyce. Mae ndalo ma somo tekie mogik. Gimoro amora omedore, gini dhi tamo jonyuol mang'eny tero nyithindo e skul. Odhi mbele kowacho ni penjna wendo ni ka in gi nyithindo 5 to 3 ohingo lewni. Ok inyal dhi mitwang'negi law at the last minute. Aya, Afune Fred bende wacho ni morning Joyce, anto weche mag somo masani tama pimo. Nikech weche ma sirikal wacho opogore gi ma wayudo. Pod Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni pod anuoyo ni if you look at what is happening in the education sector, you will realize there is serious crisis that requires multi-sectoral approach. Odhi mbele kowacho ni TSC mondi o admit ni there is a serious crisis. Sani nyithindo madonje grade 9 kia ni gin jo primary, senior primary or junior secondary. Same problem with the teachers. Owadwa maluwo is the head teacher mano mar Chiga Primary School in Kolwa. Sani jopiny kia ni girifae kaka principal mar Chiga Junior School Secondary or head teacher. Odhi mbele kowacho ni sirikal pok neko bedo kod ikruok makare nyaka ne chak new curriculum mar JSS. Education sector ka dwaro ng'ama wiye bith kendo sumo paro manyien nyaka abroad. Odhi wacho ni ombele, odhi mbele kowacho ni tugo kod education romre kod declaring plague war with a nation. Within a nation. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni asemol e twak kendo aluwo chenro e yo makare. An adiera ni sirikal bagni gi somo masani. Thoth gik moko te nowene jonyuol mondo otim e somo masani. Kendo en wich bar ne jonyuol gi e kindeni ma nyithindo yawo skul, ne gidonje gima otamogi timo. Sani jatend somo ne owacho ni nyithindo odonj adonja e classes kata obedo ni duoko pok oduogo. Mae nyiso ni sirikandni keto ji e tije mag gi onego gi oingo gi gi lony. An moko tama kata e loso. Sani nyathi ka nyathi donjo e skul kod buge 15 nyaka 18 magi te gin magi te gin mag ang'o? Kendo nyathi idwaro kod gik moko te maonge morem, obed pesa, obed law, sikul, yani complete. Yawa tend skul masani ubagowa. Junior school pek monego sirikal konyrego gi konyre gi jonyuol. Giwek rido ne nyithindo to gik ma gitimoe onge. Giwinjie ywak, wawinjo matek. Thomas Gori bende wacho ni oyawre Joyce. Thomas Gori oneno chenro e yo makare ka entiere gwenge mag Ombei, Kiliti. Owacho ni anyalo wacho ni nyithindo dok skul maber, to jonyuol podi nigi pek kaluwore ni nitie kuonde ma sirikal oserem moko timo kaka koni onge kata klas mar grade 9. Machielo en ni nyithindo idwaro gi buge, to wakia kata ni bugego ni kune to gin pesa di, to nyicha olandi ni bugego oseko osechopo e skunde. Aparo ni odwa wacho kamano. Koro migawo mar somo ema osebagni moloyo kata wan jonyuol. Ruth Nyathi Ochieng' bende nyisa ka ni Happy New Year Joyce, skunde mag piny owacho are still in a total mess. Progress malong'o pod onge. Population medore e skunde piny owacho to kata conducive environment mar somo onge. Mae kelo pek ne jonyuol gi jopuonj. You can imagine a class with a population mano mar nyithindo 150, pupils being managed by one teacher with less than 50 desks. Sirikal bende neno kamae nyalo mayo japuonj moral mar somo. The so-called junior secondary to ema koro rachie moloyo. And by the way, awacho ka ni Morino Kala, parni ni jo junior gi gin pupils kose students. Thoth sikunde ahinya ma Embakasi West pok ogero classes mag grade 9. Sikul machalo Arambe Primary in Makadara constituency osegero classes borumo kendo osewiche rangi. Penjo en ni ang'o matimore ma sikunde moko osegero classes mag grade 9 to moko podi. Bindi bed ni nitiere ubaguzi kose mibadhi nikech magi te are government schools. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa. Ote thoth ahinya, temo somogi, kata kamano aneno ka sa nyalo mayowa wang'wa ka koro wawacho ni wasom ote kik wadhi mbele kod twak marwa. Mago paro kaachiel kod paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokalo e Facebook kaachiel kod namba wa mar 2 3 6 0 0. Adiera adiera kiwinjo kaka jopiny bende loso, matiende ni lai manyien mar somo ni ahinya ahinya to e kinde ma sani koro iyawo skunde, nitiere pek ma ji kale. Bende iwacho ni nitiere skunde moko gite gin mag government. Ineno ka skul moro osegere klese, moko pok ogere klese. Nyalo bedo ni mibadhi moro nitiere kanyo kose onge. Kata kamano, e kinde mwadhi mbele kod twak marwa, nyaka sani Maureen, e kinde ma koro adiera adiera wang'e ni wich bar nitie, to wang'e ni nyathi ema seche moko nyalo yudo hinyruok e kinde ma koro nitiere dagni. Ahinya ahinya king'iyo buge, seche moko jonyuol moko wacho ni ne ochwal list mar buge late. Janyuol seche moko yudo ka pesa manokano tin moloyo buge monego bed ni onyiewo mar mondo mi nyathine odhi e skul. Gie sani ma koro waneno ka nitiere dangni to nyithindo madhi e grade 9 gin to nyaka gidhi mbele kod somgi kata tek kata yot. Onego bed ni gineno kaka gidhi mbele kod somgi. Janyuol nitiere kod ting' mane mar neno ni gigi duto ok odonjo ne nyathi ma koro nyathi fail ni yawa kata CBC ni nobiro. Bende obiro konyowa adiera kaka nyathi mar mondo mi e kinde madhi e senior secondary school to koro ase choose career path na e yo makare ma ok ni seche moko koro ni seche moko yiero ni oda timo STEM to baadaye koka mbele wacho ni aa an koro sciences ne aneno kobaga we aloka ni adhi e arts. Janyuol nitiere kod ting' mane mar neno ni nyathine obedo kod wanyalo wacho ni kwe kata chunye obedo mokwe kinde ma koro wantiere kod dang'ni ahinya ahinya to e sekta mar somo ni Maureen. Joyce, janyuol ok nyal miyo nyathine achiel kwe. Ni idwa nyisa ni an gi nyathi odhi e grade 9 kata otimo CBC. Basto sirikal has failed to do its part nikech ing'e ni somo en en e lwet sirikal. Sirikal ema manyo japuonj, sirikal ema train japuonj, en ema ogero school kata mana e private schools. Ka sirikal ok ogolo curriculum to onge school moro amora ma kan loso margi. So ok anyal wacho ni anyalo kawo nyathina gi bathe tadhi to a encourage najiwe en, ajiwe gima cannot work. Responsibility mar janyuol mondo mi okony nyathi en ni wantiere ga gi associations mag jopuonj mag jonyuol. Mago e bodies monego bed ni koro come up strong to wacho ne sirikal ni tugo mutugo godo kodwa ni ok wadware. Did you see gima notimore e school moro iluongo ni Usenge School? Mane jonyuol nowacho ni no, such a joke we cannot entertain. Giwuok oko ma giwacho ni we are demanding for accountability. Wasebedo ka magi magi ma timore to ok wane ka gik moko dhi maber. Koro ing'e ni ka gichako e levels mapiny kuchocho, jonyuol ugudru aguda kata utin, but at least uwacho ni for our school, this is what we demand. Wadwaro jopuonje ka, wadwaro buge ka, wadwaro this and this kae. You get? To mano gima nyalo timore. But iyudo ka jonyuol are scattered all over. Jonyuol are too busy to even dwaro mondo ging'e ni to ang'o matimore e ngima nyithigi. Machielo kendo iyudo ka maybe ng'eny jonyuol are not even informed. Koro sirikal bende ong'eyo weakness mar jonyuol. Ging'e maber ni jonyuol gi eki are not working together to demand for what they pay tax for, to demand for masomo bora for nyithindgi. Then ok inyal nyisa ni at such a stage koro ibiro rito nyathini ni console. Onge gima itimo kanyo Joyce. You are wasting time. Gima onego bed ni timore jonyuol onego bed ni a malo to chomo sirikal tir gi wach ni wan taxpayers to un ema nukawo responsibility mar nyithindwa nikech okay, it is enshrined in the constitution, you understand, ni nyathi ka nyathi nigi a right to basic and compulsory education. Koro iyudo ka at some point we thought ni ginie ne dhi reveal jonyuol from tich mang'eny, sirikal ne dhi kawo ting' mar nyithindo kata ne en mana nitiere cost sharing, but koro ne okete in a way ma you'd feel ni sirikal ne kawo the biggest share of rito nyathi mondo mi nyathi odhi school. Tiyudo ka kara mae ne nena a way mar ne en rieko moro kang'iye gi pacha mane gigolo godo giwuondo godo jonyuol ni wakaw responsibility. Asto sama koro janyuol odhi mo relax to ing'e ni policies bende nitiere ma protect mano, then sirikal bende koro withdraw. Akia ni understand gima temo nyisi, nikech ne gin gi intention mar at the end of the day chocho somo mar jopiny kata mar nyithindwa. Taparo ni gini en aena gima nobedo planned maber, ema ok wanyal ng'e ni nobedo planned kanye, but nikech wantiere gi gima iluongo ni human instinct, king'iye matut tibiro yudo ni mane en gima nopang nene mondo mi at some point maybe the ing'eyo the truth is Kenya ka yudo ga ka policies mang'eny gi mwatiyo ga godo gin ga gik moko mowuok e western world kocha. Koro gin gisedhi ma gisepango ma giwacho ni oh, maybe Kenya ka ji osomo kabisa, koro we mondo wachochgi, you understand, then gibiro gi these ideas ma samoro gi package gimoro ma gino looks very good, then at the end of the day kara en something ma okele to bite you. Koro in this case an dawach mana jonyuol ni mondo gibed chonjo mondo mi kama gi feel ni sirikal is failing to gia malo to giwacho ni this is what we demand, you get. Then if parents can come out and make demands for proper kata awach ni elimu bora Joyce, these things can be worked on nikech sirikal biro ng'e ni oh kara jonyuol gi are aware, but the moment ma jonyuol are apart and not demanding for these things, we are headed for doom, Joyce. Yes, this was a hidden agenda to ema iyudo ka koro sani e is really biting Kenya. And iyudo ka kata mana wajumbe gi, these are things ma ging'eyo, ema iyudo ka nitiere a lot of laxity ma kata mana things are going wrong to nobody wants to take responsibility for these things nikech nitiere, there is somebody at the center of all these things. I'm telling you the truth. Yes. Waruku Koro janyuol can only come out and say ni government, this is what we want. But for as long as janyuol is quiet, Joyce, nothing will happen. Waruku kaduoki e twak okinyi ma kawuono, ineno moko kuom ote ma bende joneno magwa nochwalonwa kanyo. Winjogi. Joneno ywago buge mathoth ma nyithindo dhi godo e skul. Ang'e ni un kaka Elimu Bora usebedo kutimo nonro maru kotudore kod buge ma koro nyithindo dhi godo e skul. Ng'ato nyalo bedo ka penjore, ng'ato be naneno kochwalonwa ote moro kae ni penjore nang'o momiyo buge gi thoth ahinya to career path gin mana adek kende, either bedo science, arts kata wechego mag sports. Buge gi to bende sirikal osewacho ni buge ma kamagi onego bed ni itere skul. Ang'o minyalo tim mar mondo mi fungruok obede ne janyuol? Kaluwore ni jonyuol kinde ka kinde buge ma giywago, mano monego bed ni gikowo godo nyithindgi e skul e kinde moyaw skunde. Erokamano Joyce, ipenja wach buge mang'eny kendo adwa ni mondo mi alere kendo maler ahinya to ding'wonona dakika achiel mondo ing'e ni seche mwawuoyo gi ogandawa kaka gikelo pachgi no seche moko paronwa mang'eny. Nikech odeka seche mi isomo ka okoni ong'eyo ni sirikal osebedo katimo planning maber ni implementation ema rach. Anyalo koni ayie kode nus to seche moko ok anyal yie kode be ahinya nikech ka planning otimore maber, inyalo fwenyo ni gik man mbele ka good plan en biro nyisi ni ang'o madwarore mondo mi implement. Koro ka kare itimo plan ma ok iiko mago, matiende ni planning no be ok ber ahinya, but atemo kone ni kanyo monego wakonyre waduto mondo mi sector mar education planning otim mondo mi gima wacho ni predictability cha, yani education ong'e ni ka nyathi odonjo e grade 1 inyalo kwano ni bang' higni 9 obiro bedo e grade 9. Imiyo kata ineno kata janyuol ma nyalo kawo kata na insurance moro ni abiro tero godo nyathina e high school king'e ni fee pod ibi dwar ndalono. Koro planning ni to pod akone kata jowa mawinjo twak ni kik uwachi nober ahinya anto samoro dipo ni nitie parts maber, but anto ok aneno kober nyicho onego bed ni odhi itime malong'o. Kanyo momiyo ayie kata gi engineer Kanyambok mane wacho ni dwaro ni tudruok gi ji duto mantiere e sector mar education mondo mi osum paro to paro sana sana monego bed ni sumo kochakore gi jonyuol kata ibedo gi jopuonj. Parogo kiketo kato ka koro idhi e levels mamalo koro pach nyithindo bende nikech nyithindo be gin their voices be matter kanyo koni biro ketowa wabedo maber kato nitiere ng'eny jok mane penjo ka iyudo ka gima ne gipenjo ng'eny gi ohinjo on gimiluongo ni accountability. Accountability matiende ni okay kata koro watero pesa gi to chalo nade omiyo ineno ka adok e simba ka nikech adwa ni mondo abed very exact. Dwe mar 9 higa mokalo Auditor General Anne Gathungu okoni ng'eny pesa kendo makoro iketho zaidi gin pesa mwatere schools kendo kuro gikoni janyuol imedo ne mizigo mang'eny nikech nitie kata pes moko mikwaye mamoko bende ok obedo receipted, moko bende kumitere ok ong'eyo ma kanyo na Anne Gathungu o list nyaka skunde go akia ang'e ni isenenogi. Gintiere e ripodno. Koro wakoni kar mano mibadhi kanyo onego bed ni wakedo godo mondo mi kik ni wakaw wachalo pesa waole e hole e borehole pesa mana madhi kethore. Omiyo back to your question mar buge midwaro mang'eny mathothgi. Buge idwaro mathoth nikech en janyuol timo guesswork. Iluongo gi ni trial and error. Dong? Janyuol ema timo guesswork. Yeah, janyuol timo guesswork nikech ikone ni oh ni buge oseikore. To ing'e ni sani akoni nitiere gik moko ariyo ma ikete jonyuol ni mondo ochak paro ni classroom bo oikore, buge be oseikore. Matiende ni ok dwa nopar mamoko. To gima janyuol onego bed ni nyisi mondo mi ong'e ni gik mipenjego mago responsibility mar sirikal. Sirikal. Sirikal onego ng'e ni skul ka skul nitiere classroom moger nikech pesa nitiere mitero kacha. Emomiyo budget mar education sani en 635 billion e financial year madhiyeni. Mago e pesa monego bed ni itero kucho mondo mi oger. Omiyo gik mitere attention mar jonyuol ni kia classrooms go ni mondo mi ochal nade, mago mar sirikal. Buge en ga target ma Kenya en achiel kuom sirikande mosebedo ka wacho. King'iyo reports gi ma gisebedo ka gishare kata gi UNESCO. Nikech ing'e ni nitiere global instruments ma sirikal ka sirikal embe ka higa rumo to koni wasetiyo maber. King'iyo kar the pupil pupil to teacher ratio ni wan gi japuonj achiel ochung' ne nyithindo 50. Ineno ka king'iyo ni to buge chalo nade ni 1 to 1. Wan nyathi ka nyathi e subject motimo en gi book mosomo kende. Ineno. Mano gi mago indicators. Akoni mago indicators ma onego bed ni sirikal kawo. Tabu ma wan go en ni sirikal koluwore gi ministry ok olero ne jonyuol chon mondo ikruok obedi nikech jonyuol osefwenyo ni kata giwach ni bugego nitie to ka nyithindgi odhi e skul to yudo ka bugego onge to seche ma joi seche ma nyathini odhi e skul to oyudo ni bugego onge ing'e ni in ema lit ni idwa ni mondo mi nyathini osom koro idhi e bookshop mondo mi ing'iew bugego mondo mi nyathini osom to ibiro yudo ka seche midwa ni mondo mi idhi ing'iewgi to onge ler moro moketni ni ke subject ni ng'iew bugni emomiyo ibiro yudo ka koro bugego bedo mang'eny nikech ok in gadieri ni mage midwa ni mondo mi ong'iew to ok idwa ni nyathi bende odhi sikul kata odhi oneno ka ok nochongo riyo ok adwa wacho mano oi boketho ode ok adwa wacho mano ing'e nyithindwa joma riek ok motegno but iketo ni idhi miyo nyathi ng'eng' e klas nikech bugegi oonge go koro janyuol temo mondo mi oyudi but adier adieri be subjects go clarifications gi pok otieki. Iyudo ka nyathi okia ni adhi specialize sports. To kapok otiekgi, idwa tiekgi karang'o to ero wan higni 3 koro. Higni 3 oserumo. Ing'e ni ok nyal tiekgi nikech mokwongo jopuonj manyalo konyo nyithindogi mondo mi obed certain. Mondo mi ng'e ni gima adwa dhi timo, adwa timo sciences nikech adwa bedo engineer, adwa bedo doctor, adwa bedo ICT person, adwa bedo food technology, adwa bedo biochemist. Ng'e ni jopuonj go onge. Koro jogi ni ka gin gitemo mondo mi gi ikoni trial and error. Pani mano is the closest term I'll continue using. Koro japuonj nyithindo gi temo mondo mi gimanre ging'i ni to ere rieko mwanyalo bedo go. Elimu bora na wakoni kopo ni udhiro CBC ni mukoni odhi mbele kaka onyalo dhi mbele ni. To gik muluongo ni comprehensive schools go waketgi ni gin inclusive comprehensive schools. Kendo kwadhi e senior schools bende obed na inclusive senior schools. Gimomiyo watiyo gi wechego nikech wakoni gimwaneno ni ikruok ok dhi bedo maber. Nyathi dhi chopo e senior school titere school mana mar science lilo to odhi ofwenyo ni hele kare gika ni konwa ni mondo mwadhi wapon it yien kato waketie kalatas wamo niyo mano kare ok science adwa ni mondo ang'e ni photosynthesis cha timore nade to ayudo awinjo ka mano morna ahinya. Koro nyathi manie school ma en e senior school to yudo ka kare gima noparono ok en oyudo ka en gi thuolo mondo mi o transition odog e machielo. To kiketo ni school ni en aina mar STEM mokwongo ng'eny schools ma dhi bedo mwadhi bedo godo ok gidhi bedo mag STEM. To penjo machielo bende, penjo machielo bende wang'e ni wantiere nikech wanyalo wacho ni higni 3 koro waruku wanyalo wacho ni dangni podi nitiere e JSS. Penjo machielo en niya wang'e ni higani Yes. ero grade 9 osechakore. Osechakore. Higa machielo grade 10 biro. Bende nitiere ikruok ne senior secondary school. Bende nitiere school ma koro seche moko kata nyathi sani ka entiere grade 9 to inyalo kete pache. Wati kod ranyisi. Chon kane ng'ato timo KCPE to entiere kod pache ni an adwa dhi Alliance, adwaro dhi St. Mary's St. Yala. Mary's Yala, adwa dhi Rapogi, adwa dhi e school ma kama. Bende mae nitiere, be oseket mae e yo makare ma nyathi ka otieko grade 9 to wacho ni an to kaluwore na adwa timo sciences, mae e school madwa dhiye. An kwadwa timo sports, mae e school madwa dhiye. An kadwa timo arts, mae e school mabo dhiye. Bende sirikal ose identify skunde ma kamago adiera? Skundego emomiyo gin process no nagiwacho ni ibi chak timo identification. Ichako karang'o? Nagiwacho ni ibi chak. Koro gi sirikandwa kaka wang'eyo, gibiro poyi ni wasetimo. Ineno? Gibiro poyi kamano. Mana kaka sani gipowa ni gisegero classrooms moko. Nagikonwa ni wadwa gero. Kato sani gipowo ni wasege. Seche ma mano timore, ing'e ni nitiere dark hole moro e diere kama ok inyal ng'iyo. Adiera adieri gima onego timre mana kaka iwachono. Schools ka ma ndalo machon ting'e ni koni oh, nitiere magi list mar the boys boarding, the boys day, mixed boarding, mixed day. Mago ne timore, donge ing'e mano? Kato ka jok mane nitiere O level kato mane dwa dhi A level, ikoni ka A level itimo sciences en achaki St. Mary's ibiro koni kanyo med ahinya. Nikech kanyo the good thing ni schools kaka mago gin na gin gi sciences, gin na gin gi arts. To kendo sports bende ineno ka nyithindo ne tiyo maber nikech adier adier bang'e ka ibiro neno ka chiegni school team ema bedo national team kaka mag rugby. Omiyo gima temo wacho kaendi en adi. Achiel, bedo ni mondo mi wabed gi ikruok gi riek gi ng'eyo ni schools mwaiko mondo mi senior schools gi obedi gin schools aina mage. Kanyo to wasebedo kwago koko kendo wawacho ni kik bedi ni biro loro schools moko ni ok nyal offer sciences. Wakoni ket gimiluongo ni a model school. A school machalo gi pod awach St. Mary's. Nikech gimomiyo awacho mano nikech kanyo idhi yudo nitie junior laboratories, nitie senior laboratories, nitiere electricity workshop, nitiere ICT centers, labs. Ineno gima temo wacho. Dwaro yani en school moketo ka kata kidhi e the sports field bibiro yudo ka nitiere the racket games gin gi facilities go tuke mopogore. Ka gin gi kuonde ng'wech kata nama marathon ginyalo ringo gin nyaka gi farms miluoro dipar mibiro ibiro koka pap ma kendo koro chako keti matiende ni gige sports go bende nitiere kendo jopuonj mochung' kanyo ne sports academy gin gi director mag sport. Koro gima temo wacho ni kikawo ni koro iloro ni koro maendi en koro specialize mana e achiel ni idhi loro ne nyithindo mamoko. Gima wadwaro ni mondo a model school kaka mano ng'i ni school moro amora mwadwaro bedo godo oko chal gi mano e facilities gi jopuonj. Mano e gima Elimu Bora temo keto. Mar ariyo itemo ng'iyo ni school midwa ni mondo nikech kiloro ne nikoni only schools with the laboratories gi teachers this level mabro offer step ng'eny rural areas magwa nyithindo ok dhi bedo matimo sciences. Seche ma mano osetimore nyithindo adi mabiro bedo lakteche e kor gweng' kanyo? Onge. Mana Nairobi, Nakuru, Kisumu, ineno urban areas, Kiambu ka kuonde mang'eny. Koro wadwa ni keturu ni a school, a holistic school, an inclusive school ma ni kamoro amora ochalre tek ni donje gate. Adwa ni mondo mi ang'o mobed e school ka, laboratories obedi, workshops gi obedi, mondo mi ka nyathi odonjo kanyo to obiro fwenyo ni a sani aneno adwa switcho, adwa dhi kuche maneno ka talent na nitie kata interest na nitie kata passion na nitie. At least Koro nyalo obedo dhi. kuma onene gigo te. Onene gigo. Koro mano onego timre sani. Kato nitiere level moro bende ma adwa keto nigo. Transition ni wadhi ng'iyo ni to ere kaka wadhi koni nyathini emoromo timo sciences STEM. Nyathini emoromo timo kama. Kato ere mwadhi koni en kaka oromo timo mano en emodhi St. Mary's, en emodhi Alliance, en emodhi Maranda, en emodhi Mangu, en emodhi dhi Kenya High. Nyiga mantie Kenya High biro penjo ang'o omiyo ok iwacho Kenya High. Koro akoni en emodhi kuro. Ere rieko mwadhi ng'iyo ni magi e kaka gidhi skul ainano. Gimonego nyaka sani Problem mane wabedogo mana pane digni omiyo obedo kata JSS obede domiciled e primary school. Nikech kane ipenjogi the next question yiero koro wayie ni gidhi e secondary. Criteria mane ma gidhi tiyogo na gikia. Nikech kaka sani KPSEA results pok owuok to nyithindo to ose transition. To gineno. Matiende ni bedo gi clarity kanyo momiyo gima wawacho ni planning moro timore cha a karwa ka en trial and error. Clarity ming'e ni mae kaka idhi yudo criteria ka ndalo mane itimo CP ikoni CP nyathi timo nadwa yudo 36 points mondo mi adhi godo national school. Kitimo KCP mokwongo ka adwa yudo 72 points mondo mi adhi godo St Mary's Yala. Kidhi idwa timo idwa ni mondo mi ichopie KCSE adwa timo mondo mi ang'iyo sciences nikech adwa bedo daktari kata ang'iyo adwa timo yore ainago bedo predictable ka iketo ne nyathi maler kamano to ong'e ni oo an weak ka ere kaka kete malo. Sani wakia ni to transition criteria mane midhi tigo e selecting jo grade 9 ka gidhi e grade 10 mar senior school. To ere kaka ng'ato idhi kone nikech sani ng'eny gi assessments osebed kitimo gi jopuonj e school. Pok aneno rubric mar nyathi moro amora, those result books ma japuonj ne okoni below average. Ne below expectations. Gin agina jok mar meeting expectations, above expectations, mano e gima neno. Adwa ni Koro parie ni ng'eny gi gidhi bedo ni they are meeting expectations or gin above they have surpassed expectations midwaro. Iparo ni nyithindo gi dong giduto gibiro koni wan fit mondo mi wadonjie the national schools of Aya, today. mak Ere parono kaka gi idhi kanyo, timo? mak parono gi kanyo. Adwa ni wadhi e yueyo madundo gi sani. Kwadhi e yueyo kwaduogo, wabobedo kwawinjo kaka jogo manitiere e riwruok mar jogo chapa buge loso gi sani ka gintiere e kaunti ma Nairobi ka. Wadhi e yueyo matin, waduogo wawinjo kaka giloso. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. Ingia mapema kidogo. After years of lies, Hans an orphan returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nini? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nyakwara Mugia Jwang', wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Gi e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kama mano jogo ma riwruok mar jogo buge chapa e pacho kae. Okinyi ma kawuono ne giloso kod ute fwambo kotudore kod gik mopogore opogore manitiere e sekta mar somo e pacho kae. Nyaka sani koro ne giwacho ni mano chenro mar pogo buge mago mag grade 9, mago buge mag CBC. Nyaka sani koro nitiere mano e tielo mogik mar pogo buge makamano. Nyaka sani bende koro ka otudore kod twak makamano ma gintiere godo kod ute fwambo kinyi ma kawuono buore Nairobi kae, giwacho kae ni e kinde ma ipogo buge makamago, iwacho ga kod dho ngere ni ratio mar buk onego bed 1 to 1, matiende ni nyathi ka nyathi onego bed kod buge owuon ma onge riwo buk achiel ne nyithindo ariyo, mar mondo mi okony e chwalo weche mag somo e yo makare. Kopogore kod mano, bende nitiere weche ma giwacho kanyo ka giwacho ni bugego duto nyaka sani koro e kinde ma koro gintiere tielo mogik mar keyo bugego e weche kata e bookshops kata e kuonde mag uso buge e pacho kae. Giwacho ni gisekeyo buge makamago ne kuonde uso buge duto e pacho kae, mar mondo mi seche moko ka japuonj, janyuol odhi nyiewo buk kacha to giyudo buge, kaluwore ni jonyuol osebedo ka ywak ne ka gidhi mar mondo mi ginyiew buge, ahinya ahinya to mago mag grade 9, to giyudo ka ne onge. To wang'e ni motelo kanyo ne giwacho ni ne nitiere, wanyalo wacho ni deko e goyo chapa buge mag grade 9, kaluwore kod kaka ne olok lai mag buge ma itiyo godo e grade mar 9. Mano emomiyo deko ne nitiere mano e keyo buge ma kamago e kuonde uso buge kata e bookshops mopogore opogore e pacho ka. Gie thuolo ni, jofwambo penjo moko kuom penjo ma gintiere godo ne riwruok mar jogo buge chapa e pacho kae. Bende wabobedo kwadhi kuro mar mondo mi wawinj ane gigo ma giwacho gi sani. As the Kenya Publishers Association that we have mentioned the rationalization process has been done. The books are undergoing corrections by the KICD, and some will be out on the market end of January, others in February. However, we were quick to clarify that. That does not mean that the books that were used previously are not supposed to be used. Parents, learners, teachers are advised to use those books, because what the Kenya Institute of Curriculum Development did is to rationalize, and in the process of rationalization, there was combination of learning areas into one. Therefore, in the meantime, all users of the books are advised to continue using what had been supplied before. The second one, I think still from Chebet and another journalist, is with regard to do you purchase the old books and also purchase the new books? The answer is no. That one is the public schools will benefit tremendously, and they have already benefited. Indeed, what the PS, Dr. Belio Kipsang, said, 9.9 million textbooks have already been distributed. And we can advise anybody who has got any doubts, just call any public primary school and ask them whether they have received government textbooks for grade 9. They have received, and we mentioned that only a small percentage has not received, and those books are being distributed this week with a view to accomplishing the exercise by 13 of this month. There is a question with regard to counterfeiting. Sorry, I didn't get your name. But the issue of counterfeiting is a big issue. It has affected publishers, authors, the government, and even the statutory bodies, because it is denying the government relevant tax. What happens is these textbooks, the moment crooked, pirates realize that a book is selling in huge numbers, they go and start to produce. Ramogi Ajwang' kotudore kod twak makamano mar riwruok mar jogo buge chapa e pacho kae. Mathoth wabobedo ka waneno e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono, kochakore weche manyien mag migago. Gichiwo ler kanyo kotudore kod gino momiyo moko kuom buge odeko, kaluwore ni nitiere buge moko mano onego bed ni itimonegi lokruok kapok gichopo e kuonde uso buge mopogore opogore. Bende giwacho ni nitiere jogo ma koro chuno mar mondo mi onyiew buge mago, iwacho ni gin joma ma ochung' kar kendgi gin chunogi mar mondo mi ginyiew buge ma kamago kaluwore ni ok migi buge nono. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nitiere kuro bobedo ka omiyowa matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Aneno ka thuolo mar orumo. Achak kodi Maureen. Wachni mogik ka watieko kotudore kod wich bar e sekta mar somo. Nyiriri 30 kende thuolo mar ema orumo. An to Joyce pod midhiero maka. Gimomiyo Kenyatta did well, the former president. Moi ofuata nyayo, dong ne en ga fuata nyayo. Fuata nyayo education system was just good. Seche ma koro ne group mar Tanga Tanga gi Kieleweke cha ochopo, ema koro noketwa kama rach ni. Koro akwayo mana jonyuol ni wabeduru macho mondo gigi eki ziweze kueleweka. Yes. Erokamano ahinya. Waruku wachni mogik ka watieko. Erokamano kaka Elimu Bora, wan pod wabro dhi mbele gi nyanonro kendo wabro wacho gik ma timore kata ma ok timre mondo mi mabeyo ema mondo mi otim. Ikruok nyicha ok obedo maber ne grade 9, last minute dash ni ok konyga, ok chiw confidence ne oganda ni sekta ni bedo run maber. Adier adieri pesa bende ma ichoko kata joskunde principals wa onego ng'e ni jonyuol thagore ndi mondo mi oyudie pesa ma gikelo, moko kelo nyaka yien, omiyo tigo uru maber, kik ukaw ni un koro koka udwa bedo godo e luxury life. Onego bed ni gibedo sensitive nikech waserve nyithi jodhier. Koro nyithi jodhier gi moko wang'e ni nitie kata mane osetieko to ni certificates gi omaki nikech moko pok ochulo 5,000 10 to pare ni to pesa gi to Auditor General to yudo ni utiyogo marach. Mano en nyalo bedo kuong' ne in. Omiyo watemo mondo mi wawach ni waketuru adieri e somo mondo mi nyithindwa ma kawuono gi nyithindwa gibiro bedo the innovators ma kiny. Wakonygi uru, kik waketie koko gi tangni mang'eny. Jopuonj ang'e ni un gigi diyou ahinya nikech samoro omiyi subjects mondo mi ipuonj kaka JSS to mago na pok interact go. Manri amana nikech sani gima koro wanyalo timo gi sani pod onge na recommendations mwagolo ni kaber to sirikal oket pesa ne TSC, oket jopuonj mondo mi okonywa kanyo. Ging'i mbele bende kik warit ni nyaka senior school transition chopi kok wachako paro ni wachak gi kanye. Wachake mana gi sani kapok nyicha wachake. Erokamano ahinya Boaz Waruku, jakanyo mar Elimu Bora Working Group kaachiel kod in Maureen Okal, janyuol, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod weche matimore e sekta mar somo. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' wantiere kod geno ni sirikal biro bedo ka keto piny okenge makare kata lai makare mar neno ni sekta mar somo e pacho kae ok obedo kod chochni mar mondo mi jopuonjre odhi mbele kod somgi e yo makare ahinya ahinya to mago masomo e bwo lai manyien mar somo mano mar CBC. Nyakwara Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono naonge kenda e twak e chenro mar rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Cleophas, ageno ni iluwo twak e yo makare. Midhiero osebedo e sekta mar somo, kata kamano wageno agena ni sirikal biro bedo ka keto lai makare e sekta mar somo gi e pacho ka. An yiena mar mondo mi atiek gi kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Cleophas. Erokamano ahinya Nyakwara Ramogi Ajwang'. Gigo duto motimore makare mabecho, waneno duto kaka chenro dhi kodwa e yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka Nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram blue band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10 pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.